Of Bugoma, top dressing ya mafuno. The 120 bags, 117 are intact, tatu zimefunguka. I think wakati walikuwa wanateremsha kutoka kwa lori, ile kamba yake ya kufunga ilifunguka, but they are intact. Hakuna moja imeenda kwa wakulima. Jodak e tong' ma Migori kod Narok e puodho ma Kariarong, Transmara South okwa mondo oket ritruok nyime kendo oket kwe nimar midhiero mag nek pod timore ka jumbe ariyo mokalo. Jonjore ne ochuoyo gi asere ma onego ji mamoko ariyo kane oloso e kanisa mar AGC mayudore Angata Baragoi e kaunti ma Narok. Komishona Kipkech Lotiatia mane obago romo mar jokanyo mar kelo kwe ojiwo jodak mondo ohore mondo mi sirkal thuolo mar timo nonro ewi nek mane otimore e gwengego. Osingo ni obila dhi medo luorore e gwengego kendo kawo okang' mar chik ne ng'ato ang'ata ma ibiro yud kanyo gi ka nigi ketho mar rocho kwe. Wa huko tupate patanisho, hii fitina tumalize, tuendelee na biashara ingine. Vijana hapa ni wakulima, kazi yao ni kulima. Hakuna maneno ingine hiyo chang'aa ambaye anatoka pande ile. Serikali iko naye mkono mrefu ambaye watanaza hawa. Tumeweza kupata utulivu na mkutano ya leo na baraza leo ni kuhimiza na kusensitize wakazi kwamba mambo mengine kama kuna watu kutofautiana wasichukulie sheria mikononi mwao, ni ila tu kufuata ile mkondo na ile utaratibu, kuripot kama kuna labda kuna wahalifu kwa polisi na washika wale wanasimamia usalama ili amani ipatikane na watu wakae, kwa sababu ukiona mji huyu wa Angata Barigoi ni mji ambao niko mseto, kuna majamii ama kabila mbalimbali tuko nao hapo ambao wanaishi kwa amani na wamekuwa tangu jadi. Kamachielo nyakoro Jong kod gi boma Nairobi kae, johera mag Radio Ramogi kod Ramogi TV ne oriwore kanyo e romo ma otis kaka Ramogi nie boma kod safari ya muziki. Kinde sidho yanga album mar 7 mar ja ohangla marahuma Emma Jalamo. Chenro no ne omiyo johera mag radio kod TV mag Ramogi thuolo mar romo gi jolendo magi kod yuoro e ngolo mag ohangla, rumba kod benga. Jotije mamoko mag Royal Media Services bende ne oyuoro e chenro no kaka achiel kuom yore mag siro tije jochuog thumbe kendo medo nyiso oganda ber mar tiyo motegno mar gero sekta mar wende. Kopogore gi Ramogi FM kod Ramogi TV, kembe mopogore opogore bende nosiro chenro no kamoriwo koda ka Shabiki.com, Kupa Kenya, Oruma Nursing Home, Credo Faster kod e kind mamoko. Royal Media Services achiel kuom siro mar kambini en temo siro talanta mag jowa, mag jothumbe mag gospel kaachiel kod jothumbe mag secular. Koro wan achiel kuom sponsors manyochung' mar neno ni chenro ma kawuono ochopo kare. Wago erokamano ne kembe manosirowa lwedo machalo Kupa gini, machalo Shabiki.com, machalo North Coast Medical Training College, machalo Ruma Nursing Home, machalo Credo Star 264 hash, kaachiel kod bende Nice and Lovely. An kaka fan mar Radio Ramogi, wago erokamano ne Radio Ramogi kuom bedo ni o support talents kaachiel gi Royal Media Services. Wamor mar biro kae kanomakre gi Emma Jalamo mondo support joluowa man kod talents. Mago johera, chieng' ngeso ne uchopo kanyo weche mopogore opogore manotimore kanyo ka untiere Nairobi ka, puoch gi pak ne Emma Jalamo. Kamachielo, 1000 Street en achiel kuom kuonde dak mantiere Oyugis, mak mana ni pogruok mare kod kuonde dak mamoko en ni humbe mamedo lak kaluwore kod timbe ma ok oluwore kod chik ma itudo godo jodak makanyo. Bende en adier ni timbegi mag maundu kod rochruok mag arita opong'o 1000 Street, koso en nying marach ma kinde machien ema pod oluwe. To bende osefweny gima dibed ni kelo midhiero machalo kama. Wadwa tudore kod jafwambo marwa George Bati ma bende ma osiso mare mar kolo adieri ne ochopo 1000 Street kendo koro sani okelonwa ripot moyiedhi ewi ywak mag jo 1000 Street. 1000 Street Oyugis. Okinyi, odiechieng' kata otieno ok odong' nono. Joma wuotho wuotho, mobet bende obet kama timo tijegi bende nitie. Ranyisi ni oting'o ji mokikore. Kaluwore kod weche mag rochruok arita ma osetud kod kar dak ma Thousand Street, chuno mondo wati kod yor wuoth ma ok nyal kelo chich mondo wadonj kendo wayang hie gima kelo ma. E kar Onyango, wadonjo e chakruok mar 1000. Kona mokwongo wang'wa mako kweth moro mar ji moting'o joma tindo kod joma dongo ka obedo piny kama otis ni leba kendo gigo tamsi. Chunowa mondo wadonj kuomgi mondo wang'e ni to en ang'o momiyo gibedo e chieng' makakni. Sigana mar 1000 chakore. Ywak en onge mar tich. Kata obedo ni gin bende gikoni chal mar kama gintie ok morgi. Giyawo chunygi kendo gilerowa kaka onge mar tich oserocho ngimagi kendo mbeko weche arita. Tenda mag counties kata mag gero sikunde wuok odiochieng' gotieno nikech nitiere gimoro iluongo ni National Constituency Development Fund. Nyaka ne tenda ni chak wuok, nyaka ne CDF bi, pok awinjo ni joleba omi tenda kamoro ka kamoro mondo odhi omaki. En joleba gi irito kodgi chieng' maandamano nikech chieng' maandamano to imobilize ng'ato ka ng'ato mondo wadhiye. Sa go kura to nyaka joleba go kura. Kaka sani wantiere gi project monego bed ni wuok at Thousand Street, onge pok omiwa gimoro amora ni a joleba nitiere ka. Ung'eyo maber ni jagedo ka onge to kata ot ok nyal chung'. Nyaka jagedo timre nade? To nitiere tenders mimiyo ji to wan ok wanyal yudo gi, iyudo mana kitwotowa. E twak margi gidiro kuoyo ewi tend munispa ma Oyugis ma gikone winjo keto okenge mag miyogi tije kata mana choko yugi e boma mondo kopogore kod yudo kaka ginyalo dolo okumbo to bende gilos Oyugis obed maler. E Oyugis mangima wan gi municipality to joleba ma ji karibu 500 gi wiye kama ginyalo bede ok nyal migi mondo gibedie to Oyugis to duong'. Ute ipogo jok man ga kupe ma igi dongo dongo ma igi lukni emimiyo ute ku. To wan to ere kama wadwa ginene do mondo wajodi nikech chieng' bo oromowa. Be chieng' ka chieng' ogo wiyi ahinya to wiyi nya kethore. Kopogore gi tijwa mar leba ni eki, be sirikal mondo ng'iye ni to be ginyalo yudo tije mamoko. Nitie tije kaka ywecho, kaka ng'ado receipt, gin gik mok ng'ine ang'owa ni somo igik kanye. Ng'ama odenyo rito tek. Aparo ni ung'eyo kata in baba ka in e dala to ionge chiemo e ot, nyithindo nyalo chami. Koro marach nwa moloyo kaka joleba, iyudo ka ojende mapod tindo lokore jodongo nikech math mag gik mamero ji. Nyathi pod jahiga 18 to poge gi jahigni 20, 30, 40 kuchocho tek. Miyo wabedo gi tich matek ma koro ji kawo ni joma obedo e leba ka gin goons. Inyalo haya gi ni gidhi gitimonu gik moko magalagala. Mondo wayang adier chal mar 1000, wadonjo e kar dak ma Thousand Street. Ka bende mana kaka leba waromo kod kweth mag rowere ma obedo piny kamoro kamoro paro pache. Ranyisi ni nok mar tich en adhola ma okelo dhier e 1000. Ka waromo kod achiel kuom jadak Joshua Nyach, ma bende miyowa sigana mar 1000 kod kaka weche mag arita osebedo. Ne nyamburko mar polis ni ne gin e traffic oko mar town kocha. Koro ne gikia ni ng'anyo ni ei town. Koro ka gidonjo to gidonjo ei ng'anyo. To ging'anyo ka nitiere ting'e ang'eya dhano jaluo ing'e ang'eya mor mar jaluo en timo gik moko mopogore gi gik ma dhano paro ni nyalo timo. Koro mane dhano ofuyo to idho gari. To luoro gi gari oko mar town nyaka yutan kocha. Ka polise ni e iye. Yes. To ok nene gima polise gari. Koro wan bende mana ka ne wanene social media ni oma polise gari. To nana gima ne jopiny ne mora mora. Ji noidho gari ni gari ma taxpayers money we wan bo en joyride mar gari ni. Onyach koni kata obedo ni sani nenore ka gima weche mahundu dok chien. Chon ne ok inyal oro nyathi gi pesa e lwete ma ok odad pesa no ma uduogo gi lwete ka ofwayo. Ndalo machon cha to ne insecurity ne nitiere malo 1000 ka kabisa ma ok ne nyal oro nyathi e duka maduogni gi gimoro e ot. To sani mano noserumo ma sani en anena ni nying mane osebedo ni nobedo branded no rachno ema koro pod ostick. To sani inyalo oro nyathi galufu maduogni gi change koting'o ating'a e lwete. Early 2000 nok inyal oro nyathi e duka. 1000 Street gimomiyo osebedo ni nyinge rach en mana gima obedo ni lack of employment. Kasto gi school dropout be nobedo malo kaluwore ni jonyuol samoro onge gi nyalo mar gini mar yuto. Koro nyithindo koringo we sikul to kuma ne gibiro giponde ne na 1000 ka. Gibiro gitimo tije mag choko choko scrap gidhi giuso to chamo gondondo to biro bet abeta ka. Kopogore kod gima jopiny ong'iyogo ni ng'ato kowuok to go dhode kiful ei 1000 mane chalo tim kwero kendo ng'ato ang'ata manotimo mano to ne nyaka tur dhode kata odiechieng' alanga. Chon nwa believe ni 1000 ka ok inde dhot kiful. Kinde dhot kiful to mano nyiso ni in gi giri moro ma wachne tek ei ot kanyo. In gi mwandu ni moro. Koro dhot ka ninde kiful to ne iture kata godiochieng'. Koro kiwe dhot nono to kata ka jirandi okoso sabun kata mogo to obiro abira e odi kanyo to kawo akawa to otedo. Kionge. Dhot nok ndega kiful. Kinde kiful to mano nyiso ni in gi gimoro ma valuable e ot kanyo. Koro ji bedo suspicious ni ang'o miyo odni ondik kiful. Kaka luwore kaka kaeri nitiere corridor ng'eny a 1000 street ka. Koro ka ji nosedhi ored dukni jo ohala town, jogweng' jang'o ang'o ang'o kuma ne ji ringo bire mayot ne na 1000 ka. Nikop kidwa ringo kocha to en kuma onge kuma idwa pondo. Koro kuma inyalo ringe ka bunde muoch o, iringo kuma open minenie. To kuta en ka isekalo ndara ne midonjo e street ka to corridor ng'eny minyalo penyo go kamoro amora. Koro ji te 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 ne ringo biro koni. Koro seche ma ji oseringo koni ni ja 1000 ema timore nade? Ema turo ute jo ohala. To en gima ne ji ote manobiro ng'anyo e town ne timo to ringo 1000 ok ne en ja 1000 kende. Koro mano ema noketho nying 1000 207 no. Onyach ma bende koni bang' ne jodak ma ka fwenyo ni kuo mar wang' teko ne medore, ne ging'ado mar chako goyo gono joma ne mayo ji, kendo bang' ne ndhi ng'at achiel, ng'ato ang'ata mane oul nyinge iro to ne itero Hague. Ok doho mar mahundu e piny mangima mantiere boma ma The Hague e piny Netherlands. Hague, manyiso ni ng'ato ang'ata manomaki nitiayo kuome mach kendo wachne ne rumo kanyo kanyo. Ne en insecurity mane ni malo. Seche mi suspect ni an em jakuo to an bokwala to go dhoga bao ne ichwado ji gi bao. Koro ng'ato ng'at ma suspect cha bende en be iyudo ni en bende jos gi otur en bogoye. Koro ne en gima ne ipenjo ni to kare ng'ama go ji ni. Noneg ji mang'eny nyaka kata mana police officers nonegi gi wach go bao ni. Court prosecutor nonego Yudis ka. Oneg nyaka pastor jayalo koya koya e luoro mar kanisa sa achiel otieno. Kasto ema ji wacho ni aa, wadwa manyo ng'at achiel to koyude to en ema koro onemnwa jogi. Koro nomak ng'at achiel. Koseyud ng'at achiel en ema nonem ji. To koro kisenem ng'ato to ne koro ne giketo ni polis koro obed oko nikech ne osetamo polis. Koro ne ni iyudi titeri kama ne dwa luongo ni Hague mbele lam ndara kucho tiwang'i. Kiluongo ng'ato to ng'atno be dhi manyo tiwang'i kucho. Koro jok manowang' te niyudo ni ok gin kata jok mane ya within town ka ne gin jok moya mopogore opogore mabor. E kinde mane wabet ka wagoyo mbaka ka, umwa mar fwambo ne ong'weyo iro moro magalagala kendo nochunowa mondo wamany kama iro nowuokie. Bang' ronyo e rode mag 1000 Street ma ikoni ni kod konde madiny kendo matamo kata obila kedo kod timbe mahundu, ne wang'ado wach e chunywa ni nyaka wane gimomiyo thoth rowere ma 1000 maonge kod tije donjo e tiyo kod yedhe makelo mer machwe rwakgi e timbe mag mahundu koting'o bedo joma inyalo kodi mondo odhi otim tim mar nek. Bang' dolo konde ariyo madiny, wafwenyo ni kare umwa ne okwondwa. Ka wayudo rawera moro ma wamiyo nying mar Abdul, nying ma ok mar hie. Kendo ka wagoyo kode mbaka kama ok dipar ni ji odakie, oyawo chunye kendo oyangonwa ni en okonyo miyo moro uso nyasore ka, tich ma okoni ok otim nikech ohero, to otimo nikech onge mar tich, kendo mondo kik odonj e tije mag nego ji. An auso yath ne mamano. To omiya godhiambo 300 samoro be onge adhi adhiya kamano. In iwinjo tich marach no to skul to adhi kendo form 4. Dhako be an go ka gi nyithindo to an aonge gimoro moro nyaka nachak biro 1000 ka. Ne ndalo ka adhi e bau. Ok adhi mana be kudni ka para para wachom kuno. To awinjo mana ka pi wang' reno. Yani awinjo ka denda ka ywagi. Kenda ng'at achiel. Te timbe maricho mineno koro kama koro wadonje onge. Wetego nego anega kama. Nambe kata ni oh mae gimomiyo onego wetega. Amba ko adwa lokora. To baba ka ok inyal lokori eka iyudo tich moro. An kuom ngimana an oseng'iewo kata ka mang'eny. Iwinja. Ok aluor mar wacho. Sama isetimo gini to in gi jowuoyi ariyo gi nyaka achiel. Nyithindi gi nyaka dhi meki. Oleronwa ni onge mar tich miyo rowere ma 1000 itiyogo marach ka moko kuomgi yie kendo ikodogi mana gi siling 1000 kende mondo gidhi gitim tim mar kawo ngima ng'ato oko. An achamoga pes ji mang'eny. Koro chuny oayo ok adwar. E anyiso gi dhi manyuru kumi inyalo ng'iew jonek. A thousand ka onge vijende madhi neko. To kaparo life mani yo mo dhano aboro kotho midong' kendi. Iparo ni paro ang'o wuoyi wadwa. Ng'ato samoro kadhi od bwana kabedo abeda kamae to kata ka dhako go koda koko aling' aling'a. Oda penja ni to ibiro gang'o tanda biro nono. Ot ichulo 3000 nyithindo gi be dhi sikul moko dhi agoro kucho. Iparo ni ng'ato omiyi 3000 ni idhi neki wang'i liel midhi yath bomiyi kong'o bomiyi. Mano omiyo an ok wach kong'o naweyo nikech kong'o dhiro ga ji. Ng'ato kosemiyi kong'o ni bwana dhi tim gini amiyi kata 500 in ikaw akawa. To kata ayudo tich kata an gino ok agomb timo. Ok agombo kawuono. Be anyalo riembo mama mano? Mama mano biro ka koka en gi Juma. To ok wayudo ng'ama dhi. Chuore timo ang'o momiyo osenegi? Chuore ometo. To en gi dawo. Koro wan wachame achama. Wan ok wadhi. An gi nyithindo matindo gi endi. Ok anyal weyo nyithinda gi. Ni dhi tuwe. Kata ka tuoche osetweya. Ang'eyo kaka tuoche chal. Abdul ma wuon nyithindo 3 chwalo ywak ne sirikal kod riwruoge mamoko mag sirikal manyalo konyo ja 1000. Ywakne maduong' mana kaka rowere mamoko en ni mondo many ne nyithi 1000 tije manyalo gologi e bugo mar maundu. To tich onge. Emomiyo jogi biro timo gini ka. To koro kunyalo neno ka jogi unyalo miwa tich. To ka ok uchako uyudwae. Ka ok ber, ok en nying mondo nikech koro nyaka Nairobi ni mana 1000. En kamoro ming'iewe ji, nege ji. Ok anyal pando gir gino timore. Nikech tich ema wakoso. Talent wan go mang'eny koro ng'ama dhi support wa onge. Ema kikoso idenyo, ich ting'e no kia idenyo nyithindi bodenyo ei ot. Ema idhi iwacho ni ok anyal denyo to nyithinda be odenyo tamba denyo to ng'ane to oketo gimoro maber kacho kaka adhi ausi. Nyaka gi kaka wachopo e giko mar tielo mokwongo mar ywak jo 1000. Ranyisi maduong' mafwenyore ka ni nok mar tije e chiero ma ogawo wang' 1000. George Bati, Ramogi TV. Haya, nyakoro moyo jwang'. Koro wabedo kod ng'eyo ni en ang'o matimore e 1000 Street. Erokamano George Bati, sigana maliw ahinya ma iluwo kanyo e gwenge ma Oyugis, mane mor marwa kendo tij fwambo makare. Mane makelowa e giko mano mar weche manyien. Sa oseromo dakika 35 tok sa 12. Antiere gi wendo Eric Okeo Kizito ma bende oseikore e yo makare. Wadakeloni ka gazet ka wantiere kode ka achiel kachiel. Wabedane kod ng'eyo ni The Standard wacho ang'o, Daily Nation to wacho nade okinyi ma kawuono. Na an atayi pod adhi medo tayi odiochieng' mangima nyaka sa 5 mano mar Onyango kakeloni chenro mopogore opogore mar okinyi kod mbaka oromo. Nyinga Cleophas Oluoch. Oriti masani watudre nonro mag gazet. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chando ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, sa 3 otieno. Kik bayi. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier Kata ka diera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayou ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei Manyata kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ng'ajo twak mar rameny piny. Chik bai. Nyakoro mogo jong'o yawre kendo machiegni mantiere kae nonro mar gazet chakre sani nyaka ang' orom gan saa 1 ka watieko wadonjo e twak e chenro mar rupiny twak madhi bedo kwalose e weche mag iwacho ni siasa mago mantiere kuonde mopogore opogore ahinya mago mag tuke ang' wanon kanyo yo makare. Nyakoro mogo jwang' sani antie ka kod jafwambo Eric Okeyo Kizito. Oyawre Eric? Oyawre ahinya Cleophas. Ichiew nade? Achiew makare. Koro aneno ka koth ema chwe e boma. Tiwacho ni koth wuon chiemo. Koro dhano oti atiya matek. Giting' kwer, gidhi e puodho, to mano ema kelo mogo. Weekend mari obedo nade? Weche mathoth obedo katimore, weche tuke, siasa obedo ka gi ka. Nitiere siasa e kinde mane irwako jobiskop ariyo mag ma Nairobi ka, mano Wallace kaachiel koda ka Simon Peter Kamamoe, kane gintiere Kileleshwa, mano St Mary's Msongari. Weche gik mathoth notimore ka jatend piny Kenya machon noloso. William Ruto bende jatend piny Kenya masani ne oloso e kaunti ma Uasin Gishu. Gigo mane ineno? Ne giloso. Mano jatelo machon Uhuru Kenyatta noloso kowacho ni paw siasa ka nitie andhoke. Andhoke ng'eny to nokoluongo nying ng'ato. Koro penjo nitiere. Nobedo nade? Nikech sani waneno kaka koro piny mar Kenya ka jatend piny Kenya William Ruto sani koro oketo maino mare duto mar siro lek mar Raila yudo kom mar riwruok pinje mag Afrika. Koro nyalo bedo ni ang'o ni mano achiel kuom gik moneno. Koro nying ng'ato nokowacho. Elachi ma bende ne nitie e nyasi ma kamano bende nowacho nang'o ni nowuoyo kanyakla maonge ng'ama noluongo nyinge. Koro paw siasa kae nitie andhoge nikech iwacho ni en bende higa mar 2018 tok yiero ne oweyo tiyo kod jalupne ka koro nodhi moriwre kod Raila Amolo Odinga mane gitiyo kanyakla. Koro konia ndhogruok nitie kae mana kaka Yesu bende nondhoge okonia weche mag andhoga gi be gibiro mana rumo ka mapiyo ok gibodhi mabor Cleophas. Aya nyakoro mogo jwang' mane mantie ite mokwongo mar Daily Nation wane ane ka achiel kachiel mana kaka nitiere kar kae magi weche mantiere ka ka mokwongo ma jatend piny Kenya William Ruto kawacho onge omenda monego bed ni ichulo dakteche kata mimedo giwacho ni mano omenda ma balang' mimiyo interns kata lakteche mapuonjore onego bed ni imiyogi. Machielo mantie en mar Uhuru Kenyatta ma bende omi pek maduong' ahinya ka nitiere kar kae. En nitiere ite mano mar ang'wen, mano bende mar abich, mano kama gintiere kar kanyo to ahinya gin wechego kotenore kod mag thieth ema ang' wa ema ang' wachak godo. Iwacho ni magi to magi andhoke mag siasa mano ma mano mabiro kotenore kod yiero mokalo. Mano kaluwore kod jatend piny Kenya gino ma pod jatend piny Kenya machon gino ma ne okadhe. Jatend piny Kenya osebedo koling'. Koro nyoro to nyo wuoyo. Koro jomoko bende wacho nang'o dhoge mag siasa gi nowuoyo kogeto ng'a. Jomoko bende wacho seche moko nogeto duol manochung' ne yiero, nogeto kanyo doho, nogeto kanyo ji mopogore opogore e siasa kae ma bende seche moko nyalo wacho ni jogi ne nitiere godo ka to koro koneno kaka weche sani dhi, oneno ka jogi nitiere kaka koro ondhoge ma ok gin kamoro achiel. Koro penjo nitiere ni to en ng'a mane jatend piny Kenya machon ne wuo lose wiye. Nyalo bedo ni weche mag siasa masani koro lokre. Yamo olokre outo mapek ma seche moko nyalo bedo ni obago Uhuru Kenyatta. Nikech koro sani yamo mauto ka en ang'o ni Raila Amolo Odinga kod William Ruto nenre ka jok mantie kanyo machiegni nikech William Ruto sani koro nyaka sir lek mar Raila Amolo Odinga yudo lemo mar riwruok pinje mag Afrika. Koso dibed ni mae achiel kuom gigo moneno kanyo kaachiel kod moko mathoth e paw siasa kae. Mano ka omi pek nyakoro Mojang somego e ite mar auchiel mano kama intie kar kanyo. Wadhi ane ite mar ang'wen kod ite mar abich kanyo kama nitie sigana ni ma bende wadwa ni mondo mi ang' wanon ane kar kae. Iwacho ni ero lakteche sirkal yango ni ok ginyal chudo. Mae mbaka bende maduogo godo e chenro mar mbaka oromo kawuono ka nitiere kod nitiere ka kod daktari mawuok e kaunti ma Kisumu. Cleophas koro nonyis ni gicham nyanjgi. Nokon gi nomenda onge. Jatend piny Kenya William Ruto oseling' nyaka ne lakteche dhi e ng'anyo. Koro kanyo loso kanyo entiere alam e gwenge mag Eldoret kucho e kaunti ma Uasin Gishu. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o? Jowadwa, pesa onge ma koro wan kaka piny onego wapuonjre mar dak kaluwore kod yuto marwa kata yuto mar piny. Koro wacho ni lakteche gi to onge. Ma koro nosayo lakteche kaachiel kod clinical officer mar mondo mi gidog e tich ni jopiny sandore. Koro nowacho nang'o? Omenda mar piny kaluwore gi budget ma pacho kae thothgi dhi e chulo osara. Mano wacho nang'o? Chakre tarik 15 nyaka tarik 17 dweni gidwa ni gidhi bed kod romo moro ma gidhi wuoye e wi budget kaluwore kod osara. Giwacho ni osara ma pacho kae chamo chiegni atamalo 47 mar budget ma pacho kae. Koro nonyisogi nang'o? Ni en adieri ma koro nyaka nyis laktechegi. Cleophas japaro juma mokalo ka wachni bende ne wanene ka nowache kanyo chieng' tich ariyo kane iwacho ni nogolo omenda maromo bilion 2.4 mar mondo mi odhi ochul lakteche matiyo e yor tiegruok. Ma bende nowacho kanyo ni to ma bende ne dhi chungo ng'anyo cha. Ma nyaparo ni wawacho kanyo nang'o nikech jogi ni kod weche 19 mane ging'iyo kanyo ni ka gichung ng'anyo. Mano wacho wadhi ng'iyo ane ka ma bende ne dhi chungo ng'anyo. Nwayudo ni mano nok ochungo ng'anyo ma koro gi lakteche gi weche pod omoko matek. Ka koro lakteche to ramo nang'o gi to pod gidhi nyime gi ng'anyo. Kendo kiny ibage e piny Kenya mangima e counties mopogore opogore. Kotenore kod weche mag thieth wadhi bathe kanyo podi mano ite mar abich kanyo kama sigana machielo madwa ni wanon ane kar kae kotenore kod nurses jochiw thieth gi mantiere e riwruok mano mar Kenya National Union of Nurses. Ka ma jagoro maduong' margi Seth Panyako kendo gima yangore kaka giwacho ni ero gidwa ni mondo mi ogwe tawo kendo kogwe tawo owuog e lemone mosebedo kanyo kaka jagoro maduong' mano mar Kenya National Union of Nurses kawacho ni osebedo kanyo ka othiro dongruok mantie kanyo to ahinya bedo kanyachiel kod jo sirkal mano mar UDA kendo thiro chenro mag yiero moko pok osebedo ka timore e riwruogno mag nurses kuom higni 10 mokalo. Cleophas wacho ni Panyako koro en okawo lemo mare no mar chwalo wechege mag siasa. Koro wacho nang'o en koro chiegni kod weche mag siasa kiwacho kanyo ni ogeto lemo mar od bura mar Malava yiero mabiro kanyo. Koro nurses gi owacho nang'o? Ka dipo nono ni panya ka ok ogwe tawo to gibiro wuok e riwruogno giduto. Ma koro giwacho ni nyaka to gwe tawo. Kowacho nang'o panya ka bende ok osebedo ka chwalo dwaro margi. Winjruok kanyo miluongo ni collective bargaining agreement. Giwacho nang'o ojwang'o ok ochwal. Ma koro wacho ni yoregi dongruok megi jatelo ni ojwang'o ok chwal kanyo. Koro giwacho nang'o kok ogwe tawo to gin bende koro gidhi wuok e riwruogni. Mano kantie kanyo koro mojwang' ite mar 5 ang'o bedo kod ng'eyo kar kanyo odeno dhi e ite machielo ka ang' warange e ite e page mokwongo kae nitiere gima ondik kanyo ni en neglect by state makoro wacho ni piny owacho oseketo gigi duto kama tek ahinya. Mano wach mantie piny mogik kanyo wechegi mag somo kayangore ni 7% kende sigana ni wuon wuon sigana ni wuon wuon omi pek e ite mar 7 to ite mokwongo kae mane kama intiere mane kama intiere hie hie iwacho mana kama intie piny kacha e weche manyien momi pek e gazet mar Daily Nation iwacho ni ero neglect by state leaves education sector in private hands. Mano kama intiere yangore Eric Okeyo Kizito ni 70% mago mag nyithindo modak Nairobi ka masomo somo e sikunde mag ji giwegi. 30% kende mantie sirkal, sikunde mag sirkal. Nitie picha moneno kinde kacha motelo kaka skul mar kuom ranyisi ma bende ochiw kar kae. Picha mantiere ite mokwongo no ka ngirange, ang'ine kanyo ma en skul miluongo ni Kandawa mantiere Kirinyaga County. Mano picha mantie kanyo. Kata kamano mae wach mantiere. Ineno kanyo mano ma en jatend migawo mochung' weche mag somo kaachiel kod kaka gavana ma Nairobi. Mae diere mar wach matimore Nairobi ka. Nyathi inyuolo kochako somo, ineno mana private emitere. Skunde mag public yiero ji oweyo. Cleophas, somo masani koro iwacho nang'o? Odhi e mano mar somo e skunde mag ji giwegi. Ma 70% mag jo Nairobi tero nyithindegi e skunde mag ji giwegi. Ma wach ma bende jatend migawo mar somo kanyo no oyango. Kowacho ni adier 70% koro somo e skunde mag ji giwegi. Ma koro biro kiwacho nang'o skunde mag piny owacho koro ojwang'. Gionge kod dongruok makare, gionge kod gedo makare. King'iyogi bende gin mago matin ma koro nyathi nyalo wuotho hatua mabor mar mondo mi ochop e skul. Koro ma miyo jonyuol tero nyithindgi e skunde mag ji giwegi. Koro penjo nitie kanyo nang'o? To omenda mathoth ma imiyo migawo mar somo kanyo iwacho kanyo ni kaka ma ne omigi omenda maromo bilion 668. Iwacho ni omenda ni kara koro timo ang'o? Kok onya jiwo somo e skunde mag piny owacho, ok ginya gero klese makare, ok ginya medo skunde mar mondo mi obed maromo. Iwacho nang'o? Kwan mar oganda sani koro medre, ma skunde be onego bed ni medo ger, jopuonj onego bed ni ndiko, weche mag somo manyasani medo idho ngas. Manyiso nang'o? Onego ber weche mag somo mondo mi oluwre kod kaka ngima sani koro dhi, to mano ema ok timre. Koro iyudo ka skunde mag ji giwegi sani oseketo maino mar neno ni gibero weche mag somo, giketo kanyo, gindiko jopuonje, gitimo yore mopogore opogore. Kata king'iyo skunde mag ji giwegi moko nitie moger mabeyo malombo jonyuol tero nyithindgi kuro. Koro weche nitie kama thoth ma iwacho nang'o miyo ji koro dhi sani skunde mag ji giwegi. Koro kata duoko mag penj iyudo ka koro sani skunde mag piny owacho en mano ma ok ni kare, en mano man piny. Omiyo koro duoko mantiere e skunde mag ji giwegi ywayo josomo nyithindo dhi somo kucho. Koro magi weche mag somo monego bed ni iketo e yo makare, nikech piny mar Kenya en pinyno mong'e kod weche mag somo king'iye kod pinje moko mantiere Afrika kae. Ma koro ma wach ma piny owacho nyaka ket aketa makare. Omenda ni en omenda ma kore lach. Nyakoro Mojwang'i, ka wan e weche mag somo podi chenro manyien mano mar chudo kata mag matayo wechegi mag somo omi pek kata e wechegi manyien mantie e gazet ka ite mar 7 malo kanyo ang'ora new format iwacho ni new funding model mano nitiere mana malo kanyo ma ang'wa nene kanyo achiel kachiel iwacho ni otimo gi e yo machal nade mano dibed ni oduoko piny chenro mopogore opogore mantiere mag somo. Iwacho ni ero new funding model has revived technical and vocational training. Mano gima nitie kanyo. Iwacho ni TVETs go gintiere yo machal nade. E ite mar 7 nitie mana sigana 2 mag somo mag funding kod mag private sectors. Mano kama gintiere kar kanyo. Weche mag omenda mag somo moloyo to skunde mag tiegruok mano mbalariany kaachiel kod mago mag tiegruok tije mag lwedogi. Sani koro nyicha obiro mopogore magalagala ma koro omenda michulo kanyo bende nyicha koro omed kodhi malo. Koro kanomede piny owacho ni nitiere atamalo mane gikawo, moko niyudo ka HELB, moko bende ne biro e wechego mag scholarship. Koro osebedo kanyo ma ogodhore ahinya ne josomo. Miyudo ka koro iwacho ni nyithindo moko koro ne yudo matek mar donjo kuonde mag tiegruok gi kaluwore kod kit somo ma sani. Cleophas inya paro chien kanyo, somo e mbalariany ne en gino mayot ahinya kata ki ipimo kod somo mar sekondar. Nikech inya yudo ka semester ne en pesa maromo kata 20,000 kanyo ma kane iriwo e higa to ne en 40,000 gi wiye. Koro sani to winj mana niya, course ma beche ni piny en 275,000 mano e higa. Koro sani obiro mapek, obiro mapek ahinya. Koro to bende ma piny owacho dwaro mondo mi ojwal somo mag tije mag lwedo gi to koro idwa ni ojiwe to weche mag chudo bende koro biro mapek ne japiny. Dhi bedo nade? Haya, penjo maduong' nyaka romo gi jogo mantie kar kanyo kiwacho ni TVETs ero iloso kendo bende e yo moro makare. Gichal nade? Ang' warang ane kama chielo ka mar ni mondo mi ang' wane e ite mar 2 kod ite mar 3. Ite mar 2 kae nitiere kambi ma bende koro iyawo odiochieng' ma kawuono, mano mar kambino, mano mar Devki, mano mar loso simiti madhi bedo kacha ka iyawo ahinya county ma West Pokot. Iyawe odiochieng' ma kawuono. En gino madhi kelo lokruok machal nade ne jogo mantiere kar kanyo? Iwacho ni gin jogo ma osebedo kanyo kaluwo gi achiel kachiel. Wanya neno gi e yo mane? Iwacho ni ma achiel kuom yorego mag yawo thuolo mopogore opogore mag tije e county no mar West Pokot. Eric. Mano koro iwacho ni yudre e sub county ma Kipkomo e county mar West Pokot. Koro jatend piny Kenya William Ruto dhi yawo kambino maloso simiti kanyo. Mano miyude e bath apaya maduong' ma wuok Kapenguria kadhi Lodwar kucho. Iwacho nang'o? En kambi ma kodhi chako tich to dhi chiwo yore mag tije ne jopiny kendo dhi bero uchumi mag gwenge ma kuro. Cleophas wacho kanyo ni kambi ma kamae dhi loso simiti maromo tan 6,000 odiochieng' kodiochieng'. Ma mae koro dhi medo yuto mar county no kendo kata mar piny mangima. Koro en wach makare ka weche mag dongruok gi nyalo bedo ka imedo kanyo e. To wach mantie kanyo Cleophas Oluoch ni ma bende koro dhi jiwo gedo nikech sani inya paro ka bech kembe mag simiti komedore to bech simiti kolwar piny to koro en mana gedo ka gi kacha ma ji dhi gero ute mago miwacho ni permanent. En wach makare, en mana jiwo uchumi mar piny, piny obed kod dongruok, oganda oyud tich, ji oyud kaka konyore. Haya, mano bende machiegni kode kae jagoro mongirore migawono mano mar arita mano Daktari Raymond Omolo bende koro yango kar ka ni ero owacho ni Kenya nitiere kama kare kendo onge rochruok mar arita moro amora mantiere. Kowacho kanyo ni mano tok Australia kod mano mar Ingereza chiwo milome margi ni nitiere kanyo mano travel advisories. Gino magiwacho kar kanyo ni en madhi kelo ni nitiere gima nyalo dwaro kata jogo madwaro hinyo jowuoth kata jolime biro e piny Kenya kama gintiere e yore mopogore opogore. Mano jagoro mongire e migawo mar arita Raymond Omolo koro nyoloso mana ndalo 2 bang' ka piny mar Australia kod mano mar Ingeresa nyogolo siem ne oganda gi ka nyisogi kuonde monego bed ni kik gidhi e Kenya kae. Mago iwacho ni kuonde mogo tong' kod Somalia, mago kaunti mag Garissa, Lamu, Tana River kod Mandera kucho. Ka koro ne ginyiso jogi ni arita kwe orochre kuro. Koro jagoro mongire to nowacho nang'o? Piny ber. Piny onge kod rochruok mag arita kanyo. Kano nyiso jopiny kik luor, gidhi mana nyime kod tiyo tijegi e yo ma onge luoro ni piny owacho dhi keto nigi arita makare. Bende nojiwo oganda mar mondo ni koneno wach moro ma seche moko nyalo rocho arita to gichiw lipot. Mano bende nonyis japiny kanyo. Koro en mana wach kanyo mar ni japiny kik bed kod luoro to pinje kata bende osenyiso jogi mar mondo mi kik dhi e gwenge moko e pacho kae kaluwore kod rochruok mag arita. Cleophas. Kanyo koro mogo jwang' weche thoth nyaka nitiere kar kae. Iwacho ni ero reporter bende koro jafwambo obedo piny kendo rango gik manobedo kanyo katimore higni 30 mokalo. Mano ka irango kaka nitiere Hutus uprising kata e kinde mane oganda mathoth maowe 800,000 nowito ngimagi mano e pinyno mano mar Rwanda. Warango aranga bathe kae iwacho ni mano nitiere Rwanda genocide kata nek mathoth mano kelo mano hinyo oganda mathoth ahinya e pinyno mano mar Rwanda. Iwacho ni nitie jafwambo no ma bende ondiko kar ka achiel kachiel mano Correspondent mano mar Nation e pinyno mano mar South Africa bende kachiwo kaka gigi ne chal higni 30 mokalo ne gin nade ne mano kanyo ringre ji mane ogo mane obo iboyo aboya tiketo mana bathe oganda mathoth bende ne ringo kochomo pinje maoko. Cleophas ne en lweny malich ahinya mano miluongo ni Rwanda genocide. Niwacho ni en lweny mane oneg godo oganda mag Tutsi. En lweny mane ochakre kanyo tarik 7 dwe mar 4 mane odhi nyaka tarik 15 dwe mar 7 higa mar 1994. Oganda dhood jo-Tutsi ma gin jogo manok e piny mar Rwanda ne onegi e lwenyno. Ma bende ne onegi e lwenyno ne gin moko mag Hutu kod Twa ma ne gin jogo ma bende koro iwacho nang'o ne neno ne jo Tutsi oruma kanyo. Cleophas, kata bed ni katiba mar piny mar Rwanda wacho ni oganda maromo milion 1 ne onegi, kwan makare pok oyangore ka jolony kod josomo wacho nang'o ni nyalo bedo ni jogo manonegi ne nyalo romo kanyo e kind 500,000 nyaka 800,000. Cleophas, e higa mar 1990, kweth mag jolweny tama mano mar Rwanda Patriotic Front moting'o refugees mag Tutsi ne odonjo e nyandwat mar Rwanda kanyo mano kane giwuok e piny mar Uganda. Kane gibet kanyo, mano ema nokelo chakruok mar lweny mane iluongo ni Rwanda Civil War. Bang' higni 3 iwacho nang'o jo Tutsi kod Hutu onge ng'ano mane iwacho ni ne nitie kod teko mane nyalo nyawadgi. To koro e dwaro mar kelo kwe e piny owacho mar Rwanda kotelnegi kod jagono mane wuok e dhood jo-Hutu miluongo ni Juvenal Habyarimana ne oketo koke e winjruok kanyo gi rimiti kanyo mane iluongo ni Arusha Accord mano ne tarik 4 dwe mar 8 higa mar 1993. To Cleophas, gima ne otimre kanyo mane kelo lweny ni koro nobedo mojiwre kendo nobedo mapek ahinya en ni tarik 6 dwe mar 4 higa mar 1994 ne oneg jateloni, noneg Habyarimana mano mane iluongo ni mano miwacho ni assassination. Koro ma nokelo vacuum e weche mag telo. Ka nokelo vacuum e weche mag telo, ndalo 2 bang'e lweny nobiro mapek, mano lweny manotimre higa mar 1994. Oganda nonegi, oganda nonegi ma jirani nego nyawadgi, jomoko nonegi e bombe, e kor gwenge. Tiwacho ni lweny ni kanotimre, onge piny moro amora manowuok mar mondo mi ne tem dhi e kucho kel kwe. Koro oganda noneg mathoth ahinya Cleophas, en rapar mosebedo ga kiparo godo kanyo. To bende koro sama mago notimre kanyo, pinje kata piny mar Kenya bende seche moko gik moko timre, tiwacho nang'o, waket wang'wa kuro wang'i ane gik manotimre. Inya paro pinywa kae higa mar 2007 tok yiero lweny nobedo mago mag yiero. Koro kanyo bende minyiso nang'o, sama gigi timore wang'i ane piny mar Rwanda, ang'o manotimre kucho, joka nonegre, oganda noneg mathoth Cleophas. Nyakoro mogi jwang' weche mathoth mapod nitie kar ka. Ka lokruoge mathoth bende ne otim kar ka, iwacho ni jopiny Rwanda ponono ok de giyier mar twak kata mar wuoyo ahinya kotenore kod nek manotimre kanyo kata miluongo kanyo ni genocide notime e yo machal nade, lal manokelo mago mag ngima mag oganda mathoth manoketogi kama chal nade. Iwacho nyaka sani dhoot miwuoke ok ndike opande mari, en gino mane indiko kinde machon ka iwuok akwa, iwuok kanyo ija Hutu kosi ja Tutsi, indiko kanyo e kipande mari. Mago duto ne ogol kendo kaluwore kod jaloso e lo sirkal mano mar Rwanda nowacho ni gigo duto gin gigo magiikore mago mag neno ni oganda yudo chang e yo mapiyo kata e chunygi mahie. Nyakwar Ramogi Jwang' e ite mar 8 ka nitie sigana moro modani warangi, nitie jal moro ka iluongo ni Duke Nyabaro ma en iwacho ni en political blogger nowuok kata Kitutu Chache South mayudore e county mano ma Kisii. Kendo gino ma obwogo oganda ahinya, jalni noyud ka ringrene oliero e kiosk moro mantiere e alwora margi kama odakie. Penjo maduong' ma obila odong' godo, penjo mathoth en ni ne onege koso ne odere. Noketo mana post mare e Facebook kacha seche 10, kaeto bang'e seche 10 bang' kanoketo post mare e mbui kacha noyudo ka ringre oliero mana e wi kiosk no. En penjo maduong', dipo ni onege kumoro duogo okete kar kacha. Nonro koro osechak tim. Mano koro penjo maduong' ma obila bende koro penjo ka giwacho ni jago noyude e kiosk kanyo ka ng'ute otwe kod misip ni mano emiwacho ni seche moko nodere. Koro penjo ni ni nodere kende koso nitiere ng'ama ne onege to okawo misip okete ng'ute to okete godo kanyo. Iwacho ni jago ni en jago mosebedo ga ka e mbui onenre ahinya kanyo kowacho ni tok seche 10 ne en kanyo ka en active to duogo koro ok onenre kanyo. Nowito ngimane iwacho ni weche mag derruok. Osebedo ga koloso ahinya e wechego maluwore kod kar chung' od bura mar Kitutu Chache kanyo e. Koro seche moloso weche mag siasa miwacho ni omulo weche mag siasa gi bende en japuonj ma odhi opuonjo e high school kanyo e. Koro mano skul miluongo ni Chacha Morange High School e county mar Migori Cleophas. Koro en japuonj, en jandiko. Koro dibed nang'o nege, dibed nang'o omulo weche mag siasa ma seche moko nitie ng'ama ok ne ni dhi kode maber kanyo manya kelo nek mare. Koro obilo timo manonro mondo mi oyangane ni to thone obiro nade. En mano kawo ngimane kende owuon, koso nitiere ng'ama nonege to okawo misip cha to otwe e ng'ute. Weche ma kamagi bende osetimrega. Ing'e ni ng'ato kosenego ng'ato koro ikawo mana misip tikete ng'ute mar mondo mi oroch weche mag timo nonro ka mondo mi ofweny nang'o ni nonege. Aya, nonro ne dhi tim ka yo makare nyaka romo gi jwang' ka wawuok kar kae wadhi kama chielo ma waranga ne e ite mamoko. Ka ang' irango ite machielo nyaka romo gi jwang' ang' ibed ni koro ing'eyo kanyo ni masiche mag apaya ite mar 10 omi pek kanyo ang' iranga ni ji 4 mano tho kanyo Tharaka Nithi. Kata kamano wadhi e ite mar 13 kama nitiere Machinglo. Nitiere iwacho ni sirkal chudo e yo machal nade. Mano kama nitiere cartoon ni. Kama ineno kanyo ni this is for you. Bills ema imiyo jopiny. Jokato olorore malo e ot moro machalo mana magawa. Gino minya neno kar kanyo koro mogo jwang'. Konwa, en ang'o mineno kar ka? Sirkal ero. Gin gichiemo iye kocha, gimetho. Uma giting'o e lwetgi sano dong' nono. Jopiny imiyo bill. Awuo ni mano kumoro bende ma idiyo mondo giket cha. Bill ero gi print bill. To jopiny ero Wanjiku Atieno gini Akinyi gini nitiere oko kanyo te. Gino mineno. Mago ikelonwa te. Gin ka gisedhi benchmarking, gidak e magawa ma nigi ndhadhu mamalo, ging'ado chiemo mamit, gin gi uma kanyo, gichuo maber. Magi bende kaluwore kod wuodhe ma bende osewach ga ni wuodhe ma jotelo wuotho, sirikand county wuotho, jotij piny owacho wuotho, magin be gi gigo ma ok kel lokruok e ngima japiny. To magi duto te te iduogo ne japiny, ni osuru mar japiny ema dhi chulo magi. Koro ineno kanyo oket pichni mag jopiny, mag oganda, miwacho ni hustlers, mago jogo magonyore kod pado. Joka kosenyo maber mosechiewo ma igi obir kaka ne igi obir kanyo no, to gidhiro negi bill, wasetieko, chuluru. Mano e gima ni kanyo Cleophas Oluoch. Ni sani gin gigo ma gitimo, ber ma giwinjo, ma giduogonwa piny kae ni mondo mi wachul. Aye, nyakoro mogi jwang' mano kama gipogore opogore iwacho ni kama gibedo kanyo ka girango ni ere kaka inyalo dhial gik mopogore mantiere ka. Adwaro ni nitie paro moro man piny ka, ondik ni kanyo ni ero nitie weche mag mibadhi miwacho ni ok bi kelo joket mwandu pacho kae. Sigana ni mondi kae kod jandiko ne gazet ma Daily Nation weche gi mag bidhruok mag oganda. Wacho ni bribery won't bring investors. Mano Kaltum Diguyo ma bende olose wechegi. Wacho piny Amerka nosechiwo ywak margi kendo ne giwacho ni piny Kenya ka nitie jogo ma ponono tiyo arietha kod apise maggi mar neno ni gik mathoth bende ok otim. Wacho kanyo mano nitiere judiciary kaachiel koda ka wechego mago mag executive, wechegi mag mibadhi kama gintiere pacho ka. Onyalo keto joket mwandu e yo machal nade? Jandiko no bende ondiko, inya paro chien kanyo jomokalo bende piny mar Amerka nowacho nang'o, donjruok weche mag siasa chiwo rak mag piny owacho, rocho weche mag dongruok kaachiel kod wechego mag keto mwandu. Koro jandiko bende wacho nang'o, mibadhi mag weche mag jo black, karafu, mit bilie mano ma ogo tache pacho kae, rocho wechego mag keto mwandu. Magi miyo kata ng'ano mani kod chuny mar kelo mwandu e pacho ka, mane dwa keto mwandu, koro koketi nikech kobiro seche moko idhi kwaye mit bile moro malach to koro koneno to owuok awuoka. Ma bende osemiyo kembe moko kata joket mwandu bende osedar e pacho kae modhi e pinje mag libamba kanyo e. Koro weche mag mibadhi rocho mana weche mag dongruok e pacho kae. Aya, mano kama gintiere kar kanyo koro mogo jwang' e ite mar 14 kanyo wacho ni kawuono e historia nochal nade. Kawuono dwe mar 4 tarik 8 higa mar 2005 wacho ni Papa John Paul mar 2 ne oiki Mano e lowo mana kaka ne okwayo. Tipo mare nitiere kar kanyo kendo mano e sigana mantie kanyo momi pek e iteno mano mar 14 kaachiel koda ka weche mathoth mapod nitiere kar kae. Iwacho ni e kinde mane nitiere mane kwayo mare mane nitiere mopogore kod jomamoko ma bende noike mano ka gintiere kanyo e wechegi mag kanisa. Iwacho ni letter of the day to en mane? Mae oboke ma ondik odiochieng' ma kawuono warange e yo makare. Iwacho nitie joma wacho ping pong ping pong piny koni bende ang' ang' warangi ane ka achiel kachiel ni gin to gin gik mage. Kawuono oboke kae wacho ni oboke odiochieng' ma kawuono ote en ma. Warangane Mano e barua maduong'. mbolea ma bandia Mano e ma barua. bende mantiere kama duong'. Mano e barua maduong' mondiki. Eh, Ng'ano ondiko kaluwore kod wechego mag mbolea manyiwa mane iwacho ni ok en mano ma owinjore. Jopur mano ka otiyo kode bende wacho ni ka gikawe gikete e pi to nokobudre ma koro en mana kite. Koro wach mar fertilizer bende ineno ka nonro itimo kanyo, oseluong ji e, e nyim kamiti mondo mi oduok penjo kaluwore kod weche mag fertilizer ma, mi, ma bandia gi. E, koro wach ma kamae bende ineno ka piny owacho kokadho kuom migawo mar pur wacho nang'o ni e jogo mane onyiewo fertilizer ma kamano ok ne ni gibo duoknegi pesa ni gi koro en ni ibro migi fertilizer moro manyien. Wach ma kama Cleophas en wach ma ogodhore, wach marach ahinya mar rocho pur e pacho ka nikech gima lich ahinya wach mar chiemo. To ko koro fertilizer osekel mano mok nyal jiwo pur, dong nyiso nang'o? Piny dhi bedo mana medo bedo kod kech. Nikech gi lak seche gi kwang'iyo kata kaka pur dhi e pacho ka ok en tie yo makare ahinya. Nyaparo kinde moko machien Cleophas ka niwuok kata ka luok ibiro Nairobi ka kikadho gwenge mag Rift Valley to nineno ka piny ng'ich, oduma ne nitie kanyo makare to sani ok nen. Sani en mana moro miwacho ni kowo godo. Koro piny owacho tim gigo e yo makare. Mbolea ma bandia mag kitegi ogol oko, mi jopiny mbolea makare. Aya, nyakoro mogo mana kama gintiere kar ka. Kisomo bugno mano mar Chinua Achebe, kanyo The Merchant, gino moyango kar kanyo ni jok matimo ohala machalo kama, nikech kanyo kama nitie gino miwacho ni jal mane nyiewo chuodho to biro uso chuodho ne jopiny Nigeria ka giwuo ni chuodho no en mauta mar tedo. Tiyudo ni ok en ooyo. Chwat monego mi ng'ama chalo kamae en kawo wiye tinyume chuodho manouso no. Manouso no. Mondo mi obed puonj kendo obed chwat mager ahinya. Koro ng'ama uso mbolea ma man moting'o lowo pacho ka. Okawo akawa wiye, osoye mana e mbolea ma bandia mondo anene kama ochomo nikech ka ging'ere nyaka odiochieng' manyoro pod imako mbolea ma bandia mano ma nitie e kaunti ma Bungoma winjo kanyo Wakoli kane loso kane gimako Koro ma to milano onego mako rege. weche machalo kama. Onego rege to en ma koro iole e puodho kumipuro. Nikech koro en koro onego bed ni waolo gik makare e puodho to omiwa kitene mwaolo e puodho. Koro en monego rege to waol e puodho. Nyakoro Ramogi Jwang' iwinje kanyo e yo machal nade? Antie sigana moro ma daher ni kik awe moka mulo to ahinya en sigana mantiere e ite mar 39. Ang'e ni mago waduog warangi ka e yo makare e weche mag tuke mabiro. Kata kamano nitie weche mathoth mantiere kar ka. AFC nitiere kar ka ka koro gin bende giyudo buok mopogore kaluwore kod duoko. Nitiere tuke miwacho ni ero ang' inegi ane kanyo achiel kachiel mano ok otenore kod weche mag tuke mantiere kar kae. Mae en tugo mane otimore odiochieng' manyoro Liverpool kod Manchester United kane owuok amodhi gonde 2-2 omiyo Arsenal thuolo koso en advantage kindegi ka gintiere ka Liverpool ni kanyo gi Man City giwere mana gi point achiel mana kama gintie kanyo. League koro sani koro nie ng'iende. League nie ng'iende. Ni koro liech en no bet e wi yien orito Manchester United mondo mi okedne. Ma gin koro nyogi bet abeta ni kawuono to koro wantie mana bang' tok wantie tok Manchester United mar mondo mi odhi olone gi lweny. To ng'ato ng'ato tuke. To Manchester United bende ka Liverpool noserwako bao achiel to ne gitimo mana kinda kaka pile giyudo bepe ariyo to koro kar tieko ka seche mag tieko gima weche kethre Cleophas. Ma bende mano ohinyowa chieng' Chelsea ni wagaga maber ndi monego bed ni wating'o points 3 to weche odhi okethre kanyo. Koro kanyo Manchester oduogo ong'i ane ni seche mag tieko gi ang'a timore gini kethre mana iwacho ni yie nimo kadhi go. Kadhi go. Koro mago points 6 molal alala ma ok nonego bed ni lal nikech game ka ne Manchester United kata ne bed ni ne gin piny manade to nodhi omako maber to koro sach tieko weche okethore. Koro Arsenal ni koro ne mor. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' mago mathoth oduogo ka mondo mi ang' warangi ane achiel kachiel. Gazet mar The Standard ang'e ni kae welo chiegni chopo kae duto mondo mi ang' wanegi ane ka achiel kachiel. ni kanyo to gidhi e yo machal nade. The Standard kae wacho ni cost of being Kenyan, gik mathoth ahinya nitiere kar ka monego bed ni irango. Nitie documents mopogore mago mag nyuol, mag tho bende nitiere kar ka. Omenda nitiere malo ahinya ma ichiwo kar kanyo. Ka ite mamalo mogik, Raila oyudo jip kata sir kawuok e pinje mantiere West Africa ka ne jatend piny Kenya bende osedhi kono ma oduogo. Tiende nang'o mano ka wantiere kar kae? Kaachiel koda ka wechego mag ohala, nitiere jonyiepo ma bende koro yangore ka ni oweyo weyo tiyo mana ite mokwongo no kende wiye kanyo ema wayudo chenro ma opogore opogore mana ka wanyalo yude. Wanya mana nene mana kaka entiere no, mana ka entiere wiye kanyo achiel kachiel mano e gigo duto mantie kora kanyo ok wadhi yudo thuolo mar nene. Kata kamano weche thoth ahinya mantie e gazet ka mar The Standard. Wach momako wang'i e gazet mar The Standard ponono ka watieko godo inyalo mana miyowa kanyo kaeto wa Cleophas, wach momako wang'a en ni bedo ja Kenya pek ahinya. En nengo mapek mar bedo ja Kenya. Koro kaluwore kod sani wacho nang'o, nengo mar yudo obokego mar mondo mi ibed ja Kenya sani koro omedre ahinya. Nwaneno kanyo mar mondo mi iyud opande pacho kae, mano opande mane iyudo nono. Sani koro nyaka ibed kod siling 300 eka iyude. Ka dipo ni opandeni nolal, ka nyiche olal to kane idhi kanyo tichulo siling 100 mar mondo mi iyude. Sani koro nyaka igol agola siling 1000 eka iyude. E oboke mar nyuol ma nyichi ikawo kod siling 50 kanyo sani koro dhi nyaka siling 200 kanyo Cleophas. Oboke mar tho be mane en 50 sani koro bende odhi nyaka ma 200. Kidhi timo nonro mar lowo mano miluongo ni land search mane en 500 sani koro dhi nyaka 2000. Logbook mano mar gari mane kanolal kata kane dhi replace kanyo to nichiwo 2500 sani koro nyaka igol 10,000 mano mo iwacho na kanyo kanyo nobedo proposed. Driver license bende koro ne en 500 sani koro idwaro ni odhi obed 1000 kanyo e. Oboke mano mar wuoth mar passport mano mar pages 34 ichulo kanyo siling 4500 sani koro dhi nyaka 7500. Kolal Cleophas Oluoch nichulo kanyo 12,000 koro sani odhi nyaka 20,000 kanyo. En wach mapek ahinya kaluwore ka bende mede e juogo mag pesa midhi ged godo ute ma nengogi ni piny ne jopiny kanyo, okumba mar thieth kanyo, juko mar 2.75%, weche mathoth kanyo mane piny owacho keto, osuru mabende midwa ni ojuog nyaka we jous alot e bath ndara ka. Koro miyo wacho kanyo ni bedo ja Kenya en nengo mapek ahinya mar mondo mi ibed ja Kenya. Koro sani opek Cleophas moro mondo mi ibed ja Kenya. Aya, nyakoro mag jowa mako mathoth pod nitie kar ka. Ang'iyo ni gazet mar Daily Nation kod mar The Standard isom gi bedo kod ng'eyo. Sa osekalo kanyo dakika 13 tok sa 1 mane makelowa e giko. Aduogo kae kod nonro mag weche mag tuke. Kik idhi mabor, nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka Sango. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Soma jina lako. Bernard Wafula. Msungu. Bernard Wafula Msungu. Upata shilingi ngapi? 50,000. 50,000. Yeah. Kuna gift hapa ambayo masi. Ndio. Ndio. Nambari ya Skiza Chapa ni 1. 0709 76 70 00. Asante sana ndugu Bernard. Nashukuru sana. Asante, chukua check toka nayo. Unasikia vizuri? Asante sana. Asante, barikiwa. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Kit liekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui, kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IEBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bayi. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Ben kaka luo kae. Tich abich nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mano e Ngoma Owake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Sa 10:15 nyaka sa 12. Warom. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama, ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo nikod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, sa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum. Mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso sa 5 okinyi. E Ramogi TV. Oh no, I Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, sa 1:45 otieno. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' mane Ramogi TV. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato ochung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penj ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayou ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa ariyo gi dakika 15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakoro moke jong machiegni waseduogo kendo wantiere kar kae wanon ane wechegi mag tuke wadabedo kaka warango nyakoro mojang motimore e pacho ka gi motimore e pinje maoko wadabedo ka warango gi achiel kachiel mano ka wantiere kodi kae mana ka wan kodi nyakwara Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono antiere kae kod Willis Odembe TM wadabedo kode kwanone kode ka wechegi mag tuke nyakwara Ramogi Jwang' nitie timbe ma nyaka sani dibed ni giyulo koso gichal nade mano wadachako okinyi ma kawuono ka warango gi mana achiel kachiel e piny Kenya ka kod nyaka e pinje maoko. Draw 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 ng'eny, draw draw ng'eny. Chelsea timonwa koni gima ne gitimonwa chak idog timnegi komachielo kocha gimbe giwuok amodhi. Nyakoro Mojong amodhi obedo mang'eny ahinya e weekend mane wantie. Kata kamano machiegni mano e achiel kuom gima dhi bedo ka walose ahinya okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Willis Odembe oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleo. Amor ka Machiegni. waromo kendo. Bang' Pasaka osebudho. Last week nyocha an dala. Mabe game mar gore moduoka. To wigno no odhi maber. Ne an gi mor moko ma momora kabisa. Nikech nitie osiepena moko ma wan godo e team to nyo odonje e coaching course. Kendo nyo giyudo gine magi mag CAF D kaka wan gi Owino Automax, goalkeeper machon mar Gor Mahia FC, ochako bedo Harambee Stars. Wan gi goalkeeper Kasaya, ne wan gi Samdo, aparo ni Samdo ing'eyo, Jamboka, alafu kendo ne wan gi wan gi nyako moro iluongo ni Fatuma. Ogocho ne joma nyiri Southern Sudan, obende nyo okawo mare. Koro aneno ka en gima ber kabisa kendo e sechego bende aneno ka nitiere CAF instructor be iluongo osiepna moro be iluongo ni Stephen Ochola nogocho ne Ulinzi. Obende gin achiel kuom jopuonje mantiere. Nyo obedo gima ber kabisa kendo aneno ka pod gidhi mbele kawuono aneno ka kendo nitiere bende osiepna moro be iluongo ni Ochieng David Ochieng Cheche. Obende nyaneno ko okawo oyudo barua to gi nitiere coach ang'eyo ing'eyo Tom Ogweno Is a former Gor Mahia Reunion kendo Harambee Stars. Obende ne wan kode na youth team mar Gor Mahia as a coach. Obe nyaneno koyudo barua. En gima ber kabisa. Nyomora e wik mokalo no kendo nyaneno ka gima otim maber. To mogik be nyaneno ka osiepna miluongo ni Pamzo Otieno, Pamzo Omolo. Nyogo ng'ato mana nyogo poster mana dek. Mano be osiepna wan kode Kulondeng Original. To mogik be kanya biro ka dala nitiere nyaminwa moro iluongo ni Nancy Olum. Nyawacho nohero chenro ni kabisa kendo owacho ne odak Manyata kona kona Lejo. Owacho na mosi kachopo. Erokamano. Erokamano ahinya gi jo Asembo duto te. Aye. To yude kanyo. Asembo Yude duto. sana okwe. Aye, erokamano ahinya. Mano kama nitie nyakoro moge jwang'. Imbe weekend mar obedo machal nade odiochieng' mag tuke mage mobuogi. TM gimoko kono kanyo nowuok dala kubiro neno opich gor. To opich gor no ok omore. Wantiere kar kanyo koro moge jwang'. Duoko thoth ahinya mag league ma pacho kae ma bende oyudo thuolo mano mar bedo godo achiel kachiel ka ng'e ni ang' wayudgi kaka wadhi kod. To gima timore sani Gor Mahia nowuok. Amodhi 0 0. Mano e duoko mane obwogo johera mag Gor. Kendo nitiere comment moro ma kata kiyudo ka oganda ng'ato keto kanyo e mbui mano mar X ang'e ni ang' ayudo thuolo mar kadhe achiel kachiel ka mondo mi ang' wayudo thuolo mar winje ni gima jogi wacho to giwacho e yo machal nade. Gor Mahia nowuok draw mar 0-0 mano kod team no mano mar Kakamega Homeboyz. Kakamega Homeboyz osebedo ka thago Gor e kinde moro malach ahinya. Nitie jal moro ka Nelson Brian mano wacho ka ni okono Gor Mahia ni uwalo mang'eny. Kama mshafiksi league mtuambie. Uwezi shinda tu na madraw na tunakuja kwa stadium kupata ushindi bala. Tioko kanyo ni kiawa. Gima nitiere kar kae madhi nyime nyabedo ni nang'o e Gor Mahia nikech ma en duoko ma nyabedo ni ero machalo chano goye machalo be chak neno ero chak draw nitiere kar kae to kindego ineno form mar Tusker bende kama nitiere FC Leopard ero oseidho half mar table malo ere nitiere namba 8 sani kapod obiro malo bende. Okay, Kleonyo en gima mokwongo gima be nyaka ne wayiere ni pap be nye rach. Nikech ne en double header to tari Tusker be nyosegocho ma pap nye rach. Maparo ni pawno miyo kata coach no ochenjo system marwa nikech nyaneno ka koro ochako go ochuoga to gi Rooney mbele. Aparo no koro Rooney since noneno ka bende ber ga nini ber national team offensive nyo okete mbele. Game nyo ok rach first half nyo wan maber sana manya nyen mana tap nikech aneno ka Sarif nitiere kamoro mane Rooney nyo nonego bed ni loyo to place ne to kar mondo lo nya ogo wide akia gima nyo timre but generally pap nyo ok ber bende nyo dwa hinyowa but gima wacho ni point 2 manyo wawitogo nyo ok ber nikech seche go noyudo ka Tusker oselo manyo pressure manyo wajabedo godo onge nyo onego bed ni wan very comfortable wan wadhi adhiya kacha ni wadhi loyo but nyo ok otimore nikech sechego bende ke bang' game no iyudo ni Posta bende ogo nini Ulinzi bende odhi ogoyo nini ogoyo Bandari City Stars bende ochako lo ka nyi rango joma luwowa te nyolo ma mane mana nafas ma nyiewa nitiere nikech nyoro dinye bende wapoteza game kata ni draw ne nyowago to Tusker nyelo ing'e ni nyo dhi mayowa point moko nikech nye wayombo gi point 7 matiende dinye bende wago draw no to ginye giloyo nwadhi dong' gi point matin sana Cleo. Koro aparo ni it's high time ae game wadhigo en game maber tricky ma en Nzoia. Nzoia ok waloga yo maber ahinya ma comfortable. Wasechako bedo chakre chon timbe kaka Nzoia go ok wabedo kwaloga maber kwani wadhi korgi kocha. Then kwatieko kanyo ka nyinyi neno kaka nyopang fisa kaka dhi. Gina chal joka semeji nikech wan wawuok e Homeboys wadhi e Nzoia to wadhi e FC. Koro magi games 2 gi ne ber kwayudo point mondo kwayudo point kwadhi e derby wadhi kuonge gi pressure. Ing'e ni en gima tricky sana nikech kwawuok ka wadhi Sudi Nzoia to kwa in case wachako go draw kendo wadhi dhi e FC ka wan gi pressure to Tusker wang'e maber ni kapo ni gitimo recovery matiende ni gidhi yudo kendo point 2 manyo wawito ni koro ok en gima ber Cleo but onyo osetimore but nyo bedo disappointed nikech nya expect ni kawuok kanyo to wadhi Greenspan. Koro nyoni kaka nonego chunya ma mondo wadhi safari ya mziki. Safari ya mziki orumo, orume pap. No, norume pap. An koka aneno to awacho ni wan em mpich Arsenal, Machakos ka. Nya aneno first half aneno Machakos. Then awacho ni second half koro anene gari ka duogo. Nyoko gima omor. Jo, in fact johera nikech ing'e ni Machakos kanyo, johera mar Gor ong'eyo ga ni ka mpira orumo maber, to nitie kama ji budho kanyo. Onge jagor manobudho kar achiel. Iwacho ni dibudh nade to gik mathoth pod nitiere kar kanyo koro moge jwang' okinyi ma kawuono ka wantie kodi e chenro mano mar penj kae wapenji kanyo ni to mari ne chal nade. Duoko nobiro magalagala, duoko mano bwogo oganda mopogore opogore. To sani nitiere penjo ma bende wapenji kacha nyaka e mbui marwa mar Facebook. Penjo ne chal kama: debed ni Gor Mahia yulo e league? Gor Mahia yulo e league koso chal nade? Korka kori miwane pachi piny kanyo. Results magi osebedo ka moro johera ahinya ka gichopo kacha. Kata ka giloyo mana gol achiel. Ka giloyo achiel, ka ng'ato ok olawogi, to kok en draw, to ero sani koro gichomo mana kama igogi kata ogo draw. Do chal nade in kaka jahera mar Gor Mahia Kogalo? Bende ing'e ni tuke modong' mbele ka gichal nade? Sani point margi ne gigeno gidhi dhi kacha kata 53, kata kama gintie kanyo, sani ero gin 51. Ochal nade sani? Tuke mabiro mag Gor Mahia chal kama nyakora Moge Jwang'. Sani wanegi ane kama gintiere ka, achiel kachiel mondo mi ang' wabed ane kod ng'eyo. To duoko go bende ang' wakonigi, mana kaka wantie sani nikech ero Tusker kano osego kod Kariobangi Sharks, Gor Mahia nochopo kama chal nade? Mano kama wantiere kar kae. Fixtures mag Gor modong' mbele ka, tuke mag Gor Mahia nigo mbele kae sani. Bende gidhi yudo loch madwarore. Ing'e ni league ma Ingereza kocha to odong' mana tuke 7. Kama wantiere sani, Gor Mahia ka gidhi bedo kanyo ka girakore kod timbe mamoko ma pod nitiere kar kanyo. Awadwa nenogi ka achiel mana kaka bende gibedo kae ka gintiere. Mano ka otenore kod tukegi nyakwara Moge Jwang'. Tuke mabiro mag Gor Mahia man mbele ka. TM, wan ka gi Nzoia Sugar, kod Gor Mahia. Mano ngeso mabiro. Kaeto ngeso maluwe Gor Mahia kod AFC. Murang'a Seal kod Gor Mahia. Mano dwe mar adi? Dwe mar 5 tarik 4. Mano ngeso cha. Kaeto bang'e nitiere Gor Mahia kod Shabana. Kaachiel koda kama moko ma pod nitiere kar kanyo. Pod wanya nene kar kanyo. Mano ma Gor Mahia, Murang'a Seal. Gor Mahia kod Shabana bende nitie kanyo tarik 11. KCB gi Gor Mahia, Muhoroni Youth kod Gor Mahia, Sofapaka bende nitiere kar ka. Bidco kod Talanta bende nitie kanyo kochopo June, mano dwe mar 6, ka tugo mogik ero nitie kacha kod Bidco United. Ma bende osebedo ka thago Gor. Tuke gi duto kama gintiere kar ka. Tuke gi kargi kama giromo kanyo 9. Maneno gi kar kanyo 4-4 gi Mazoia man malo kacha. Ochal ni nade kar ka? Gor Mahia nyalo yudo points gi duto kar kae koso oganda obedo gi geno mok nyalre kama gintie. Kama ne madhi bedo pith kata got ahinya ne Gor Mahia. Okay, kirango fixer no, en fixer ma nyaka koro en tricky nikech second leg team ka team kirango kata Sabana odwa ni owuogi kodog e lum. Kineno Murang'a Seals odwaro ni mondo inyo kogo mana ng'ato 4. Ineno matiende ni gichako mede to but gima mora Cleo ni kata waga achiel walo achiel to ok lowa. Mano be en gimoro maber, wago clean sheet. But onego bed ni onego bed ni wago mokalo kanyo nikech kata kirango mala sani aparo ni oyombo mana namba 2 gi gol achiel. Mano Tito Okello. Tito Okello. Matiende ni Tito Okello koloyo to ineno ka Omala dhi bedo top scorer chal gi ma kendo dhi weye kendo nikech nyowa chances ni entiere go kata na Machakos ni wan gi chances mabeyo sana monego bed no convert to nyo ok convert. But kirango fixture, kirango on paper, team game ma dhi bedo ma tricky kanyo en ineno Nzoia tricky kabisa. FC bende ing'e ni FC bende derby. Derby onge kama onge mayot. Ing'e nyo gi go draw. Iwinjo kanyo derby kama idhi goye. Derby dhi go kuma Nairobi. Derby dhi go kuma Nairobi ma most likely odhi bedo Machakos. To kaluwore gi paw Machakos sani kaka okethre cha. Matiende ni wan style marwa mag go tikitaka. FC nigi upper hand nikech gin ging'iyo ga gi mpira bila no. Gigo mbele to gi to Gor ing'e ni temo no o build from behind. Ng'ano wacho ni Gor go tugo no ma jo Arsenal gombo mar tikitaka. Yes, yes. Aya, kata kamano iwacho ni mana kama gintiere kar kae. Wabo duogo ka bang' Mashemeji Derby ka wago mbaka mar pap podi. Yes. Onego bed ni itimo ang'o e pawno nikech excuse mar pap kendo ok wadwa ni chako duogo ka ni ero Yes, yeah. Gor ogo draw ogo Gor nikech pap ne rach Pap ng'ato rach. otugo mbele Gor ng'ato oketho pap dong' korach orach ne nyaka ng'ama chielo cha kata kama gintie kata kata kiwacho ni Tusker ogocho gi Kariobangi Sharks Sharks goyo Tusker e pap machalo kamano kaeto ka Gor biro Gor koro wuok draw loyo Wuok tek draw, eh. to tugo mokwongo ne mano gonde abich olo kanyo te miro kanyo gonde ariyo mag Tusker gonde ariyo mag Kariobangi Sharks en ang'o timo Kogalo Ok, ing'e ni Cleo Pap luwore gi philosophy mar team. Kogalo en team ma kata jo johera mare ok dwar ni go mpira mbele. Ma kata kichako go mpira mbele to ni ma to ng'a ineno gichako. Gin ging'iyo gi mpira mi build. To mpira mi build e pap marach kaka ma sani wantiere go no. Ohinyou nikech kitemo to mpira okwam. Nitie kuonde moko ma nyo pi nitiere ma kitemo chuno ni nyaka iting'e. Ndalo moko nitie mane wagocho gi team moro iluongo ni Hellenic from South Africa. Nwagocho godo e Nairobi kaendi. Ne pi okwamo ma kiny wachak wagocho kiny. To no, in though ne gidhi lowa to kendo pi nokonyowa. Koro iyudo ka style pawno mokwongo ohinyo ji. Ing'e ni nitiere team mong'iyo gi ginene gi chuodho. Eh. Emomiyo ineno kata kaka nyineno ka Tusker be seche moko inya nene matek even though gin be kama Ruaraka ok ber ahinya but ineno ka Slum Boys ka nyithindo ka ndiko ka ging'iyo kuonde ma gi train e pewe maricho richo go. Koro iyudo kanyo gin gi upper hand ma, mar, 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 mar mondo gi lo Tusker. But pap no mokwongo rach. But koro wagol wach pap. Eh, nikech pap ni ko wach pap ni koro wagol wach ni mane mantie. Koro ang'o monego bed ni watimo? Mane monego bed ni koro technical bench gi players wacho ni bwana pap rach. Gima onego wabed koro wabed gi stars mabeyo ma ok nyal miyo wakier wuoch mabeyo gimoro amora wabed gi preparation then wabed focus ni wadwaro league nikech yo mwadhi godo ni ligi pod ng'eny Cleo kwawuok e Nzoia wadhi gocho gi FC pod wan gi Bidco be nyeneno kono ochandowa first leg ka sana ino wan Sofapaka sani Ziko ni kacha ino ka nyaka nyo Ziko donjo ok loyo mayot Ineno? Shabana bende nitie kapod. Sabana be pod nitie kanyo Pamzo ing'e ni be ong'eyo Gor osebedo nyaka coach mar Gor obedo nyaka player mar Gor kapok odhi India ineno so en gima onego bed ni watimo ni wabed focused wang'e maber nang'o mwadwaro wagol blame games mar pap kia nini wang'e ni kata jogi bende gibe gitugo e pap en mana kaka iyudo ga ng'ato wacho ni nawinjo ka chieng' moro ka okowe gine Manchester ni ref omedo gine mang'eny dakika mang'eny dakika mang'eny no omede ne timbe te omedu to bende omedgi koro focus marwa en onego bed ni league ni wakawe nade mano e koro gima koro dong' koro onego bed ni en na win nanyisi ga Cleo ni e Gor ka an asebedo e Gor ka gimoro ni draw gi lose not mano to onge ga awinjo kiwacho ni nitiere adek lakini Gor en winjo ka draw no kende omiyo dhano ochamo dhogi ma kata nanyisi ni ji owuok e pap ng'ama go mbaka gi wadgi onge Nitie jok mago mbaka sani ka awaketo penjo e mbui kanyo ma wapenji kanyo ni Gor yulo kata ginindo e league koso giweyo piny kanyo no kanyo Gor thembo penjo maduong' ahinya mantiere kar kanyo ka wapenji kar ka iwacho ni ero ng'ato to biro ka John Warianda wacho ni ero wachna uru ni Raila osekawo wach kawo gire yucha podi pok wachopo wane weche tuke Kennedy Oluoch wacho ni awacho ni kabisa kendo yulo no will cost us kaka Kogalo mano Tobias Baba Gift bende wacho ni kaka wayulo no kendo iwacho ni yudonwa ni kendo wadhi neno ka wakawo league no e yo makare erokamano ahinya Fabio KE wacho ni wacho ni Gor wekuru walo league Gor bende osedhi godo ero ng'ato penjo kanyo ni ero gichal nade aya Pam JP Pam Pam wacho ni Kogalo dhi kawo league kaachiel koda ka mantiere ka James Opiyo wacho ni riemburu coach ema dhi reso Gor koso kade wan ka kod Nyang' Nyang' nowacho ni otieko dhi otiek league ni kodhi in gi paro machal nade waduogo ka mondo morange to sani nyaka romo gi jag duoko chal kamagi e league mopogore opogore ma bang'e ni nitiere kar kae wadarangane duoko ma chieng' ngeso kaachiel koda ka chieng' jumapil mana weekend mane wantiere sani wadani mondo mi wakawgi ka achiel kachiel nyaka romo gi jwang' tuke manotim weekend ka ineno kanyo Kariobangi Sharks gonde 3 Tusker gol 2 Ulinzi Stars ne ogoyo Bandari gol 1 kuom mano Ulinzi Stars 1 Bandari 0 Shabana ogoyo Posta Rangers gonde 3 kuom 0 Muhoroni Youth kod Simba Nairobi City Stars ogoyo kanyo Nairobi City Stars gonde 2 kuom 0 ka Gor Mahia nowuok Amodhi 0-0 Odiochieng' manyoro ne gichal kamae, Bidco United nowuok kamodhi 0-0 kod KCB FC, mano full time, ka AFC Leopards ne nitiere kanyo kod Sofapaka gol 1-1. Talanta FC ne ogo kod Police FC gonde 2. Mano luo kanyo kod Tito Okello, ma koro keto Tito Okello bedo kod gonde 11. Mano ka entiere wi Olunga ni mane wiye matin. Ok Olunga, Omala. Odong' mana matin to agolo Olunga Qatar. Nyakoro moga jwang' mos. Murang'a Seal ogo Nzoia Sugar gonde 4-0. Ngeso mabiro chal kamae, Nzoia Sugar dhi rakore kod Gor Mahia, ka KCB dhi rakore kod Police. Odhi chalo nade? KCB mano tugo kanyo weekend kaachiel koda ka Police. Ero mano yudo loch margi. Bandari FC dhi rakore kod Bidco. Mano tuke duto madhi chakre saa 9. Mae goal rush marwa ma Kenya ka Nyakoro Mojwang' chieng' ngeso. Mano madhi bedo tarik 13. Gonde madhi chako saa 9 duto e pewe mopogore opogore. Kaka Kakamega Homeboyz dhi rakore kod Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks mano ogoyo namba 2 e league ma en Tusker dhi bedo kanyo ka chakre saa 9 bende ka Sofapaka dhi bedo kanyo ka rwako Ulinzi Stars ka gichako tugo saa 9 mano mar odiochieng'. Chieng' Jumapil, Posta Rangers dhi bedo karakore kod AFC Leopards. AFC Leopards noyudo buok bang' wuok kamodhi kod Sofapaka e tugo mokalo. Posta Rangers noyudo loch nogo kanyo kod Shabana. Gidhi bedo kanyo ka girakore kod AFC Leopard. Gidhi bedo kanyo e kinde machal nade. Nairobi City Stars dhi bedo karakore kod Murang'a Seal manoyudo loch maduong' ahinya weekend ma watieko sani. Tusker kod Talanta, FC Talanta dhi bedo kar kanyo. Aya, Muhoroni Youth kaachiel koda ka Shabana bende dhi bedo kar kanyo karakore. Duokono dhi chalo nade? Muhoroni Youth noyudo duoko maber mano bang' goyo City Stars weekend mokalo ni. Bende Shabana mano goyo Posta Rangers dhi goyo Muhoroni. Penjo maduong' ahinya mantiere kar kanyo ka girakore kod Muhoroni Youth. Nyakwar Ramogi Jwang' mathoth pod nitiere kar ka. McKinstry pod nitiere kar kae. Owacho ni iwinjo penjo modonjo kowuok kuom janeno mantie ka. Riemburu coach. Niite Felo wacho ni Gor Thembo. Mana adieri mar wach mantiere kar kanyo. Ote gi medo donjo Nyakwar Ramogi Jwang' asom gi mana ka wadhi kanyo. Ka Moses Oyo wacho ni Gor Mahia to dhi maber. Mano e gima nitiere kar kanyo. Ang' aduogo asom gi mane mantiere kanyo mathoth ka oduogo ka mondo mi ang' warangi Jonathan McKinstry, kocha mar Gor Mahia. Jomoko oseye kanyo kawacho ni ero kocha timo e yo makare. Lokruoge motimo kar ka, mana kaka kocha mamoko, onya bedo ka otemo squad ni tiyo ne machielo ni ok tine, to nyaka sani owacho ni manyo first 11 ni manyaka karang'o. Bende en coach ma Gor Mahia nyalo tegemea ka ochopo e Continental. Gor Mahia kokawo league maonge ban moro amora ma Gor Mahia nigo kotenore kod chulo jatugo. Ma giwuok ma gichopo e CAF. Winjo CAF sani gore maliet ahinya. Yanga gini, Simba gini jok matawala. Piny Kenya ka to onge ng'ama ne watero. Kata ka ne watero Kakamega Homeboyz mano obedo namba jaloch mar FKF Cup e kinde mokalo. Nyaka sani. Ochal nade? Bende wanyalo tegemea McKinstry kwa chomo Continental Games? Okay, erokamano Nyak Leo. Ing'e ni mokwongo gima nyaka be wawinj ni coach nigi players mage. Ing'e ni dhano range kaluwore gi our previous coaches gi squad. Apa ni dhano onego rang bende squad ma wantiere go. Squad ma Jonathan nigo ni gi squads ma osebedo godo. Duong' pogruok duong' kanyo kabisa Cleo. Nikech to mano e gima bende chanda go office ni okay, sani wadwaro ni mondo wakaw league. To kwa kaw league, squad ma wan godo ni nyalo challenge team kata mowuok Tanzania ka nikech ni ineno style ma jo Yanga gocho godo. Ma be nyo magi mana gol achiel ka nya neno nini goal technology maber. Nya neno ka gicha nyo en bao. Oparona there was a final mane Nigeria gocho gi Cameroon mane Victor Ikpeba ogoyo mogo ogo post modonjo mo owuok ndalo cha ne VAR onge. Mano oketh nyoro be nyo oketh kamano. Kineno joka nigi foreigners chiegni 8. Gin gi foreigners ma gin gi quality. Koro mano be gima nyaka warang. Kik warang ni warango coach. Warango ni be wan gi quality players manyalo challenge locally ka to gi oko. Nikech ka koro locally ka ema chago gi kama. What about oko? Mano be gima nyaka warang. Coach ok apani nini, coach onge gi problem. To coach donge monego bed ni timo jogi ka orago scouts mopogore opogore mantiere kar kae. Ng'ama tudo jotugo mowuok e pinje maoko gi kod ji mamoko mabiro kata tugo e piny. Ineno kanyo gima kocha mar Harambee Stars timo sani. Otemo golo jo Kenya magocho e pinje maoko mondo mi oduogi. Bende wanyalo gima timore kamano e clubs wa ma piny kae. Wane ka police kuom ranyisi okawo ng'ato kawuok kata e piny Uganda. Waneno moro mane Medi Kagere kaachiel koda ka Jacques Tuyisenge nokelo ka giwuok Rwanda. Manyaka sani Jacques Tuyisenge achiel kuom jotugo kata joloyo masulwe mag magoro ma entie go nyaka sani. En ang'o matamo McKinstry sani timo lobbying machalo kamano kata mag manyo jotugo mamoko mawuok oko mana kotieko? Ing'e ni Cleo, coach ok tim signing. Coach en o propose, owacho ni adwaro jatugo ni. To bose propose motame. I propose, aparo ni problem ma sani office ni godo, office bet oluor nikech foreigners gi aparo ni akia ni en pesa akia ni en ang'o. Nikech iyudo ka foreigners go osebedo ka terowa court yan there. Matiende ni ikelo gi to pesa ma gidwaro ng'eny, to office ok nyal, to giwuondo office. Kaka koro Keita ma ineno ka sani chendo ni, en owuondo office ni ndalo corona cha ni wang'aduru ang'ada, to kochopo kucha be gik mano winjre gi jogi e mesa ni ng'aduru ang'ada ka ochako okelogi. Koro aparo ni mano e gima office oluor, to mano e gima pod bende tama. Ing'e ni coach onge pesa mar sign. En mana nobedo, aparo ni coach akia ni ang'o matime nikech kiyudo coaches ma madongo dongo to odwaro nitie gik mokete e mesa. Odwaro player ni, odwaro kama, odwaro mpiche maromo kama, odwaro ok ang'e ni gigo bende koso en otiyo atiya koro ni osemiye tich otiyo. Aparo ni kanye ma bende penjo monego bed ni wapenjore ni coach ni otiyo no ong'e gima otimo koso otiyo ni en mondo omedo caps kuome. Ing'e nitiere gima coach rango ga ni a coach Gor Mahia, a coach nini mano the first team in East and Central Africa moting'o oting'o Mandela Cup. Ineno? Koro mago gik ma irango, mago gik monego bed ni warango ni coach to ok en solution. Solution en office gikelnwa kara quality players manyalo match nikech gima hinyowa sani sani no wadwa kawo kwa kawo league wadhi kawo to bang' league no ang'o ma wadwa timo gi league no nikech ka in adier adier players ma wantiere go te ma wan go ok apar ni nyalo challenge oko mar Kenya. Aya, mana kama gintiere kar kae gichal nade? Coach mabiro manyien ma Gor Mahia ponono ka bobedo ka ok en McKinstry. Ka McKinstry ok nyal wacho ni Gor Mahia dwaro Adama Traore kata wadwaro Adigara kata wawuog ni wadwa kawo Kobbie Mainoo kata wadwa kawo Saka gibi gitug pacho ka. Coach no nyaka bed gi paro ma maliw ahinya mano koda biro e Gor Mahia Kogalo. Ote mathoth pod nitiere kar kae. Wadhi kama chielo nyakoro mag joma loko tanga wadhi ane league ma Ingereza. Ino toka kanyo oseloke. Ng'ama oloko gini toka kanyo gi jo Chelsea. Gino duto kama gintiere kar kanyo. Aya gin jo Man U. Iwacho ni nyoro joma ne pako Man U gin Arsenal United. Mano odiochieng' manyoro nyakoro mag jwang' kane Man U gocho kod Liverpool. Arsenal oyudo loch margi gonde 3 ka gigoyo Brighton. Kata kamano nyaka sani Arsenal ochunje league. Wendo na kawuono en ja Arsenal. Dibed ni ochal nade? Gino osedhi koso ochal nade sani? Point achiel kende mapogo tuke duto osego 31 ne timbe 3 man malo. Ma kanye achiel kuomgi nyaka kaw league. Tuke to odong' 7. Arsenal ochunjo kendo gidok malo e league. To iwacho ni loch manyoro mane gigombo ni Man U oyudi ne ok oyudo. Kata kamano ero osetimore kaka otimore no. Liverpool oyudo draw gibedo namba 2. Points kende mopogo. Goal difference kende mane kacha. Arsenal oloyo gonde mathoth ahinya. Ochal nade? Cleo kirango on paper, ranga ne the last 5 matches kirango ma Liverpool, Arsenal to gi Man City. Iyudo ni Arsenal osebedo ka dhi maber sana nikech ok gi concede gonde. Mago e achiel kuom gik mane ma miyowa kata Man City kawo gande league. Inyalo paro kata there was a time mane gin gi Manchester season moro mokalo apani but one. Nitie kaka negi time ma Aguero manoloyo the last game match, last match ma gikawo go league. Koro matiende ni Arsenal kirango style ma gigocho godo nitiere kaka girango conceding ok gi concede. To sani koro kirango tiyudo ka dong ineno ka goal ne momiyo sani gin mbele. To kirango Man City each and every game gi concede. Kirango Liverpool the same. But gima anyalo wacho ni Cleo ni ng'ato ka ng'ato koro olo game ne. Arsenal style ma en godo sani ka ginyalo gimoro ni self discipline gibet abeta ma to gibed focused ni league ni wakawo. Gima nyalo tamo Arsenal kawo league onge nikech ka Brighton go magi timbe monche kelo ga kimbele mbele mbele ka ne wan kodi kaka wachako show ni nanyisi ni team kaka Brighton, team kaka nitie team moro ka team gi kaka Tottenham gini Ineno Aston Villa nanyisi ni gimago mago pace setters gin ne giseto mana pace but gin gima ne ok gidwa ni mondo gidog e lum. Koro ineno kama gisechopo mano koro e kiwango gi. To kirango Cleo kirango fixture on paper iyudo ni Liverpool gi Arsenal nigi fixtures ma tricky sana. Nikech Arsenal ema pod ne odong' gi Chelsea, pod odong' gi Manchester, odong' gi Tottenham, pod odong' gi Aston Villa. Mago games ang'wen ma nyaka obed gi odong' gi Tottenham, Tottenham. Mago games ang'wen monego bed ni oyude e, e, e points 12. To penjo mantiere ni be onyalo yudo point 12 e, e games go. Magi games madhi miyo Arsenal league. Chako gi Aston Villa mabe ogocho godo weekend mabiro. Wan gi Man, Man City, ma, Manchester ing'e ni waloyo second, second last. To wadonjo gi Everton. To wan pod wan gi wan pod wan gi Chelsea. Wa kanyo pod wan go. Tottenham pod wan go kanyo. Ne Tottenham kaka nyogo onyogo mana ng'ato nyora 3. Ogo ka gima olawo. Koro en mana ni gima aparo na Arteta koro nyalo timo sani koro kidhi e dressing room wajamaa tunaweza. Mano ema kochopo sechegi koro onge gima iwacho mang'eny nikech isepuonjo gimoro amora. Koro en mana ni wajamaa tunaweza. Koro en mana ni gima kwayo gima nyalo kwayo injury nikech aneno ka Saka sana aneno kimiyo imiye game but ok aneno kose pod en gi injury maparo ni bro chande mbele ka Martinelli bende nigi injury bro chande mbele ka koro mage ma nikech kirango Arsenal depth ma gin go maber onge koro kanyo nikech ka Saka onge to Martinelli onge mano matiende ni offensive tayari waseketho shape waseketho nikech team ing'e ni nyaka bed ga gi shape koro shape waseketho matiende ni koro wadhi bedo ni koro wategemea Jorginho to kod Rice ma gin tijgi en to shut opponent mondo kik gol pa, nini gol passes to ng'ama nyalo attack nikech attack no very very important nikech sani kirango ng'eny system ma sani timbe tiyo godo en ni from the offensive kanyo ma crosses wuoke to bao wuok kirango ng'eny gini timbe mang'eny but ok anyal wacho ni nikech Liverpool en never say die. Liverpool nasebedo ka nene nyaka wachak bedo kodi to wanyisi kata baba yo nonyisi mpira mogoyo ok inyal neno but en never say die en nyaka last minute en 90 90th be mimedi eka inyalo wacho nikech anyi nene kata nyoro. Ata ni mak parono gi kanyo ni mar sani kama wadarango ka waneno kaka Arsenal osebedo ka tugo. Wacho sani wapenji kanyo ka Arsenal ochunjo koso ooyo. Wane ane tuke modong' ma Arsenal nitie go ka. Mano onywane gi kanyo nyaka mago mag Champions League ma bende nitiere kar kanyo Champions League ka gidhi bedo kod Bayern. To kata kamano ero mar Brighton ne giseyudo loch margi gonde 3 kuom 0. Aya, mabiro kendo mana kwa chomo mbele kae mano odiochieng' ma kiny. Ing'i ane kar kanyo ka odhi rakore kanyo kod Bayern. Kiny prediction mari kind Bayern kod Arsenal odhi bedo mane? Mano kama nitie kanyo. Arsenal dhi goyo Bayern adi? Nitiere Happy Maina wacho ni Arsenal dhi go Bayern 5-1 koso Bayern dhi go Arsenal 5-1. Ochal nade? Mokwongo mana mapiyo kanyo mana scoreline. Iwuono dhi chalo nade? Bayern kod Arsenal kiny. Okay, Bayern ing'e nosebedo ka loyowa sana Cleo kata from ndalo Wenger. Nanyalo paro ka kwa dhi kucha ogowa mana 5. Aparo ni koro dhano pod tiyo gine machon. Kiny go wadi. Kiny wago gi 2-1. Ugo gi 2-1. Aya, Arsenal gi Aston Villa. Mano ino koro ma koro waduogo e league ka. Tuke mantie e league ka modong' 7 gi. Nitie mar Arsenal Aston Villa, nitie machielo round 2, second leg mano mar Bayern kod Arsenal. Ka Arsenal odhi Bayern odhi chalo nade? Mano tarik 17. Wolves nitie kanyo kod Arsenal. Koro ka nitiere London Derby, Ineno ka nitiere Arsenal, nitiere Chelsea, mano 23rd. Kaachiel koda ka Tottenham kod Arsenal gidhi chalo tarik 28. Mano kama gintiere kanyo. Kaeto bang'e nitiere tugo madhi ka bedo mogik. Ero Manchester United kod Arsenal tarik 11 dwe mar 5 odhi chalo nade kar ka? Mane kama wantiere kar kanyo. Sa en sa 11. Mano sa 11 ma odhiambo. Wan gi London Derby. Mano 2 moting'o Chelsea kod Arsenal kaachiel koda ka Tottenham kama entiere ka. Oketo Arsenal kama chal nade? Dibed ni kanya kama idhi ng'ade lek mar Arsenal nikech point achiel ema odong' kanyo kindgi. Kaachiel koda ka wamed nyaka mar Manchester United ni ka. Aya, asemedo mar Man U ka koro. Koro nitie kuonde ma points unyalo lale diere ka. Ka Man City bende wadhi mbele kanyo gidhi e yo machal nade. London Derby ni mokwongo. Odhi chalo nade wiye ka? Okay, Cleo mane momiyo iwinjo ka kwano ni. Wan gi game mar Tottenham, mano London Derby. to wan gi Chelsea. To Chelsea kirange maber sani ni timbe madongo to ok goye. En othindigi ema goye to komako madongo gi to ogomo law. Koro manyiso ni nyaka wadhi ka wan prepared nikech our first leg nineno ka no chal gima nogoyowa. Mana last minute em nokonyowa bedo 2-2. Koro anyisi ni games wan godo ka games ma tricky adek. Wan gi Aston Villa, wan gi Tottenham to wan gi Chelsea. So sana sana Tottenham gi Chelsea mago London Derby ma ok oyot. Koro kanye ma magi kuonde ma Arsenal nyaka yudie yudie e, e nini e yudie points. Manchester bende ok wanyal wacho ni okay, kirange to sani nyalo wacho ni en others but kochopo ga Arsenal to nitie kaka bende okaso ne Arsenal nikech ok en bende team matin kirange but sani to koro o fall under others but kodhi romo gi Arsenal to koro kendo ok en others. Emomiyo ineno kata ineno kata Manchester kanyo romo gi Liverpool. Kirango on paper ne ne ineno kata kinyo nyo okete kata mana e mtandao mag jo betting gi. Nyo omi omi Manchester mana pesa turi nong'e ni underdog. Ineno ni ineno kod odwa surprise nini kana odwa surprise no surprise ji. Ji ne dhi yudo pesa. Eh, mineno kochako duokowa, nyoyudo kwa lwar. First half dong nyowaselwar, wawuok e wi yien mwagore piny. Kendo second dakika matin, wachak wadok e wi yien. Nyakwar Ramogi Ajwang', kama wantiere kar kae, Arsenal ochunjo e table. Bende league mar EPL ni osedhi koso ka gin gi tuke man mbele kagi koso neno gi e yo machal nade? Duoko nitie ka. Ang' asomb gi mana e kinde mabiro kama ni penjo ma machielo mantiere kar kanyo. Liverpool odong' gi tuke machal nade Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kama wantiere kar kae. Mano ka waluwo gi kanyo achiel kachiel kar kanyo. Erokamano nya Brian Okello. Iwacho kanyo ni iluwo chenro e yo makare kendo iketo penjono kanyo e mbui. Duoko man kanyo go kano ang' wayudo gi achiel kachiel. Liverpool odong' gi tuke machal nade? Liverpool gi Man U ne osetugo kanyo draw, noneno kanyo kida neno highlights dhi e mbui yudgi. Europa League ma koro quarter finals ochopo kanyo, Liverpool dhi rakore kod Atlanta mano chieng' tich ang'wen tarik 11 ka Liverpool dhi rakore kod Crystal Palace nitiere kanyo. Tielo mar ariyo mar Europa luwogi kanyo Fulham gi Liverpool, Everton gi Liverpool. Mano bende mano Merseyside, Merseyside derby ma bende dhi bedo kar kanyo. West Ham Liverpool nitie kar kanyo nyaka sani yawuot Klopp gidwaro loch machal nade ka yawuot Moyes bende oramo ni kama gintie kata ok gida wuok e top half kama gintiere kar kanyo. Kama girango gi achiel kachiel Liverpool gi Tottenham pod odong' mbele kanyo. Wan gi Liverpool Wolves, Liverpool Man U tung' kanyo, Liverpool gi Arsenal bende pod nitiere kar mano bang'e koro ka koro season manyien koro bochako. Fixtures mag Liverpool kama gintiere ka. Ineno kanyo kama gintie gin mana Aston Villa, kirango malo kanyo achiel kachiel kama gintiere gichal nade e kinde gi duto kama ineno gi ka gintiere. Kamisero kacha London Derby ariyo. To jogi mana gi derby achiel ma bende gi giloga Everton gi Liverpool ka gintiere Merseyside Derby kama gintiere ochal ga nade e kinde gi duto. Bende iparo ni kowito games adek gi aketo nyaka mag Man U, aya gol mar Man U ariyo gi kende mantiere ka gin mana gi derby achiel e wiye kanyo modong' e kinde mineno ka gintiere ochal nade. Nikech kirango Liverpool game ma gin go awachni mabet tek matin en mana Aston Villa to gi Everton nikech derby then Tottenham. To kirango Everton sani ok gin but gichando ga Liverpool but Liverpool gima Liverpool masani ni ok apar ni ginyalo chande. Koro mano emomiyo anyisi ni kirango on paper to Arsenal gi gi Liverpool nigi matches ma tricky but Arsenal nigi tricky moloyo Liverpool nikech Liverpool team manyalo koro nyalo miye gine matin kena Tottenham. To gimomiyo odhi lo Tottenham e yo mayot nikech Tottenham dwa dhi attack. Ting'e ni Liverpool ok dwar ng'ama attack. I attack, i attack, i attack to ogoyi Iol to counter. gigoyi counter. Koro mano ema ibiro yudo. Inyalo emomiyo iyudo ka seche moko koro kata timbe matindo gi Everton nyalo chando nikech ginyalo sit back to gina kaka jogo timo gigo to gi girito but Tottenham ginyalo loyo mayot malich. Klopp nowuoyo bang' tugo mar Man U kod Liverpool. Liverpool, yeah. Gino mowacho, wacho ni ka Man U ogocho kaka nogocho cha, Arsenal dhi kawo league. Mano kata kinde mabiro ka Arsenal dhi bedo kanyo ka tugo kod Man U e kinde mabiro mbele ka kapok season orumo. Ka gigocho kaka ne gigocho kod Liverpool cha. Arsenal dhi kawo league. Adieri ni kanyo kuom wach ma Klopp wacho. En adier koso nyalo bedo miriambo? Tugo mane Man U ogo gi Tugo Liverpool? manyo Man U ogo gi Liverpool. In fact, ing'eyo ni game ka game niga gi approach mare. Koro ang'eyo maber ni Ten Hag game mar Arsenal ok odhi approach kaka nogo mar Liverpool nikech Arsenal gin jo tiki-taka, Liverpool gino 1-9. Idhi mbele to cross tigo bao. Koro mpango mar Ten Hag manyo go gi Liverpool en mana ni koro frustration nyi neno style manyo Klopp nyo celebrate go. Manyo bedo disappointed kaka mogik. Koro en mano to nyo interview nyo wuoyo mana e under Ich wang'. Ich wang'. Aya. But gima ng'eyo maber ni Ten Hag ok nyal approach game mar Arsenal kaka nyo approach mar Liverpool. Aya, make kananga duogo iri mondo akaw wach mogik. Sani nyakora Ramogi Ajwang' nitiere ote mane wapenji kacha e mbui mar Facebook. William, Willy William wacho ni league pod tek. Mano ka wantie kar kanyo. Eunice wacho ni league osedhi gi Man U. Kia ni iluwo league mane, an aja Man U. Frankie Nyatendo Kei wacho ni league to osedhi gi Arsenal. Dennis Abila wacho ni bravo ne Arsenal gidhi maber. Jo Arsenal gin ga mana jo in koro kama ichopo gipimo mana Arsenal gi jo ODM. Awuoro, otingo kaka somo e yamo. Washington oko, Odhiambo oko, wacho ni donge adhula e koko chakore. Aya, Abel M Juma wacho kanyo it was Liverpool. Today kiny Arsenal wantie kod yo makare. Man City dhi kawo gini e yo makare. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni league ni pok odhi. Gini ikawo chieng' mogik. Man City number 1, Liverpool number 2, Arsenal number 3. Chelsea ema dhi mayo Arsenal okombe. Osewache kaka kanyo koro mondo jwang' mathoth wuoro kama onego bed ni wasomo, kata kamano ok wadhi kawogi. Owacho ni bedo fan mar Man U nyalo miyo ifwenyo ni mor kod ilo nyalo biro kendo lal miru gi 1 second. Awuoro, gino ne lit. Iwacho, ibiro abira ni dakika mogik iwacho ni Man U is the only team ma come back, chak go back. Mayot ahinya nyakwar Ramogi Ajwang'. E league mar Ingeresa ibiro neno mathoth ahinya. Obi mag wasunge kik mi bed kod stress. Wantie ka wach mogik Odembe watieko. Gleo game mar Manchester no. An adhi neno ka ng'e Manchester osetieko game. Kendo ka chiewo internet to aneno mana ni kendo Manchester nyolo. Ne en gima lit jowadwa to lakini onge gima osekethe mano e mpira. But kirango adier Manchester nyaka gijipanga. But ing'e ni gima chanda ka Cleo ni Manchester onego bed ni gichako loso team sani. To kirango team cha ok gilos team. Gin go luora luora kanyo but mano to mano koro margi. Okay, gima anyalo wacho mogik en ni anyalo kwayo johera mag Gor Mahia mondo gibed abeda mos. Nywa go draw but an gadier ni Nzoia kwadhi wadhi yudo point kwarito derby. Koro gibed gi wasiwasi. Points adek. Adek, wadhi yudo point adek kucha. Kwa go draw cha kwa bogo mbaka ni ka kendo juma manyien. Ma ok apar ni draw wadhi gine ka. Aya, erokamano ahinya Willis Odembe. Nyakoro Ramogi Ajwang', en mor marwa bedo kodi kar kae. To johera mag Man U wacho kanyo ni ji machalo mopogore opogore wuogo wuogo bana bana piende gi kendo odhi adhiya, Varane odhi, Casemiro odhi, ji odhi adhiya, uso uso ji, Rashford gi nodhi owe aweya Kobbie Mainoo to oger team manyien. Nyakwar Ramogi Ajwang' mano ka wantie. Jo Arsenal bende gombo Kobbie Mainoo mondo obed kodgi kar kanyo. Nataye chenro kinyi ma kawuono ka waduogo chenro mar kaka wanene donjo kar ka, sa osekalo dakika 3 tok sa 2, mano nyiso ni chenro mineno mbele kanyo onego bed ni chako e kinde machuok kochakre sani nyaka londo mar Ramogi kaachiel koda ka Ramogi TV. Nataye chenro kinyi ma kawuono e nonro mag weche mag tuke, luonga ni Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeu nyaka Sango, oriti masani. Tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni ichulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka iyudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt en neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal mauso okumba mondo ing'e mathoth. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial star 811 star 402 hash to get blessed. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. An fundi wach. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot, kiterori kendi in gi passion no, ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. E iye ka en raffia grass toko kae en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ing'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar Pok Opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Kik bayi, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bayi. Belo namba Number one. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' mane Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Alice, penj laktar. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chando wa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara we blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. Ah. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa abich okinyi e Ramogi TV. Oh no, I Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoye. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa adek otieno. Kik bayi. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Tich abich nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo loko. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gweng' e yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek, en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko ma bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. Kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa kawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Mana kamano nyakwar Mogajwang' okinyi maber odiochieng' onoma bende Nyasaye ochako walo kendo kendo miwa koth wagone erokamano maduong' mokalo ma nyiso ng'uono hera kod miwafu ma Jehova Nyasaye nigo kodwa nyaka Ramogi. Warwaki ni machiegni e chenro ma kaka wanene, mae chenro kende e piny duto te e kod Afrika mangima, ma bende miyi thuolo kaka jawinjo kendo janeno ma bende kolo weche mopogore opogore mamulo ngimani. Waikore ka mar go kodi tich nyaka saa 4 mar wang'o nyango okinyi ma kawuono. Wantie kod weche buora mamulo ngimani. Mokwongo nyakwar Ramogi Ajwang' en goni erokamano maduong' ahinya kuom siko bedo ka ichiko iti e Ramogi FM kendo neno Ramogi TV. Kaka pile waikoni chenro mopogore opogore man kod dwaro makende mar miyi mor, miyi puonj kod miyi bedo gi ng'eyo mago te maloko ngimani. An jata chenro Victor Tino Makajuma, yiena mondo akaw thuolo mar rwako tim mangima mar kaka wanene okinyi ma kawuono. Yiena mondo achak kod bara korka cham, oluongore ni governor. To kang'iyo ni yiero ma 2027 ka oikore nade? Oyawore gabna. Oyawore Victor. Nyasaye oriti maber. Ruoth orita maber. Iketho gini, ok aluongra. Yie maluonga. Ng'eni kiwacho ni aluongora ni gavana. Wambe ka wan House of Records, I withdraw. Erokamano Victor. En okinyi maber ma Nyasaye omiyowa mondo wabed mangima kendo agone Nyasaye erokamano ka Ruoth otayowa kendo aneno ka Nyarawila oringo matek bang' bedo koda liel manyocha gin godo kendo aparo ni wachako kwagone mos makende kanyocha ne gi kow wuon-gi manyocha ne giko chieng' ngeso mokalo. Wagone Nyasaye erokamano ni gitieko maber kendo obedo kodwa okinyi ma kawuono. Omiyo wagone jo Rawila duto te mos makende. Aneno ka Ken Muga bende ochopo. Ing'eyo ni juma mokalo nyicha ne wanie yweyo mar holiday. Koro juma lach. Maneno ka Ken oduogo ka wiye ler. Ok ang'e ni yie wiche malal koso samoro duong' ema donjo but Erokamano. Oromo gi rangae koro. Oromo gi rangae. Joluo machon ne wacho kamano. Yes. Erokamano ahinya. Neno ka gima nyakwar Perez, governor odiro ni ball. Koro in kete e kori mondo ilo gondni. Odiro na ball. Anto weekend obedo malach. Ahinya to king'iyo ni ne wantie kod liel ma korgi Roselyn Obala. Ma bende nyicha wachako gone mos chakruok mare. Kendo kata gikone pod ne wagone mos. Ne gitimo maber kendo girumo maber. To gimachielo ma bende wiwa kik wil godo en ni ne wabedo kod odira bende ma iye lach. Weche ne ng'eny. Nyasi bende nitie ma ka gi kacha. Ma ineno miel manomielore Huruma Grounds to kod Greenspan Mall. Ng'isi ni Ramogi TV gi Ramogi Radio chung' gi jongolo gi jochuog wer kata jolos wer e yore mopogore opogore. Ahinya to kaluwore kod talanta ma ji nitiere godo ma samoro pod ok omaki motegno. Koro gima ne waneno cha en ni koro sani wan oko mar mondo wane ni jowa ma nitie kod mich ma kamagi omako badgi. To kik wiwa wil gobado bende. Nomiyo ofungu makende mar yawo dhood dhoot mar chuny min ode. Koro arus makende mane obagi kendo ji nochieme. Ne pek ka masira. Kendo ji nokoa gi dhogi. James Opollo japiche na winjo ni noyieng' ma simbe nopusre owuok e ofuku ma kor ka goge koni mogore piny ma kaka dang' nokwany ne obedo ne matek ahinya. Ok oringo kwany nikech ang' obi opare ma bang'e. Kod miel ma naneno ka James opondo nduso kacha ma nyo odiera. Naneno ka odwaro miel molo nyaka wuon arus. Otek arus. Opondo nyaka wuogo. Akia ni producer mar Obado inyalo ngekona mana matin kaka weche ne chalo kapo noikore. Mano producer, mano achiel kuom directors mekwa ka ma bende thothne jabedo kodwa e chenro mar kaka wanene ka. Mano Alex Obado ka gikone koro nyogo oriti ne bedo single kaka jomoko kete. Nyakwar Ramogi Ajwang' kendo noyudo osiep chunye ma nyoriworego keny. Wan kaka Ramogi FM gi Ramogi TV Cameron Media Services e lo tim mangima ma kaka wanene wakwayonwa maber ahinya. Nyasaye oyie obed kodu, one kaka unyalo dak maber kendo med gwedhou nyaka tienge mamoko mabiro. Mane kwayo kendo alamo marwa. Asante sana, congratulations, erokamano ne Jehova Nyasaye nikech ndiko wacho ni gima ruoth oriwo, ji ariyo ma ruoth oriwo ma gidoko ng'at achiel, yie mondo gibed ng'at achiel no. Kendo Nyasaye omiyogi ngima makare kaachiel kod dongruok gidwaro kaluwore kod dwaro mar Jehova Nyasaye. Dabed jadolo dina awacho mokadho kanyo mak wani an mana jafwambo gi keyo mong'eyo weche mag ndiko matin kende. Apore apora ka chumbi miporo e wi alot. Erokamano ahinya. Nyarawila oyawore. Oyawore ahinya VOJ. Mos ahinya gi liel ang'e ni koro iseduogo mago te gin mag piny. Mano to adieri erokamano ne nyikwa Ramogi ma be osebet kodwa e wuotho matek manche wantiere godo ni. Kancho owito wuonwa Mzee Jafeth Achieng' Oyieko. Mane manche wuonwa maduong' ka Oyieko Angolo ka gi mama Saulina. Koro iwacho ni koro sani to family maduong' mar Oyieko Angolo koro baba wa George White Obala ema koro rito dala. To nago erokamano ne ji te manowuok kendo naneno ka ne en mor kabisa. Aparo ni iwacho ni kisegoyo gimoro 70 kaka ne jodolo wacho tiwacho ni koro mane en bonasi celebrate. Koro kaka wuonwa nyocha osegoyo 80 gi wiye. Koro wacho mana ni kata ka ne lit nade to wacho ni wa celebrate ngima gi ndalo mane otimo ang'o mane Nyasaye omiyowa kode. Kendo nadwaro mana go erokamano makende ne gavana wa James Orengo manyocha obiro ywak kodwa kendo gi area MP wa Otiende Amolo, MCA wa Buka Washington ma North Uyoma Ward. To kanyal wiyi ok nyal wil be gi PS Raymond Omolo mane ochung' kodwa kata ka noonge kanyo to noneno ni arita ma kar liel ne ber kabisa kendo ne nitiere kwe ma obila ne nitiere kanyo kane ritowa. Kata Roots Party leader Wajakoya be naneno koneno ni nyaka obi kendo wacho ni nyocha ong'eyo wuonwa no notiyo ga yo kono. Koro mano nyisi mana bat malach manche wuonwa nitiere godo. To wiyi ok nyal wil gi jok manochung' kodwa te kendo gima nomako dhoga ni ng'eny ji kara winjo Ramogi kabisa. Nikech ji te ne wacho mana kaka giwinjowa e Ramogi kendo kaka wapuonjogi kendo kaka watwak. Koro mata duoko ne team mar Ramogi te. Ni nitiere kaka wayawo pach ji mang'eny kendo nitiere kaka wakonyo ji ng'eyo kuma piny ochimo gi kata kaka ginyalo jiwore. Nikech ka adieri ne ji te nyalo nyisi ni waneno wuoyi Ramogi kendo wamor gi gik motimo manyiso ni nitiere kaka wabedo gi impact ok kata e oganda kende lakini mokadho e oganda. Mar ariyo to en mar Obado. En mana congratulations kata kane waonge kamano kaka an naonge to amor nikech en achiel kuom team marwa to sama ng'ato iwacho ni he who gets a wife gets a good thing. Koro mano to en mar Nyasaye. Erokamano maduong' ahinya. Obado kamoro amora ma intiere Nyasach kwe omed lochoni kaachiel kod johera te mag Ramogi TV gi Ramogi FM manyo yuoro e nyasi manyo obedo Ramogi nie boma kaachiel kod Maisha Muziki mar hingo album mar 7 mar jangolo mar auma Emma Opija Jalamo. Nyasach kwe obed na kodu mane momiyo wan gi chenro machalo thum dag mor gi ne nitie ka DJ Vic Mbak Ndalo nitie ka Kasuku Rafael bende goye kocha gi Kafaya Ramogi Top 10 kaachiel kod mamoko mathoth. Ma ema nyiso ni wan joka ng'at achiel, juogi ma waero en achiel kende. En juogi mar konyo jowa kaluwore koda were gi talanta ma bende gin go. Ka wachako weche masani nyakwar Mgajwang', odiochieng' manyoro piny ngima ne hingo nyasi mar World Health Day. Kata obedo ni odiochieng' manyoro piny ngima ne hingo ni gin okenge mage mosego mar bero ngima oganda. Kenya ka wasebedo gi midhiero ka jochiw thieth gi lakteche osebedo ka dhi nyime kod ng'anyo margi. To hie hie lakteche oramo ni gidhi nyime kod ng'anyo margi. Kawuono doko odiochieng' mar 26 ka jatend piny Kenya William Ruto ne ogo bade piny kata ogo duonde piny kowacho ni can't pay, won't pay gi dhok machielo. Maendi kata obedo ni doho ne ogolo chik mane owacho ni kweth ariyo gi te kuom thuolo mar ndalo 14 jowinjre matieko chandruok manitiere ka tinende jopiny nigi chandruok mathoth e kinde ma gidhi yudo thieth e ute mag thieth mag piny owacho. Mae kaka weche nobedo kaluwore koda weche mag chik mane doho ogolo e wi wach mar ng'anyo mag lakteche. None of our doctors is going back to work until the government ends its end of the strike. We were never on strike in the first place. Yes. We were never, ever on strike in the first place. We were looking for the government. And you can see they are all helter-skelter. Yes, in funerals. So we are waiting for probably the next funeral in Western, and we might just be lucky. In nowhere in that ruling was the Secretary General of the Union ordered to suspend the strike. Our doctors remain fearless and bowed, knowing too well that Kenya is not a monarchy, Kenya is not a kingdom. We shall stand and speak to power. I know we have a situation in Kenya with our doctors and interns. I want to implore on them. We mind about them. We value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. And we want all our doctors, all our doctor interns, to be taken in, and that is why we are going to spend the resources that we have to make sure all the 1,500 plus or minus doctors, all of them are absorbed at once, and we have the resources to make sure that they are absorbed at what we have offered as government. Mano jatend piny Kenya ma oloso chien kanyo kaluwore koda weche mag ng'anyo mag lakteche bang' en owuon ka osebedo ka oling' thi. Kata kamano jatend jotich mag piny owacho ema osebedo ka chuo kom mar thek e kind lakteche kanyakla kod jokanyo moko mag piny owacho mar tieko weche mosebedo ka nitiere. Unyalo paro juma mokalo chien doho kokalo kuom jang'ad bura Byron Ongaya ne ochiwo thuolo mondo kwethgi te owinjre mar mondo mi okel konyruok ne japiny. Roslyn, ma en ang'e ni en mbaka ma wasebedo kwaluwo Ken kaachiel kod governor. Ok owach mawendo, unyalo paro e loch mar Uhuru Kenyatta, lakteche nong'anyo kuom thuolo mar ndalo 100. Winjruok manyien mar CBA ne gikete kokgi kod sirikal mamalo. Kata obed ni health en a devolved function. Roslyn, wan kama tek ahinya. Wakonyo wachni nade? VOJ ing'e ni wacho ga pile ni health mana kaka agriculture en a fully devolved function. Manyiso ni counties onego bed ni nie mstari ma mbele mar ng'iyo ni to jo Kenya oyudo health koso nang'o. To ing'e ni pile wasebedo kawacho kae ni king'iyo chik to chik wacho ni resources follow functions. Manyiso ni function kosedhi to pesa ma commensurate onego bed ni dhi ang'owa e counties. To pesa no kosebedo kadhi. Mano ema mineno ka nowacho kata ni king'iyo tich mar sirikal maduong' mamalo odong' godo en policy gi referral hospitals. Ma wang'e ni referral hospitals gin adi e Kenya ka. Tisebet kiyudo kata nyocha ineno community health promoters kineno ka sirikal maduong' dwa ni mondo gin ema gitim ang'owa giti function no. Yet mae to en function mar ang'owa mar counties. Koro emiyudo ka ywaruok ni osebet ka nitiere nikech iyudo ka nitiere kamoro mantiere nyawo ma sirikal maduong' neno ni ka gi devolve health ni to pesa be biro timo ang'owa biro dhi kuchocho to pesa ni gidwa ni mondo gidong' godo. Sirikal ni osebet kawacho pile ni giluwo chik. Kineno koro mana kaka gisebet ka giwacho flagship margi mar affordable housing. Ma giwacho ni en tich sirikal ng'e ni dhano timo ang'owa odak maber. Kendo giwacho maber ni mano ema miyogi teko mar gero ne ji ute kata ka bed mana ni ute en mar ma devolved. Sani be king'iyo chik article 43 on economic and social rights tiwacho ni sirikal nyaka mi jopiny access mar health, adequate health. Manyiso ni kata ka ne ng'anyo ni dhi mbele to ja Kenya ma kawaida ok onego bed ni hinyore nikech sirikal ok tim ang'owa ok winjre gi lakteche. Wach mar ng'anyo ni masani mar chudo ni ok en gima nochakre sani. Sani winjo ka koro sirikal wacho ni pesa ma jogi dwaro ok en pesa ma ginyalo chulo interns. Wang'e ni e sirikal nitie pesa ma ichulo ga interns ma giketo ma en 20,000. To daktari ma intern ok en aena intern kaka ng'ama emomiyo ineno ka ng'ato kodhi somo daktari to ok osom higni 4, osomo higni 6. Nitie gimomiyo oket kamano somono. Omiyo kane gi negotiate CBA ma giwacho ni pesa monego bed ni ichulogi en 200 gi wiye. To onego bed ni sirikal hona mano nikech ka sirikal oduogo to nyisou niya ni koro wadwa ni mondo ulok nying ni mondo ugol intern wach ni junior doctors mondo eka koro wachulu pesa modwarono. Nyinge ne en a nying. Koro ok unyal tiyo gi nying mondo utuon lakteche pesa nikech sirikal wacho ni interns giketo category margi mar chulo interns. Mar ariyo ka nchi neno ka doho nodonje. Doho ne wacho ni jogi owinjre e muda mar ndalo 14 nikech ne ing'iyo ni to osiptal kacha cha jo Kenya adi ma sani hinyore. Nyocha nchi winjo ka Ruto wacho ni ginego NHIF mondo gilos shift. The reason mane, mane timre kamano wacho ni higani kachakore to ja Kenya ka ja Kenya na nyalo wuotho e osiptal yoyote to yudo thieth. Koro joma chiwo thieth gi kok ichulogi dong gimbe gin dhano, gimbe gin gi dwaro e utegi, gimbe gin gi gimoro amora ma gidwaro. Ka koro en osedhi e skul mosomo higni gi te, ma koro biro ma koro timo tije, to koro kodwa timo tije ni tinyise ni koro to pesa onge. Iwinjo to tich to nyaka itim ang'o? Nyaka iti. Taparo ni en gima sirikal aparo ni niga gi to nikech kata ka nineno sirikand Uhuru Kenyatta, nineno group mano mane nitiere nyaka gi owadwa Dr. Oumo Luka. Oumo Luga, yes. Mano tergi nyaka e jela. Nyaka e jela. Aha. Kane gitamre timo ang'owa tiyo ka giwacho ni nyaka tim ang'owa nyaka chulgi. Koro en gima en recurrent maparo ni kata ka debed ni en doho no to sama doho ng'iyo wachni to nyaka ging'i ni to rights mag jogi nikech ka wang'iyo rights mag jotuo to onego be wang'i rights mag lakteche ni to gin to gitimo ang'owa gidwaro ang'o. To at the same time be en gima delicate kabisa nikech chik be wacho ni ja Kenya ka ja Kenya nigi right to life. Sama jogi ong'anyo ni jatuo manie osiptal cha right ne to ni kanye? Nikech koro ka ing'e ni sirikal bo omako matek, lakteche bo timo ang'o omako matek. To lakteche ni right, to jatuo manie osiptal cha to ni kanye? Koro kiyudo ka migosi William Ruto wacho ni priority nyaka wang'i kata mar doctors gi mondo wane kaka wandiko gi. Ni ineno kowacho ni sani ushuru ma wachoko, KRA choko trilion 2.2. Trilion 1.1 ichulo go salary. Anyalo nyisi ni sani kata kwatimo audit mwang'iyo ni lakteche mani Kenya ka gin adi, to wang'i ni pesa marom nade michulogi. Ok apar ni biro bedo kata 0.1 mar pesa miwacho ni mar salary. Kata nyocha ka nineno wik manokadho ninjo ka sirikal owacho ni giyie golo trillion billion 2.4. To lakteche wacho ni wan wadwaro 4 point something. Eka koro wang'e ni pesa mwadwaro cha wabro timo nade? Wabro yudo. Kok umiyowa pesa ni to onge kaka wabro timo ang'owa kaka wabro sort out wach mar interns. Koro aparo ni en conversation maduong'. To an gini duoka kata ka ji nogo piny BBI. Apano achiel kuom gik mane BBI o propose mane important ne Health Commission. Health Commission no dine bede ni nodong'. Taparo ni kata weche mang'eny mantiere ma affect health gi dino bedo canvassed kar Health Commission ka mondo giwach ni to welfare mar lakteche, nurses, medical practitioners, jo clinical ang'o gini gi nyalo bedo address nade. Nikech ka koro kamochopo ma the entire health sector en a breakdown. To koro kaka sirikal, nikech sirikal kiwacho maber ni ok inyal miyo jogi health, to ok inyal miyo jogi education. To kara koro ang'o ma itimo ang'o to ok inyal miyo gi chiemo. Kara ang'o ma koro kaka sirikal imiyo jopiny. Erokamano. Ken, piny owacho nyo ogolo 2.4 billion mar intern doctors kendo giwacho ni dhi kauru barupeu Afya House. Ma timore ka lakteche bende wacho ni sirikal wacho ni onge gi pesa. To lakteche wacho ni kik uti gi dwachwa ni mar wacho ni pesa onge to State House ka to notimore renovation kata ni nyiewo gi milion 10 gi pesa mamoko mang'eny. Wach ni odwa bedo matut ahinya nikech king'iyo kaka ne jatend piny Kenya William Ruto loso nyoro, ji osebedo ka rito mondo owinj duonde. To nowuoyo kendo wuoyo neno samoro koro dhi loko weche, nyalo biro miyo weche bedo samoro matek mokalo. Ka samoro dibed ni lakteche chunygi nyalo lendo ni ng'ani kaka owuoyo ni kare koro onge geno mbele wawe uru ng'anyo ni. But gima duong' ang'eyo ni odhi medo bedo odhi medo twere mbele ka. Kwadok e kalewo matin e wach mane jatend piny lose. Ywak mare en ni dwaro mar lakteche ok en gino ma Kenya nyalo nyalo sani. Ywak mar jatend piny en ni Kenya ni kama rach. Matiende ni watiyo gi omenda mathoth moloyo nyalo marwa. Nikech kanowacho ni sani atamalo 47 mar omenda itiyo godo e chulo osara. To jatend piny wacho ni kapo ni wadhi e ng'wech ma kamano to nyiso ni Kenya biro bedo kama rach. Nikech nyisi ni koro ka Kenya ochoko trilion 2.2 mar omenda to 1.1 kata mana 1 gi bathe itiyo godo e chulo osara mar jotich. Kendo kodhi nyime kowacho ni ma gima medo hinyo ma tarik 16 tarik 17 giwacho ni gichano bedo kod romo mar bede migepe mondo mi gilalre ni to en yo mane minyalo duok go osara piny. Koro laktar yudore kama tek nikech en oseng'anyo kaluwore kod singo mane omiye. Inyalo paro ni jawer Okodhi Rapogi nowero wer moro ni singo en gowi. Singo mane oketi kane itieko ng'anyo ma 2017 miluongo ni CBA ne en ni nitie dwaro mane idwa ni mondo mi ketie tim. Moriwo koda ka chenro mag medo osara, chenro mag medo lemo, chenro mar tego okumba margi mar thieth. Nikech dakteche ne wacho ni yawa wan wathiedho ji to wan kata kwabedo matuo to okumba manyalo tiyogo miluongo ni insurance onge motegno ne wan kod anyuola magwa. Koro mano achiel kuom gima ne nitiere kanyo. Wach mar jopuonjre mane winjo ka Roselyn wacho ni ok gin agina jopuonjre apuonjra. Gin gichalo lakteche ma koka matindo. Koro gintie tich maduong' ma gitimo. Kendo kiyudo ni gin ema ging'eny e ute mag thieth. Koro kapo ni gionge to samoro bedo matek mondo mi ta chenro mag thieth. Koro winjruogegi noseketi ma ji ogoye sei. Nowinjore bed ni time koringo e kind higa mag 2017 nyaka 2021. To gowi osebedo ka nitie nikech nitie fuondege mathoth ma pod nok oketi e tim. Koro magi ema lakteche gi dwaro. To jatend piny to koro wacho ni a ok nyalre. Gima koro wachako penjore ka en ni to sirikal ilose nang'o? Nikech inya paro ka ne nitie romo mane okwongo bedo mokwongo kapok ne ng'anyo ochakore. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha nowuok oko mowacho maber kane gibedo gi romo mokwongo dwe mar 3. Ni gisingo mar biro keto e tim dwaro mar winjruok mane obedo e kind lakteche to kod sirikal. Kendo ne ok owacho ni onge yo moro amora mok bi ketego e tim. Koro jatend migawo nosingo ni ibiro keti e tim. Mak mana ni nodeko mar chako keto e tim ayanga ma lakteche ochako dhi e ng'anyo. Riwruok mar governors be ochako wuok kendo bang'e koro ng'anyo dhi nyime kawacho ni gik ma lakteche dwarogo ok nyalre. Kendo inya paro ka Mudhumi Njoki ma en jakom mar komiti ma chung' ne chenro mag thieth e riwruok mar governors wacho ni 95% mar lakteche manie ng'anyo sani gi thothgi 95% nitiere kod orak mongirore gi sirikende mag kaunti nikech gini chenro mag thieth notere sirikende mag kaunti. Koro wacho ni ne owinjore bed ni kapo ni ne ng'anyo nitiere maonge siasa e iye to ne en ng'anyo mana mar 10% kama mar lakteche ma counties ma dibed ni samoro ma ok ng'eny na pare ma dibed ni samoro lakteche gi de ng'anyo nikech winjruok ma samoro ne gin godo e kindgi kod counties go ne pok ochop kare. Koro riwruok mar governors ng'eyo ni samoro dibed ni time e yor siasa kendo gimedwa ni mondo mi chak non singo cha time e yo manyien nikech gik ma lakteche dwaro ka ok nyalre. Mano sirikende mag county osethir. Sirikal mamalo jatend piny be koro osethir. Jatend migawo mar thieth be winjo ka lakteche seyo ni en odhi mana e liete temolose kendo nyiero kendo weche ber kode. Koro wantie kama tek nikech wach omoko. Inyalo paro bende barua manyicha ne ondike kod jatend jotich jotije sirikal mano Felix Koskei. Kendo ondike modeko ma kinyne ting'eno ka doho ne bura ni e doho. Anya paro kwa dhi e habari ma saa 3 ka report cha donjo ka wachiegni chako habari. Report donjo ma watime atima piyo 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 mondo jopiny ong'e ni sirikal wacho ni gin gisechiwore mar neno ni dwaro mamoko mantiere e winjruok ma kamano oket e tim. Achiel kuomgi nineno ka ne Koskei owacho kacha ni sirikal ochiwore kendo wacho ni osechul gope moko madibed ni ne nitiere manonyuolore e winjruok ma kamacha. Kendo machielo en ni ne omenda manoket tenge mane Roselyn osewacho mar mondo mi chul godo jopuonjre ka. To mana mapiyo kapod gweno pok omuonyo law to ineno ka jakom mar KMPDU Abidan Mwachi wacho ni sirikal tugo gi mana gi weche mondo mi omor jo Kenya. Wadwaro ni mondo ketie tim winjruok cha kaka en. Matiende niya, ging'iyo ni sirikal samoro temo berore e mbele jo Kenya to adieri mar wach gima nitiere winjruok ma kamacha ok ketie tim. Koro wan gi ywaruok mapek ma sirikal ywak koni to e sirikal ka ng'ato ka ng'ato wacho mare. To riwruok mar lakteche be ywak koma kore. Ok ang'eyo ni wadhi chopo kama ne wachopo e 2017 cha mane ji ogombo kuom dweche 3 ma gikone waneno komak koda ka jotend riwruok mar lakteche. Koso wanyalo gowo kama nade? Nikech gini ka jatend piny owuon osechung' mosewacho ni a ok nyalre. Koro nyisi ni samoro wanyalo gowo kama rach. Tinyalo paro ni doho osebedo ka golo chike mage. Lakteche nowacho ni gin ok gibi dok e tich. To ginyalo dok e tich to ok githiethi. Koro gibedo gi gima iluongo ni go slow. Lakteche be wacho ni gin gionge ng'anyo, sirikal ema ne ng'anyo, nikech sirikal otamore winjore kodgi. Gin giwacho ni kapo ni keto e tim chike mag doho, sirikal oserem keto e tim chike mag doho kochakore higni mane gibede kod winjruok kodgi nyaka sani. Koro gin kata ok giketo e tim chike mag doho, to gineno maka chalre achala nikech ng'ama duong' ei gini en sirikal. Yes. Koro nitiere achaya ma koro oseng'is doho kowuok kuom malo sirikal kadire piny nyaka ne ng'ama tin. Koro wantiere kama tek ma kapo ni jatend piny owuon ok okawo okang' mar dhi olorore ei agola gi lakteche mondo mi giwinjre kata kok en owuon to omi joge chik mondo mi jogo obed piny owinjre to kiloko gini tiloke e yo mane. To kapo ni kete e tim tikete e tim e yo mane. Kech kobiro mowache kuchocho to chalo ka gima koro athuya nikech joka dhi neno ni kagima othiano ni onge to gi to gidwaro. Koro wanyalo chopo kama ratiro mar japiny mana moyudo thieth cha ok chop kare. Erokamano. BOJ ing'eni mana kamedo kama Ken owuoyeno. Ing'eni ndalo mane migosi William Uhuru Kenyatta nitiere e loch. Kane gidhi United Nations General Assembly e piny mar Afrika, Kenya, Rwanda gi Ghana e pinje mane gitime pilot mar universal health coverage. Mani ineno ka nochakre mane iyudo giwacho ni ne nitie pilot mar counties 4. Inyalo paro Isiolo, Machakos, Kisumu. Kisumu gi Nyeri. To kata sirikal manyien manyocha odonjoni, ka nyocha ineno gima singo achiel mane William Ruto ochiwo ne en iluongo ni universal health coverage. Manowacho ni onge ja Kenya mabro koso yudo ang'owa thieth. Ting'e ni thieth ok en yath. Thieth ok en gero facility. Thieth en nyaka obed wholesome. Nyaka idhi e osiptal no miyud ka equipments madwarore manyasani nitie. Iyud ni dakteche nitiere molony. Iyud ni nurses nitiere. Iyud ni yath nitiere. Manyiso ni Kenya Medical Supplies Agency okelo yedhe moromo. Mane ka koro inyalo wacho ni koro wagike okang' ma sirikal koro nyalo wacho ni kama wachopeni watimo gimoro amora ne ja Kenya ma kawaida mondo otim ang'owa mondo oyud yath. To ok inyal wacho niya ni osiptal nitiere gimoro amora nitiere to dakteche tiwacho nang'owa ni ok inyal chulo. Kane devolution ochakre 2013, ndalogo ng'ama nochung' ne Council of Governors Isaac Ruto. Yes. Achiel kuom weche manomiyo ne gigore gitungre gi sirikand Uhuru Kenyatta ne wach mar doctors. To ndalogo Council of Governors no propose gimoro. Nowacho ni sirikal maduong' oyiene counties mondo gidhi e university to gitaye nyithindo masomo e university mawuok e county no. Koro wach ni kaka an asomo bedo laktar to asomo Maseno kata somo Nairobi University to county ma Siaya wacho ni koro adwa chulo ni school fees nyaka iluongo ni pesa mar university nyaka itiek. Kitieko to nyaka ibi iti e county ka for a period of time iluongo ni giving back to society. Koro iyudo ka nitie kaka be pesa mar sombi ne sirikal otimo ang'owa okete lwete. Koro tayi gi county ni ni ma kisebet e higni mogwaro kok inyalo wacho ni koro miya transfer mondo atim ang'owa mondo adhi kamachielo. Koro ing'e ni kata kitiyo tineno ni adieri nitiere pesa moro ma be nodonjo ang'owa e sombi ka ma sirikal notimo ang'owa notamore nikech ne giwacho ni nitiere kata counties moko miyudo ka mondo iyud kata lakteche mar dhi kuro insecurity nitiere kuondego ni far flag ma ng'at madwa dhi en mana sacrifice. Omiyo ka sirikal oyienegi ma gichako gi ng'atni ka somo to yot nikech ineno ka koro iwacho ni county nochung' koda, sirikanda nochung' koda. Koro kata katime county tang'e maber ni amba duoko gima natimo. Ting'e ni magi te pok otimore. Mar ariyo kendo Council of Governors notimo audit ma giwacho ni kane wadonjo ma e pesa mane wadwa ni mondo sirikal omiwa mondo wa offset godo pesni mane nitiere mane wa oji ka koro wakawo nikech ing'e ni kane counties odonjo ne nitiere defunct local authorities ma be ne nigi osiptende ne nitiere mag counties ma gin be ne gichako ne nitiere mane sirikal maduong' o second e counties. Koro iyudo ka ne gin gi layer adi? Layer adek mag jok mane biro e county. Ma giwacho ni watim rationalization. Ndalogo Ma sani koro chair mar Council of Governors Anne Waiguru ema ne CS mar devolution. Ma be ndalogo ne gitamre winjruok. Koro ineno ka gik mane gitamre higni 10 mokadho koro endi koro duogo chamowa. Nikech ka dine ging'i gigo ndalo cha to ne counties chako on a clean slate ma giwacho ni magi e jok mwakawo, mae list mar staff ma wantiere godo, mae kaka wabro chulogi. Koro iyudo ka kata Council of Governors kata ka gin be giwacho sani ni gin gi contract, to ng'i ane contract ma giwacho no en contract mochung' kaka onego bed ni doctors indiko e counties. Wan kama diny ahinya, nitie gima iluongo ni Hippocratic Oath, ma en kuong'ruok ma dakteche kawo. Katiba marwa bende kaka Roslyn nodimbo kanyo ni japiny nigi ratiro mar yudo thieth e yo makare. Pod neno ka gima ng'ama dhi hinyore en hustler, japiny. Nikech wan ema walawo ute mag thieth mag piny owacho. Jowetewa osetuomo kikruok man osebedo ka nitie e sirikal ma koro wach dakteche ni itere nyaka e liete. To sirikal pod omoko e function mar health ni. Ok ang'e ni nikech development partners nigi pesa mang'eny, obed PEPFAR, obed Bill kod Melinda Gates Foundation, obed Walter Reed Project gini, Glaxo Smith Kline gini. Dibed ni mae momiyo sirikal mamalo ok dwa buodho wach mar health ni. Nikech pesa ma Global Fund. Global Fund be nitiere ka. Victor, kapok aduoko penjo ni nikech en penjo mapek to wiya wil gi goyo ne jadolo na madala mos makende nikech ing'e ni jodolo gin kaka jonyuolwa. Jadolo na madala mano Reverend Caleb Atito nyo owito wuon gi. Mano jadolo mar ACK St. Luke's Mogongo. Nyo owito wuon gi mawuok Kakelo Dudi. Jaduong' Timothy Okelo ma bende en owadgi Professor en owadgi Professor Richard Otieno Muga. Mos ahinya jadolo. Kabiro e wachni Victor, to aparo ni jowetega osego wiye malach. To Victor, sama ne Nyasaye odhi golo jo-Israel kooro Musa mondo odhi ogol jo-Israel e piny Misri, to nitiere honni manotim ma wasesomo mang'eny. To achiel kuom hono mogik mane omiyo Farao oweyo jo-Israel en sama Nyasaye ne ochwado jo-Misri gi chwat mar tho yawuoyi motelo kata first born sons mar jo-Misri. Tiende ni ng'at moro amora wuode maduong' ne tho. To Nyasaye ne riek nikech nomulo nyaka od Farao. Dine first born gi tho athoya kata yawuoyi madongo gi tho athoya mag jo-Misri mamoko. To Farao ok dinoyie ne jo-Israel mondo owuogi. Koro gima timore e sekta mar thieth kae en ni jok matho pok omulo od Farao kata od fareche ma Kenya ka. Chieng' ma tho nyalo mulo od Farao, to Farao biro yie mondo jo-Israel odhi. Farao mantiere kae oting'o minista mantiere mochung' ne thieth, oting'o President William Ruto, oting'o jotend migepe, oting'o jodito te mantiere piny owachoni. Tiende ni gin sama thoe madhi mbele gi timore to mana raia ma kawaida ema jogi tho e osiptendegi. Chieng' ma tho dine bed ni jogi dhi osiptende mag piny owachogi, kaeto gine nie pek ma ji ni godo. Kane ginyalo wito ng'atgi kata achiel Victor, to gomo ni kawuono rumo aruma. To nikech giwinjo osiptendegi kaka gweno winjo aora, nikech gigero osiptendegi to ok gidhiye. Mae ema miyo koro gomo ma kama dhi mbele kuom thuolo malach. Nikech kane ing'iyo ute mag fwambo kata lipode mosebet kawuok kaluwore gi suffering kata lit gi pek ma jotuo neno, Victor, en gima ok onego bed kata ni parliament pod ok oluongo debate mapek mar mapoya Special sitting. special sitting Nikech ne gin e recess, mapoya. apani gidonjo Yes. kiny. Nikech Victor, ere gima nyalo miyo parliament luong special sitting? Nikech ang'e ni jood bura wawinjowa sani. Kenyatta National Hospital sani, ma en achiel kuom osiptende madongo pacho kae, KU, Referral Hospital, Teaching and Referral Hospital, kichak idonjo Jaramogi, kichak idhi Moi Teaching and Referral, sani gin nono. To magi kuonde machalo ga chirni. Osiptende nyaka mane kor gweng', sani gima japiny dwa winjo kata pek ma jopiny winjo, jopiny ema ong'eyo. Emomiyo kata ka ker go kore to lakteche bende goyo kore. Ng'ama hinyore e gini en japiny. En japiny ma kamonyalo kamonyalo lokore odhi onge. To Victor, ing'eyo ni gini kwagoye mbaka tiduogo inwang'o ni sekta mar thieth pacho ka tuo kendo nyocho tuo kata mana ka lakteche pok odhi e gomo. Koro sekta mar thieth pacho ka e tuo matuoe kane ing'iyo mana kaka Nyarawila tuo mogik mosebet katimore ka KEMSA. Onge mar yedhe to gi mibadhi mogo tach kuno. E seche mane lakteche gi pok odhi e gomo, ne osiptende mag ji giwegi kendo thoth osiptende riembo jotuo motenore gokumba mar NHIF. Wira ni piny owacho pod ok ochwalo omenda ne osiptende gi kaluwore gi jotuo ma osebet ka ithiedho kata mane othiedhi e osiptende gi kuom thuolo mokalo. To in ineno ka samoro dayo moro kata miyo moro ma otenore ne okumba mar NHIF nikech Victor mondo ikaw silingi 500 mondo mi ikete okumba mar NHIF ni pile pile kaeto giko iyudo ka omenda ma kama ok nyal konyi. Koro mi dinyocha bed ni gini mulo ute farao gi kata mana okumba mar NHIF ni de koro tiyo kaka obedo bed ni otiyo. Tineno ka seche ma magi timore to piny owacho noketo maino mathoth e wach mar yes. E kama koro gineno ka gidwa ni mondo gichokie omenda mathoth mak mana ni hinyruok ma jopiny winjo to ok gidewo. Mar ariyo, lakteche tiyo tich mapek Kenya kae kendo wang'eyo. To bende laktar bende ok nyal dhi thiedho jatuo ka chunye owuon ojur. Ochuoyo mana sindan mowinjore kech othiedho mana jatuo ka wen owuon chunye oneno ka kor lwasi kata lwasi motiye en gima bende miye mor koneno tijeno kaka otime. Laktar sama odhi neno jatuo to laktar owuon nigi chunye lit. Samoro ode olor pod ok ochulo. Nyathinde ni dala pod ok ochulo negi school fees. Oparore ni to odwa ng'iyo wach jatuo to samoro to jatuo mothiedho to oneno ka samoro obiro kama othiedhe samoro gi nyamburko ne moro iyudo ka ok ochiw chunye duto. To laktar kata king'iyo weche mag thieth en gima onego bed ni ichiwie e chuny duto. Mae ma koro ibiro yudo ka samoro kata mana nurses mantiere e osiptende gi iwinjo ka samoro joduoko jotuo marach nikech samoro en bende enie gi weche gi thiedh nade achiedh nade momako chunye. Mar ariyo bende ok lakteche te. Ing'e ni gima koro dhi nyime ni ng'at ma hinyore Victor en japiny. Lakteche gi sama wawuoye ni ibiro yudo ka thothgi odhi osiptende gi giwegi. E klinik mag gi giwegi ma koro kuonde manyicha nonego bed ni jopiny ginenie jothieth e public hospital sani ibiro yudo ka mantiere gi pharmacist gi ibiro yudo ka mantiere gi clinic gin ohalgi ohendni gi gidhi mbele. Koro iyudo ka sirikal dhi mbele sama ineno ka gigo korgi lakteche bende go korgi to sama wawuoye ni thothgi nitiere osiptende gi giwegi to bende maonge osiptende gi giwegi samoro ong'ere gi lakteche moko madongo ma koro joywayogi koro gin tich dhi mbele kaka kawaida. Ng'at ma hinyore en jathieth en jatuo ma odhi e osiptal mar osiptal Oyugis modhi e osiptal Siaya madhi e osiptal Migori Ombo monego bed ni nwang'o thieth en dayo ma koro ok nyal Victor. Emomiyo iyudo ka gigi duto nyaka chop kama jotendwa olosie e sector mar education to bende gi sector mar momiyo apimi gi education ochalo gi sikundewa mineno ka bagni chalo mar Rangre CBC kocha to nyithindgi bende ok giter kono. E kaka timore bende sector mar thieth ka e Victor. Nikech ibiro nwang'o ni duond od bura mana kaka iwinjo awacho cha ma iwacho ni jood bura gi gintiere gi ji e liel e gweng' ka gweng' mana kaka iwinjo wawacho. Gin to kare lipot mane ma ginwang'o ga weekend ka weekend sama gidhi gikawo mileage ni ne anie e gweng'. Donge committee mar health nyocha bende oseyudo petition mag doctors gi mana gichako ng'anyo ni. Kendo kata mana buche moko ma sani gisebedo ka gichoko. Giyudo gisebet but ok apar ni nitiere kama gisechung' motegno e wachno. Wan gi chenro moro moyiedhi mar bunge mar yudo petitions mag jopiny. Nyocha ofwenyore kanyo ni gin gi petitions mang'eny ndi. Victor. Ing'eni mana ka gini. Tok doyegi. Aparo ni gima notimre ni committee mar petitions no. Yes. King'iyo standing orders ma 6th edition ma koro mar Molok nyaka Kiswahili ni. Mar bunge ma 13th ni. Yes. Noket mano nikech ni iwacho ni ka petition obiro to kete committee standing kata sessional committees go to budho. Koro komiti ni mane gi kende e gima onego bed ni otimo nade? Ong'iyo. Ong'iyo. To sani kidhi pile pile kineno ka speaker penjo ga ni to chairman mar komiti no oonge ga, vice ne be onge ga. Petitions to pong' kama. Aparo ni petitions ma gise ka puodho pok obi chopo kata 20. Ang'o maduong' Victor ne piny moloyo ka sekta mar thieth inyore kendo dhano tho? Aparo ni mano en kata bed mana ni wan gi petitions 1,000,000 tinyalo kaw gi maket gi tenge Mondo ong'i wachni. Mondo ong'i wachni ma kata bed mana ni parliament nyalo romo kawuono, kata bed mana ni nyalo romo over the weekend, kata romo gotieno kaka giromo ga. To mae gima ne wajumbe nyalo betie piny ma giket gimoro amora kando, kendo ne giluongo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha, giluongo gi jatend jogo ma yes, Jo KMPDU. KMPDU gi giluongo gi ma gine ni to ka tek machalo nade, kata ka gitudore to mondo weche mag thieth odhi mbele. Nikech Victor, ing'eyo ni wajumbe gi bende winjo gigi, gin gi sirikal gi lakteche, lakteche temo ok wanyal seyo gi ahinya nikech en ratiro margi mar dhi e ng'anyo. Lakini onego bed ni wajumbe konyogi, nikech wajumbe e joma oyier gi jopiny mondo odhi e od bura ochwal ywak gi. Koro sani ere ywak ma jopiny nigodo mapek maloyo midhiero momako sekta mar thieth sani. Gini samoro jo wajumbe nyalo winjo kochalo mana gima iwacho e redio, tisome e gazet, kendo inene e TV, nyaka ochopi e odi Victor. Kisebedo ma koro itemo ni kidhi osiptal tiriembi ni lakteche ogomo, tionge omenda midhi godo e private hospital. Kanye ka koro ibiro winjo pek mar gini. Koro aparo ni onge excuse ma wajumbe nyalo miyo wa godo ni gin gi petitions, kata gibed mana petitions 1,000,000, mago inyalo ket tenge mondo mi wang'i ni to ere kaka doctors gi piny owacho nyalo duogo back e negotiating table. Nikech gimoro amora gigi te inyalo los gi mana gi wach. Sama piny owacho obolore kendo ringo dhi tenge, doctors bende obolore ringo dhi tenge, ere kaka gini nyalo bedo resolved ka dhano ok obetie mesa kaka koro wabetie ni, ma koro ji lore, ng'ane miyo imiyo ng'ane gi lwedo achiel tichako imaye, koro ji miyore to mayore. Mano kende e gima nyalo konyo crisis ma wan godo kuom seche. Erokamano ahinya. VOJ ing'e ni Mapiyo kawuono piyo. be kata ka Fred tieko. Ineno ka kata doctors manobedo hired ndalo Uhuru Kenyatta, ndalo Covid. Mane gin 8,571. Be kawuono koro biro Green Park. Kawuono giwacho ni kano omigi tich ndalo cha, nonyisgi ni gibiro bedo PPP, manyiso ni permanent and pensionable. To nyaka ne migi tich ndalo kama orgi e counties, pod gin e contract nyaka sani. Erokamano. Wach malit ahinya momako sekta mar thieth nyakwar Kajwang', kaka pile iwacho ni onge gima duong' maloyo ngima. Odiochieng' manyoro riwruok mano mar WHO osebedo ka oketo kalenda mare ni tarik 7 dwe mano dwe mar 4 higa ka higa piny ngima hingo odiochieng' ma otis ni World Health Day ma igomo chiemo ni to gin okenge mage ma pinje ma jokanyo mag WHO osegoyo weche mag bero weche mag thieth. Ma timore ka piny Kenya ka osebedo ka songo chenro mar UHC ma bende neno ka gima kuom idhi mok e rot. Bunge mar piny Kenya kaka jowete osewacho nigi ting' mapek. Speakers ariyo gi te bedo ni koro Senate bende gini koro mulo nikech health and devolved function mondo mi gi invoke standing orders mag bunge mondo mi giluong bura moro moyiedhi mondo gine kaka inyalo yalo wachni mondo japiny obede kod geno. Gie sani osuptal ok en mana ot moger kende. Wan kod jochiw thieth e kidienje mopogore opogore kamoting'o bende nyamrerwa. Wakawo yweyo waduogo nyakwar Kajwang' weche pod thoth ka. Tudi kodwa, wach kodwa ni to in iparo nade, kete mana ka. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tindoti komanya nabo nkotenaye ekere Eseki. Ase eng'encho ase obogima bwane aye nobwa eng'encho mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Ero oroche musubati omonto ari omuya kombua naende mambia noche otebe omosani one omuya kombua naende mambia ende noche otebe eamate yane nenkiya. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial star 487 star 1 hash or visit viusasa.com to renew your subscription. Bwanchimbwa maiso ko mioyo tamanyaini. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa abich okinyi e Ramogi TV. Oh no. Mana kamano nyakwar Mgajwang', mana kaka katiba mar piny Kenya wacho ni ji nyaka bed ka sumo paro e konde mopogore opogore. Ma emomiyo kaka chenro ni mar kaka wanene in be wamiyi thuolo mar wacho kodwa ni to gin weche mage ma iparo ahinya to ne ajenda mokwongo mane wayalo mar chal mar sekta mar thieth maneno ka gima koro ruombore piny e pacho ka nyakwar Mgajwang'. An kod ote buora ka ma jopiny oseoro ka Abdalla mar Katito, sirikand Kenya onone wach dakteche jopiny hinyore ndi. Moro kaendi bende wacho ni e chieng' ma president gi leadership mar Kenya biro kawo gima ne president mar Tanzania the late Magufuli ne timo mar dhi ni idhi thiedhe e public hospitals, eka jo Kenya ka biro bedo gi reality ni to chal mar thieth chalo nade. Governors mekwa kokalo kuom COG bende pok oloso maber ahinya e wach mar doctor strike ni neno ka gima gin bende gihero kaka weche koro ringo koso nang'o. Nyinge en Dalmas Odhiambo, erokamano ahinya. Maka juma opak Yesu, opak Yesu ahinya. Mokwongo mos ahinya ne jadolo ma bende owito wuon gi ma Fred Governor owacho kaachiel kod nyar Awila manyocha nigi liel puonj gi pak ne Obado. Dobed ni en Obado sirikal ma part 2 koso nang'o. To kata kamano iwachona kanyo ni weche mag thieth gi ngima oganda gin weche mochuno ma sirikal onego bed ni koro kete maino mare. Moro kaendi wacho ni joma ne odraft katiba mar piny Kenya noparo nade, noparo nang'o mondo mi gi devolve health, nikech neno ka gima gini obago ji te, national government kod county governments. Victor Ka ng'ato tho nikech doctor strike, idonjo ne ng'a? Sirikal koso dakteche? Penjo mangima mokalo. Ng'ato kotho tidonjo ne ng'a? Sirikal koso dakteche mang'anyo? Okay. Duncan wuod Kanyaluo Mboga en owacho ni omor ahinya gi chenro ma bende osebedo ka fuono kendo kolo miyo japiny bedo kod ng'eyo weche mopondo ahinya to gin weche ma chando japiny. Erokamano maduong' ahinya. Victor Donge court nowacho ni strike mar doctors ni en illegal. How comes ni jogi dhi nyime kod ng'anyo margi? Oyawre VJ blames pod ni kuom parliament pod ni kuom parliament dabed ni en wach housing levy de special sitting oseluong an Deno from Kisumu. Erokamano Deno kan Kisumu. Wacho wach mangima in bende asante sana. Kanyakla kod joma ogoro ote weche muwacho gin weche man gi teko kendo weche mangima mokalo. Erokamano nya bende Byron Ogutu ng'isa kanyo ni makaji moyawre. Mosna Governor Fred kaachiel kod Nyawre Ile kod Ken Muga. Amor ahinya kaka uwacho weche mamulo ngima oganda. Nyowa ne od thieth moro yo kaunti ma Homa Bay koni. Nyaneno ka dakteche moko kuomgi onge tich. Ji chandore koni kabisa. Governors mekwa kokalo kuom COG one kaka nyalo diyo President William Ruto mondo mi gichop e winjruok kod lakteche mondo gini kik dhi nyime alanda. Nikech ni ponono kodhi alanda to jopiny dhi nyime kod hinyore. Victor Oyawre, Mombasa koni piny oru maber mokalo koth chwe. Ka koro to sani ma koro koth chwe kama to kipindupindu nyalo biro to doctors bende koro ni onge ute mag thieth. Clinical officers gi lab technicians bende koro buogo dhi e ng'anyo. Weche mag thieth mar piny Kenya ka neno ka gima otamo wang' ji ng'eyo. Jotelo to nigi thuolo mar dhi oko mar piny Kenya kata mana e aonda moro madundo mogogi. To wan Gandawala wan gi chandruok mapek ahinya. Konywa uru un jo media, un e joma wan go gi geno nikech doho kata judiciary tinde chal ka gima national government noseso ofuko gi chon. Victor, mar ang'o miyo intern doctors nokuno 2.4 million pesa ni nyalo dok e treasury kendo gikaw matin ma sirikal ochiwo no mondo mi gikonya konya sirikal chieng' nopargi kendo. Okay. Dak wuoye wach mar Babu Owino gi petition ma nyocha ondiko ne clerk mar National Assembly mar temo thicho oko minister mar thieth koso magi te gin mana hot air koso nang'o upare nade jowete? Babu Owino ndiko ne clerk mar National Assembly. Apa ni gima japiny onego ng'e niya mane chako ma process mar thicho oko CS mar health na Nakhumicha. Kineno standing mar parliament kata communication mane manosebedo speaker mokwongo sani Attorney General Justin Muturi. Nitiere kaka noketo migawo ma ka ng'ato dwa keto kelo impeachment motion to luwo. Koro gima Babu otimono to ber nikech ondiko ne clerk. Mar ariyo koro bro draft mondo owach reason momiyo odwa timo ang'owa odwa golo CS. Kotieko ka gise approve nyaka koro oyud signatures a third mar members. Chiegni 233. No, a third, a third okay. En one something. Mondo mi oyud support mar jowetene mondo motion otim ang'owa obi obi through. Koro mane ma ka koro speaker osepuodho koko bro biro e floor of the house. Koro kokele floor of the house eko koro bro dwaro 2/3 ma 230 no mondo mi koro githiche oko. Koro ndiyo en process mochako. But en process matimo ang'owa mabor nyaka oluw tieng'ne go ma be wane ni to signatures moyudo mag wajumbe gi gin wajumbe mage nikech nyaka oyud signature no mane ma koro bro tero go ni wajumbe ma kama ochung' koda e wach mar thicho oko CS Nakhumicha. Wach Babu ber mana kaka Nyarawila kete lakini ok nyal konyowa sani nikech process mar golo oko CS Nakhumicha en a lengthy process mana kaka Nyaraila wacheno sama pod Ok nikech odoko baba mar ji te. Kata mana Rigi ji nowacho ni mano baba wa kaneno maber en baba mar ji te. Victor, gir Babu no process mar Babu ober to gimomiyo ok walose nikech en pod ochalo ng'ama tuomo pi nam gagwata. E process ma wantiere odwa duono nam gagwata. Odwa duono nam gagwata. En ena gi lek ni chieng' moro nam noduon. Kogik okinyi to tuomba tumba. Gimomiyo wawacho no ber to en gima opechle en ni crisis mantiere ni wadwaro gima number one ikuongo iluongo ni short term solution manyalo kuong solve crisis mondo doctors odog e osiptal nikech sama gini dwa kawo dweche 3 4 kapok ogol Nakhumicha ni to bende ong'e ni Nakhumicha bende ne ok oyierore kanyo. Nitiere ng'ama okete kanyo. To ng'ama nyo okete cha nowacho ni ok wabi chulo, can't pay, won't pay. Koro mano to ok nyal konyo. Mar ariyo en ni ok ochuno kine Babu ema wuoye gini, Babu Owino, to nitiere minority leader. Nitiere majority leader. Parliament nigi leadership mare. Ma emomiyo wawacho ni kae kama koro parliament nyaka chiwe leadership. Ma koro ok obed gik machalo gir ODM, kech sama jotuo lakteche gi ok ogomo mana ODM stronghold kende. Lakteche ogomo e Kenya mangima. Koro mae sama koro dwaro ni jotelo mantiere e parliament ne chiwo gimiluongo ni leadership. Ma koro bedo gima bipartisan. Koro mae obedo gima omulo gi netech kata kaka joma ntiere Masawa gi joma ntiere Kadho Nam Chumbi, kaka jotuo ma kuno tho gi kaka lakteche ok ti kono, e kaka bende ok giti e gwenge mamoko. Koro mae gima watemo wacho ne japiny kata jawinjo no, ni gini oingo Babu. Babu ber gi paro mokelo, lakini mae gima parliament ka gi leadership mare nyaka koro ne duogi mondo mi gikony piny owacho gi lakteche. Ok wawach ni gin gi solution, mak mana ni sama gidibet gini, sama koro gikelo twak ma kama e od bura, to gichalo jok ma koro kelo solution. Tiende ni koro gipenjo piny owacho ni to ka mae budget ma un godo, dipo ni omenda ma uywago, to omenda mantiere kisani wan e budget making process. Ne ginyalo nyisogi nikech kata mana budget making process no pod dhi mbele. Ere kaka inyalo ng'i ni gikawo gimoro mantiere ong'weny komachielo, kata ka mana mar chai mar State House cha, to kata ka mana e fuel mar wajumbe cha, ong'wenyi gimachielo kono oduogo koni mondo mi okony lakteche, nikech ywak mar lakteche en gima ok gichako sani. To mana kaka wawacho cha, ok inyal, laktar ok en diel ma ang' ichun gi thuon ni e jatuo koro entiere koro oduogo. Onyalo bet kanyo to samoro services monego bed ni omiyo jatuo cha ok en up to standard manyalo konyo jotuo. Erokamano. Chal ka gima CBA gi gima wawinjo ni return to work formula gi, gineno ka gima gin useless. Obioje, Nikech ok gibedo nade. Mana kimako kanyo, Yes. aparo ni impeachment motion ni, gimomiyo aparo ni en timely, nikech ka en gima nyalo yudore gi tiende modhi e floor of the house, kata ka de bed mana ni ok githicho oko Nahumicha, to bro miyo wajumbe nafasi mondo ng'ato ka ng'ato otim ang'owa owuo, manyiso ni ng'ato ka ng'ato mondo ochiw a vote of no confidence on Nahumicha. Nahumicha. Koro en be kama entiere no, ing'e ni koseng'e ni motion obiro manitiere e bunge, to be miye pressure moro manyiche koro nowuoye e kar liel kia kuonde mage kogo kore ka be bro dok e chien, nikech king'iyo chikni onge CS ma bunge osegolo, lakini nitiere kaka gisechopo machiegni miyudo ka koro ji wuoyo e wigi gi timbegi gi kaka gi run ministry. Koro mano be nyalo pile pressure kuom Nahumisha mondo one adieri kae wajunge be koro mean business ka watim nang'o. To kadhi mbele to wach mar CBA, ing'e ni king'iyo chik mar Kenya, aparo ni achiel kuom gik mane jo Kenya oyudo maber ahinya en wach mar CBA. To pile pile wasewacho ka ni sirikal manodonjo from 2013 kadhi mbele mar Uhuru Kenyatta kendo sani William Ruto, ka nitiere gima ne gimon go ne civil societies. Ting'e ni civil societies emosebet ka pile pressure kuom sirikal mondo mi CBS manitiere obed fulfilled. Koro iyudo ka sani sirikal kok dwa timo gimoro to ringo dhi e doho mondo mi jodoho oket full stop kuom jok ma timo ang'owa dwaro wach mar CBA. Emomiyo king'iyo CBAs manitiere te, chal ka gima gin mana gik manie kalatas mondiko to winjru ni kama e kaka gibiro bedo implemented. Then wacho ni return to work formula wasewinjore. Kusedok kendo mana chieng' machielo kendo ka koro ujok muwacho ni waserito ma koro waol kendo timo ang'owa ung'anyo, nikech ng'anyo to yie ang'owa e katiba. But ka koro ing'iyo CBAs gi, kata sani king'iyo mag organizations mang'eny ibiro yudo ka CBA nitie, to kaka ne giwinjre no ok obedo implemented. Nikech mar jopuonj bende biro ka biro muoch mbele ka. Mar jopuonj be nitie. Akelo Misori brother nyose buogo. Ing'eni ne wawuoyo mana kuom lakteche boriwruok mar KMPDU. Yes. To ng'e ni sani koro muomo nikech jochiw thieth mamoko machalo Clinical officers. Ing'e ni Nurses king'iyo kata mana Nurses. osiptendewa ma kor gweng' ka, ibiro fwenyo ni kopogore gi laktar samoro achiel ma ochung' ne osiptal, nitie ji mamoko matiyo tije mathoth e iye kanyo. Mamoko kuomgi bende nitie gi lony moro ma samoro ginyalo timogo tich ma samoro laktar ne nyalo timo to samoro laktar onge. Sama ne ng'anyo mar lakteche ni ochakore, to ne pod wan gi geno ni nikech nurse pod nitie, jachiw thieth machalo clinical officer no nitie, Ng'ama tiyo e lab manyalo pimo tuo pod nitie, onyalo pimi tidhi wuok idhi ng'iewo yath samoro e duka kapo ni ne en nyalo mari. Koro jogi te ka nie ng'anyo keche riwruok mar joma tiyo e lab be nyicha niwinjo kowacho ni koro gin bende nitie winjruok margi ma koket e tim gidhi e ng'anyo. Clinical officers ma osebedo ka timo achiel adek e iye kanyo be ng'anyo cho nitie. Koro ng'iso ni osiptal odong' duk. Ma ng'ama samoro odong' kanyo en samoro joma keto arita ma kanyo samoro e rangach kacha ema ang' ne ng'ise ni isechopo ajo laktar laktar onge dogi. Koro mano e jatich ma samoro dibed ni odong' e osiptal. Koro apani sirikal be japiny nyalo penje ni to ang'o momiyo e sekta mar thieth ka ji koro ramo gomo agoma te. Dibed ni samoro jogi ema richo koso un murach nikech debed ni samoro lakteche kende emogomo kata emong'anyo tich to jowetegi mamoko to be ni mana e tich. Ne nyalo wacho ni samoro magi joma nigi ich lach ma samoro dwaro mana margi kendgi. To nyisi ni nitiere rem kamoro e migawo mar thieth nikech ok nyal bedo ni riwruogego te koro ramo ni koro gidhi e ng'anyo giduto. Nikech king'iyo kata mana joma chiwo thieth e lony ma osebedo ka konyo e osiptende machalo Kenyatta gini miluongo ni ma osebedo ka miluongo ni consultants. Nitie ka gin bende ne gi ging'anyo tich ka giwacho ni koro nyaka gichung' kanyakla gi lakteche mamoko. Matiende ni ging'eyo ni to en ang'o machendo ei sekta no. Koro nyaka giluoki sekta no nikech onge yo madibed ni sekta mangima e ji oramo ni ng'anya ng'anya kapo ni nitiere onge pek moro manitie iye kanyo ma samoro japiny ok ng'isi ayanga. Koro Victor, aparo ni gima Ken wacho no e gima wawinjore to duokowa e kama wachake godo ni tuo ma wan godo sani ok en mana ng'anyo mar lakteche but sector mar kata sector mar thieth nigi tuo. Nikech Ken wache maber ni ICU. Nikech Ken kaka iwinjo Ken wache maber ni ok lakteche kende, ok lab technicians kende, ok clinical officers kende, ok nurses kende. Mae nyisi ni sector ni te nigi tuo maparo ni en kinde ma koro nyaka wabedie gi mbaka ma national. Ma koro jok mantiere sector gi te koting'o nyaka county government nikech ineno ka governors joywagi bath ng'utgi e wach ng'anyo ni ok gichomo jok tir. Gima miyo ok gichomo jok tir gileng'o gi bath ng'utgi kama ok gidonjo e bugo tir en ni gin bende gin gi weche gi moko gi national government ma gineno ni government kaka Nyaraila wache jotemo mayo gi omenda moko ka gitemo suoto umgi e weche mag health gi ahinya e functions manobedo devolved. Koro aparo ni en kinde ma bang' ka wasetieko wach gomo ni to onego bed ni piny Kenya e sectors mopogore mopogore koting'o jood bura, oting'o civil society, oting'o doctors gi, oting'o piny owacho nyaka governors nyaka koro waduog wabedie piny nikech mani ing'e ni pod ok wamulo tuo mantiere ka KEMSA kocha gi kuo mantiere gi kaka yedhe ok chopi e osiptende nikech dakteche biro dok to yedhe bende onge. Erokamano ahinya. Mak mana kanyo koro Ngojwang' wach mar thieth ni en wach ma bende tut kendo en gi thuoke mopogore opogore. Jowa manyien winjowa kokalo kuom Ramogi FM waseduogo kendo bang' weche manyien adimba e lak sa adek mano mar okinyi ma kawuono. Nyakoro Ngojwang' miya paro ndalo moko ne e sirikal mar barwa bar ne wan gi national conversation miluongo ni a Kenya we want. Kenya mwadwaro. Dobed ni ma en opara monego bed ni koro waluwo mar gomba kama to ere kaka dang' wa res sector mar thieth ma koro neno ni oruombore piny kaluwore kod kaka jowetewa owacho. Boz Wuod Oremo winjo ka Nairobi ka Victor government should make a shift move to call doctors on the table so that they can iron out their grievances so that doctors can go back and help patients back in the hospitals. People are dying. Lit kendo lit ndi. Nyasaye ang'eyo ni biro kelo rieko ne telo mar piny Kenya ka jotelo e kidienje mopogore opogore mar konyo tieko midhiero ma sani koro makowa e sekta mar thieth. Mopogore kod mano Nyakoro Ngajwang' koth chwe maber kendo joluo wacho ni koth e wuon chiemo. Yamo moko nosekomo, cham osechopo nyaka e chong jomoko doyo, kata kamano nikech bagni manyo obedo, jomoko kore ka komo gi e sani. Piny owacho kokalo kuom chenro mare mar chiwo mbolea ma nengone ogonyore, osebedo ka dhi nyime kod tayo chenro ma kamano. Mak mana, handbrake moro nyo oywaka bang' fwenyore ni nitie kit mbolea mamoko ma itiyogo michiwo gi sirikal achiel ma en bandia. Winj anena kaka moko kuom jotelo ne oloso e wachni bang' ka mbolea moro ma bandia nyo omaki e kaunti ma Bungoma. Unyalo paro jata tije kata MD mar KEBS yande bende ochopo e nyim komiti mar pur e bunge mar piny Kenya mane oyango kit mbolea mamoko mane giwacho ni ne ok ochopo rang'iny mowinjore. En mbaka ma osebedo ka loko kore kinde ka kinde. Mokwongo winj anena kaka weche nobedo Nyakwar Ramogi. Mbolea ambayo tunaiona si ya kawaida. Mumejionea gunia limefunguliwa, magunia mbolea iliyomo ina unyevunyevu, na jinsi mbolea hii ilivyofika katika maeneo ya Bungoma, magari yakaegezwa kule katika mafuta ya Ola na yakaanza kuchukuliwa polepole kuletwa katika maofisi za CDF. Shida ilikuwa gani? Trela lote kuenda pale CDF kushukisha bogi lote na wao kuendelea na safari. Mimi nimekuja hapa, nimejionea magunia, nimeona yale yaliyo ndani. Ni kuomba serikali, KEBS, KEPHIS na serikali ya kaunti kuwajibika na kuambia watu wa Bungoma ukweli. The issue of the reported fake fertilizer is a small issue because the quantity involved is negligible. You know, in an exam, 70% is A. So we have imported over 4 million bags of fertilizer. So only 50,000, we got a crooked supplier. In every society there are deviants. Hata kwa makanisa, out of 100 churches, you'll get one pastor who is a crook. You cannot condemn the entire Church of Christ because of one pastor. You deal with that one pastor. So, out of the many suppliers who are given, only one, with only 50,000 bags, brought something that is not acceptable. We are not saying it is right, it is very wrong, it's unacceptable. And our security and investigative agencies have swung into action. And people will go to court. But that those 50,000 bags cannot interfere with our food security because the percentage is little. We'll be more careful, we'll be more vigilant in future. So it's a small matter, but however small, it is bad. We condemn it in the strongest terms possible, and we ask traders and business people to be patriotic. In the first few weeks, complaints of fake fertilizer being circulated in some parts of the country have dominated our conversations around the economy. These complaints are aimed at poking holes into our government's efforts towards implementation of the National Subsidy Fertilizer Program, NFSP, which is aimed at increasing agricultural production and productivity. I also wish to clarify that the other types of fertilizer has been flagged out as fake is a GPC product sold commercially under agency arrangements outside the NCPB system as a soil conditioner and not fertilizer. The product is only being distributed through the board's depots by 51 Capital Limited and is not part of the GOK subsidized fertilizer. You can use a government facility like even Postal Corporation of Kenya to sell, I mean, to distribute courier services. But it is an agency, like you contract, but it's not NCPB itself. So there's the same case here with Capital Kenya Limited, 51 Capital Kenya Limited. On the samples from the fake supplies, have proved that supplies were not necessarily amongst those supplied under the subsidy program through the National Cereals and Produce. Weche tek nyakwar Mugajwang', sirikal wacho weche ariyo mokikore. Japiny oyie kod wach mar ng'a. Jasiasa, seneta ma Bungoma County, ma bende wacho ni en owuon oneno gi wang'e. Ang'e ni jolony e weche mag science bende biro wacho ni be inyalo fwenyo gima bandia mana kineno gi wang'e ahinya to mbolea koso nang'o. Kumachielo, jadieri makende, wuoyi gi dichuo mawacho adieri makende Kenya ka miluongo ni jalup jatend piny Kenya Rigiji, wacho ni kata mana e kanisa nyaka obed kod kundi mamoko kata tama mamoko. Ken wachne ka jawach e lo sirikal wacho mopogore, Deputy President wacho mopogore, Minister mar Pur nowacho mopogore ni gin mana josiasa mag opposition ema okeyo propaganda kuom jopiny. Jagoro mongirore migawo mar pur wache mopogore. Wache mopogore. Mondiko nyaka barua kowacho ni kik uchiw kido mar mbolea molos kod kambi moro mane sirikal nomiyo rak mar kiro mbolea ma nengone ogonyore. Japur ni kanye? Apani japur okawo keti iwacho ni ring kama keno kinde mane ji gore lweny mar amen cha. Nikawi tiluti e iye kacha cha to koro kindi gi teko mari. Nikech iterowa Ochalo nyange moro ma waluorore go. Waluorore gi nyange moro ma samoro wuok nyalo biro bede matek. Ing'e ni duoka chien ni samoro ywak mosebedo kwa ywago bang' keyo ma higa ka higa ni keyo nodok piny, samoro ng'ato otiyo gi mbolea. An ndalo mang'eny kata kwapuro dala kucha iyudo ka samoro otiyo gi mbolea mathoth to cham owang'. Kara wasebedo ka wathiedho adhola mok changi. Nikech kwadok chien kuma ne gino ochakore godo, kuma ne ochak golo odok e it jopiny gi it sirikal, inyalo paro kane kweth mar jafwambo Alan Namu kod Lange ne gichako timo nonro higa mar 2022. Kendo ma ne gidhi gifwenyo ni kare ne nitiere koda ka mwandu miluongo ni diatomite mane iolo ei gundni kendo iuse ne jopiny. Ka achiel kuom yore ma ing'iyo ni ne nyalo biro hinyo jopiny ahinya king'iyo ni sirikal nyicha nobiro gi chenro mar keyo mbolea ma nengone yweyo ne jopur. Koro achudhe noringo modonje mochako keyo mbolea ma bandia ni. To ketowa kamoro ni dibed ni ng'ama wacho adieri nikech king'iyo nonro mane Alan Namu kod Lange jofwambo notimo, KEBS gin giwegi noyie kod bedo ni mbolea mane otimne nonro e kindeno ne ok ni kare. Kendo king'iyo sani, bang' ywaruok ma ka gi kacha, koseda dhogi moseda dhogi moseda dhogi, sirikal gikone duogo chako wacho ni adieri ni nitie mbolea ma ok ni kare. Mbolea ma iwinjo ni ok ni kare ni gin moko mbolea ma jopiny osebedo ka tiyogo ahinya te pur. Mancha ne ogo marufuku mar NPK 10-26-10 ni. Gin gik ma jopiny osebedo ka tiyogo kuom thuolo malach. Jopiny osebedo ka tiyo gi kidi, gitiyo gi mbulu buslo mag diek kod rombe. Moko nitie matiyo mana gi lo, moko nitie ma samoro oketnegi mwandu moko mwandu moro mowuok e bwo lo ma dibed ni nyalo wang'o kata puodho ma samoro kipuro wang'ni to ok ichak ipur kendo higni mamoko. Koro japiny osebedo ka ni kama tek to joma nitiere kod ting' ok osekawo ting' margi. KEBS nigi ting' mar mondo mi gitim nonro ne mwandu gi duto kapod ok okegi ne jopiny. Gin giwegi dibed ni samoro ne nyawo moro nitie korka korgi, kata samoro ng'ama owinjore bed ni chwalo negi mbolea no mondo mi gipim nok ochwalo negi, to nyawo moro nyaka bed ni owuok e bad sirikal moro. To penjo maduong' manitiere kata kiwe kaka sirikal wuoyo, kaka Isaac Mwaura gini wuoyo, en ni nyaka sani ng'a moriere ma osemaki nikech ma yot. Mondo mi ikaw winjruok mikete kind NCPB kod kambi moro, ma kambi cha kel mwandu mare, ma keti ka NCPB kaka store ma koro itiyo godo, to kaachiel kod chwalo mwandu ma kamano ne jopur. Nitiere ndikruok mobedo, nitie oboke manitie manyiso ni Victor Juma mane okelo mwandu ne ka mondo usne kata mondo mi kene ne jopur. Ang'o miyo ka ifwenyo afwenya fwenya ni Victor Juma mane okelo mwandu ni mondo omake mondo okaw okang' mar chik, pod en gima pod yware ma ka gi kacha. EACC to kod bad migao mochung' ne chenro mag okwach kich kaachiel kod nonro ma kamago owinjore bende dwokowa ni tang'o momiyo nyaka sani pod ok waneno gimotegno malich nikech wachni osebedo ka nitiere ng'ama omaki motegno malich. Dibed ni samoro nitie ng'ato ma nikod pek kata mbi moro e sirikal manie tok gigi, kata nitiere achudhe moko momakore motegno manie tok gigi ma koro joma aneno kitemo ketnwa nyime ka gin joma samoro onge kata mana ketho. Nitiere, dibed ni nitiere ng'at moro mantiere kod teko mathoth mokadho ma en wach fertilizer ni ong'eye maber moloyo kaka wapare. Mano en wach machielo. Sirikal nochiwo singo ni dwaro mare maduong' en neno ni Kenya onyuolo chiembe mondo kik wabed kwaomo chiembe kowuok e pinje maoko. King'iyo kata mancha ne Ruto, jatend piny William Ruto sidho mise mowinjore bed ni Kenya tiyo godo katemo gowo e singo mane ochiw mondo mi Kenya ochop kachop higa mar 2030. Achiel kuom gima nomiyo pek en ni Kenya onyuol chiemo kokalo kuom ka chenro mag pur. To king'iyo ni sani wantiere kod mbolea mosebedo ka tiyo e Kenya ka ma bandia, to nyisi ni wawang'ore lwetwa wawegi. Lwedo achiel monego bed ni pidhowa ni ema wachako wang'o. To ma sirikal pod ichako iluongo ni seyo sirikal achiel onogo. Nikech kiwacho ni owinjore bed ni japur yudo pur yudo duoko makare mar keyo bang' pur, tisemiye mbolea ma nengone oyweyo, To kosekawe ka nengone yueyo kamano to kare ochako fwenyo ni mbolea ni kata nong'iewo ma nengone tek nikech ma nengone yueyo nochako chopone ka en marach. Ken kitene gi kanyo ing'e ni achiel kuom injili ma sirikal mar Kenya Kwanza josebedo ka yalo en kinde mancha ngima pek ahinya. Gima ncha ni iyalo e liel kamoro amora miyalo en mbolea. Nyocha ne nwakelo mbolea. Gimoro amora ma nyocha ne ka ng'ato ochung' to wacho en wach mbolea. Aparo ni jatend piny kochung' to mana wach mbolea ni mowuoye. Mawaziri kochung' to wach mbolea ni ma giwuoye. Koro awi marach ni mbolea ni thuth odhi ochuoyo. Ing'eni kendo kama Fred keteno, injili mar mbolea kendo ne jopiny omorgo nikech ing'eni king'iyo ni puothewa ng'eny gi ne ji osepuro mopuro ma samoro tekogi nodok chien. To kane sirikal yale to ne en injili mamit winjo nikech koro kanye ma chuny japiny ne nitie, kanye ma koro geno nitiere nikech ka thuolo mag tije onge tiwacho ni kare ji odog e pur mondo mi yuto mar ji obed ka nitiere ma jopiny nyalo tayogo chenro magi ma ka gi kacha. Kenya dwaro ma ok tin ne tan 650,000. Tipani kapo ni inyalo chiw mbolea makare maonge kod mibadhi e iye, maonge kod rach moro e iye, makegi e konde Kenya duto. Ok apani wanyalo kata bedo gi midhiero ma koro sani mar joma deji nikech samoro yuto margi onge, gima de gicham onge. To koro ka dieri obedo e sirikal ma jatend piny nyisowa gimoriere, machal gi ma jalupne wacho, machal gi gima jachiw wach wacho, machal gi ma jatend migawo wacho, to wanyalo bedo kama ber. Ni waseyie ni mbolea nitiere, to entiere mbolea marach, ng'ane ng'ane ema notere e chiro, ng'ane ng'ane osemaki, osekawne okang', to koro watimo gima kama. Mano nyalo bedo gima ber. To un jopur ma usetiyo kode, ma samoro useyudo hinyruok, wachulou nang'o? Nikech chudo be nyaka bedi ka ni ng'ama oseyudo hasara, tichule nikech gino itimo kowuok kuom ka in owuon kaka sirikal mowinjore bed ni ne chiwo ne arita. Ma debed ni nok isingone to samoro nodhi kawo yo machielo mar manyo kata mbolea mar dhok to oole puothe. To koro owinjore bed ni koro sirikal kawo ting' nikech sirikal ema gigi ne ikeyo kokalo kuom apise maggi. Kata obedo ni giwacho ni nitie oraf moko mane obedo e kinde kembe mag ji giwegi to kod adero maduong' mar sirikal mar NCPB. Gima duong' ni gigi ne kalo e apise mag sirikal. Erokamano ahinya. Nyarewila, wan kama tek ahinya. Weche kikore ka japur medo bedo confused kendo chal ka gima koro iluoro kode gi nyange. Iluongo ni vicious circle. VOJ, ing'e ni wach mar mbolea ni ok en gima ochako sani. Mokwongo Nyarewila, mane Russia ochiwo cha be en achiel kuom kose macha nosetigo higa mokalo. Mache chapani nosetigo nikech mar Russia cha ing'e notigo ndalo Uhuru. Nyalo paro. Bas gi sirikal mar William Ruto ni be kadonjo chakruok mare. Ing'e ni wach mar mbolea ni aparo ni en tuo ma ja Kenya nitiego. Nikech king'iyo historia mar Kenya, wach mar mbolea ni nochakre ndalo mane Kibaki ne en finance minister in the 70s, 1975, pod wachulo gowi nyaka sani. Ng'i contract mane Kibaki osign 1975 gi kambi mane iluongo ni Kenreb, American company, mane en bilion 1. Kane company no kane ose sign contract mane iwacho ni koro wagero factory Kenya ka kendo wa produce mbolea Kenya ka mwatimo nyaka export, kambi o collapse. To Kenya government ema no guarantee. 2013 ne wachako chulo gowino. Gowino ne en 1 billion. Ne wachako chule 30 years later 2.4 billion. Interest no akru mang'eny. Wakru mang'eny. Mano pod wan go. Uhuru Kibaki koro odonjo e loch. Kodonjo e loch en be wabedo gi scandal mar mbolea subsidy. Inyalo paro ndalo Kibaki. Aya, Uhuru bo ochako donjo. Ndalo Uhuru kendo be wachako bedo gi wach mar mbolea ni mane ineno ka Kiunjuri oriembe tich ma kok ong'e ni timo ang'owa ni tije rumo kaka CS mar agriculture. Uhuru noyawo factory moro mar mbolea mane gero. Nochungo mar Morocco. Ma be nokelonwa shida jo Morocco gi Shaharawi. Wach mar factory mane onego bed ni yaw Eldoret. Mane ni gi sign bas bang'e odogo timo ang'owa, odogo tamre kane mibadhi nitiere mane nitiere kinde kanyo. Bas koro kendo koro ero koro wan gi sirikand William Ruto. Mar William Ruto to koro ero wuok ang'aya. Wach mar fake fertilizer ni. Nikech nineno ka wachni nochako ng'ama nowuoyo mokwongo ne en CS mar agriculture, Linturi, mowacho ni we are a responsible government. Ma onge mbolea mwanyalo miyo jopiny, mbolea motimo ang'owa marach. Tok wachne no, KEBS owuok mowacho ni ooyo wamako bags 5,000 200 ma wayudo ka fake ma wasendiko wasechiwo karatese gi gimoro amora ne ODPP mondo ji otim ang'owa omaki mane giyudo kodhi e NCPB kata sani pok waneno ng'ama oter e court be pok wawinjo ng'ama otimo ang'owa mano omaki Dhoni nyoro ne nitiere ripode moko mane wach ni jomoko ma jo KEBS mane omaki. mano omaki to pok waneno pok wawinjo wanenogi. awinja Basto kane gik tarik 27 dwe mokadho tineno ka PS mar agriculture owacho ni kambi moro miluongo ni Ken koro ing'e ni sani to ginyisowa ni Ken to ne giwacho ni Ken Chemicals wadhi kaka jofwambo wachni? manyo Kipruto Rono nondiko statement ne tarik 20 dwe mokadho mowacho ni Ken Chemicals e kambi mane giyudo ka chiwo fake fertilizer ni. Kaka jofwambo ne wadhi manyo e migawo mar sirikal ni to Ken Chemicals ni ni kanye. Wayudo ka onge Ken Chemicals. Kampuni manitiere en Kel Chemicals mani Thika Town mar Wainde mosebet kanyo chakre 1975. Ma ok kata ni mbolea kende ma gitimo, gitimo nyaka water distillation, gitimo gik mang'eny kambini. Koro naneno ka barua manowuok mar ministry kendo mar agriculture tarik 5 dweni koro no norekebisha koro giluonge ni Ken Kel Chemicals manyiso ni koka ne gidhi manyiso ni kata mane gichungo cha ne gichungo kambi maonge koro sani ka koro giduogo gichungo kambi ma ging'eyo koro king'iyo wuoyo gi te mag sirikal tineno ka nitiere weche mok wachnwa ne giwacho ni wajumbe mag opposition ema wuondo jo Kenya ne giwacho ni jopur oyudo mbolea maber kaka jofwambo ne wadhi Baringo dong nomak bags Baringo wadhi Uasin Gishu nomak bags Uasin Gishu sani nineno ka Bungoma be ne giyudo bags 120 ma OCPD o confirm ni nochopo mar mbolea motimo ang'owa ma fake kidhi Central kuma be jopur nitiere miwinjo ka Rigathi Gachagua wacho ni mana matin kende Matin kende. 50% jopur makono bo oyudo mbolea ma fake ni to kae to sirikal pod wacho nang'owa ni onge mbolea motimo ang'owa ma fake fake. koro idogi penjri niya KEBS nyiche nitie kanye aya distributor ma en NCPB ne timo ang'o nikech samidhi uso ne japur mbolea ma japur duog mawachi ni mbolea mayudo ni fake to en nyaka gi receipt to waneno ka onge gima timo ang'owa gima timore to sirikal nincho wacho ni achiel kuom singro ma gin godo gi jo Kenya en food security to food security ni bro time nade miyo jopur mbolea manyalo miyo yuto magiyudo dhi malo sani en sama koth chwe kendo ji puro to ng'ata ng'ata ma japur miwuoyo godo nyisi ni mbolea moyudo en fake nyocha aneno kata mheshimiwa Peter Kaluma nondiko moketo nyaka receipt kowacho ni kata en nodhi onyiewo mbolea moyudo ka mbolea neno fake koro iyudo gipenjri niya sirikal wuoyo kama kendo giwacho niya ah, gik manitiere ber ministry nyocha owacho ni wan ne wakawo fertilizer te manyocha osedonjo bags madhi milion 7 to giwacho ni wang'iyo te wayudo ka ber koro sirikal to wacho ni ber to koni japur matiyo kode to wacho nang'owa ni rach kendo moko nineno kawacho ni giyudo mana kite mag fluorspar ei nini Kuonde mag fertilizer, miuso negi no koro kanye ma wantiere koro sirikal dwa konyo jo Kenya koso onge sirikal bade lach ka adieri nitiere jok manche nie e scandal ni sani no onego bed ni nyisowa ka en jo KEBS pile ginyisowa ga magior nyaka nying nyaka picha magiwacho ni magi e jomwa mako kendo gidhi e court sama kama kama sani wawacho nitie jomomaki wakia kata kiterogi e doho wakia ni gin ji adi momak go position gi en ang'o to ang'o mane gitimo koro ng'ama wuondowa en ng'a en sirikal en japur koso nang'o nikech jomolony kaka jo KEBS osewacho ni adieri nitiere kae gima rach Jo NCPB be osewacho ni gine mane wauso nitiere jopur moseywa. Japur matiyo kode osewacho. Koro kata kigolo josiasa oko, to nitiere kama adieri nitie, kata wan jofwambo no osenyiswa ni wan be watimo ang'o, wariambo. Okay. Weche pek kaendi. Ang'e ni koro agronomist mawinjowa, independent agronomist, wan nyaka gi government chemist, wan nyaka gi KEBS. NCPB ka bende wantiere kod jomochung' ne weche mag standards. Wan kama tek ahinya. Victor, ok adwa nwa gima jowetega osewacho nikech gini duogo yiengore kamoro achiel. Kik wi wil ni higa mokalo dwe mar 11 President William Ruto ne o approve supplementary budget omenda maromo bilion 8.25. Koro kanye kama gini chakore godo bilion 8 mano mane obedo approved ne wach mar subsidized fertilizer. To waduto wayie ni paro manyocha piny owacho ni godo mar duoko ne jopur pek kata nengo pur ncha kuom kelo mbolea ne en paro maber, Victor. Nikech ing'eyo ni kanyo indala kaka koro ncha ne andala kaka ncha wandala e gweng'ni, ing'iyo ni pek mar pur kata gima miyo nengo cham dhi malo en nengo pur. Nikech ka in gi puodho to sama kine ichak puro puodho ni michak iyore ma samoro machalo gi puothe madala kata ing'eyo ni samoro ipuro gi rwedhi. Sani mondo mi pur dichiel en ka ng'ato biro gi rwedhi moko 4, pur dichiel kende en chiegni siling 2,000. In gi puodho ma samoro itiyo gi siling 10,000. Mano kwa kawo average puothe matindo, nikech thoth joma winjowa kaluo gin jok man gi puothe matindo. Kaeto ichaki ikawie sani bando kende kata oduma paket achiel cha ne en chiegni 900, 1,000 kaluwore gi kama inyiewe. Mano ichaki iketo, in gi puodho ma samoro ichaki ikawo mana gimoro siling 5,000. Ichaki imedie mbolea cha, ka ichaki imedie nengo mbolea. Koro iyudo ka paro mancha piny owacho biro godo mar duoko mar subsidize mbolea ne en gima ne miyo jopur fung'ruok matin. Nikech Victor ing'iyo ni puothe mang'eny nindo kaluo ok komga nikech nengo mbolea. Mbolea ni iyudo ka samoro otamo kata mana dayo moro, otamo kata mana miyo moro, nikech king'iyo to pek manyo jonyuol ni godo kuom sani manye gitero nyithindo sikul, ma bende nyithindo oriembi oketi e kor kaluwore ni piny owacho ncha nodeko wach mancha wawuoye jumbe 3 mokalo. Ting'iyo ka iyudo ni idhi ing'wenyo pesa mane onego bed ni inyiewo godo mbolea cha, idhi ichulo godo fees. Koro ka piny owacho no obiro gi paro mar ni moe gi subsidize mbolea ni ne en fung'ruok maduong'. Ncha ne en paro maber, kendo aparo ni piny owacho mar William Ruto mana kaka ncha wawacho chien kacha ncha ne gilose maber, ne achiel kuom gik momiyo nengo mogo dok piny en ni nikech wach mar subsidized fertilizer ni. To kaka rigi ji wuoye, taparo ni dine obed mariek to dinyo oumo dhoge. Gachagua do oumo dhoge kendo de ok owuoye wachni kata matin. Miye microphone. Dhoge nokier. Dhoge Jay biro wacho ni dhoge okierga. Senior Jay biro nyisi ni rigi ji dhoge okierga. Aparo ni mano kit dhoge ma sani king'iyo kata mana siasa madhi nyime koka jomoko temo umo dhoge kaluwore gi weche moko mane owacho chien kacha moteno Kenyatta family mok wadwa donje sani. To wach mbolea ni to nonego ng'ato um dhoge. Kendo nonego twe twe dhoge go tamba kabisa mathung'e ma kik owuo nikech gimowacho ni sama ineno kokiero dhoge malich kama en kendo yawo dhoge te to nitiere japur kendo japiny manyonyiewo mbolea kendo tang'o ni mbolea ni galagala. Tiwinjo ka ng'ama nie sirikal e level mar rang'iny mar deputy president nyalo wacho ni kata kanisa bende nitiere ng'ur moko ma kata chwaki to ok chiegi. Mano e highest level of irresponsibility. Donge samoro wacha wacha plainly niya ni wawene jolony experts mondo determine whether ni ma en fake fertilizer or substandard or adulterated. Victor, we loso gini, we loso gini, kaw gini kaka Rigathi Gachagua wache. Rigathi Gachagua owacho kacha maber ni kanisa ka kanisa nitiere ji maber mang'eny, ni mbolea ni thothne ber, mak mana achiel ji achiel achiel moko mane nigi gini. Mae pogore nikech dinyocha mae e gima timore to PS e migawo mar pur dinyocha nokondiko barua ne NCPB mondo ochung mbolea cha kik dhi ne jopiny. To mae Gimomiyo ineno Victor gini Nikech gini wawuoye- mbolea ka mbolea nigi gima iluongo ni lot number. Yes. Gi distribution ginene documents ka manyiso ni lot ma kamagi ema obedo condemned kik tergi e chiro. Kik tergi e chiro. Gima miyo gini bedo malit Victor, kapod ok obedo ni malit to winje kama. An osebedo malit ajapondo machielo. Winje kama. Apenje penje mondo agomb ng'eyo Ing'e matut. ni Rigathi ok bi luongo koth mondo ochak ochwe kendo. Sa kalo mar komo. Ming'e ni cham kata ikomo mana juma achiel to ok oti, kidok luomo cham, cham moluomo ok tim ga maber nyaka nene. Mar ariyo, ibiro yudo ka chemical ni kodhi okete to nitie effect ma samoro jolony mag pur biro nyisowa. Miyudo ka ok wang'eyo ni acidity kata alkalinity level mare ne chalo nade e lowo. Koro kata sirikal chak chiw mbolea moro maber, kech bende ok giwacho ni jok manyocha nyiewo maracha koro dhu kaw maber nono. Mano gima onego bed ni sirikal kuongo take responsibility mokwongo ni a joma nokawo maracha koro wamiyou maber ni no Nono. nono. Mano ok gitimo. Itumbi Tiende ni- nowacho ni miyauru receipt mondo aduoknu, but Itumbi en ng'a e sirikal. Nopenjo kanyo, Itumbi ok wanyal nopenjo kata kanyo mana ka lose wan kaka kode to wanene. onge ng'ama nodwoke, onge ng'ama nomiye receipt kanyo. Nikech en onge gi portfolio e sirikal. Yes. En osiepa to kata kaka wanene ka ok wanyal kata mana loso e ng'ama iluongo ni Itumbi. Owacho ni en kaka idhi ka Nikech mae gima hinyo jopiny Victor. Sama ineno isekomo Victor, nitiere joma ne ichulo mane okomo ni kanyo. Nitiere bando cha, kodhi mane inyiewo cha. En ing'e ni odhi nono. Sa bende odhi nono nikech chuno ni to koro idhi yoro kendo ekichak ikom kendo. Koth dhi nikech pur en nitiere gima iluongo ni timing. Sama itimo timing tiende ni nineno tarik ma owinjo bed ni ikome. Kiyudo ka koro gini osebagi tiende ni jumbe ariyo adek osedhi. Magi gik ma koro miyo kech biro kayo jopiny. To wachak aduoke kama ne Ken Yienge Victor. Mae en tuk mibadhi. Gima dhi mbele kaeni. Mae e golden bag moro machielo. Mae aguch mula. Madhi nyime kae. Mae e COVID billionaires moro ma koro ma to biro fertilizer billionaire. Mbolea billionaires mane ni ka. Erokamano. Gima miyo Victor kapok ing'ada en niya, gini dinyocha piny owacho kae lake to de koro nitie joma nie od ang'ech nyaka sama iwinjo wawuoyeni to gini chalo gima jok manyocha chamo nyodho mo mbolea ni jodhi omieno godo lew jodito. Koro ing'e ni ka gisedhi gikawo remb mbolea ni gimieno godo, koro ineno ka jogi dwanyore mana kama e. Koro mano emomiyo iwinjo ka Rigiji gini wuoye, minister wuoye ng'ato ka ng'ato nikech minister mar pur ema ne okwongo wacho ni mbolea ler. Bang'e ochako duogo kowacho nang'o? Ni nitiere tugo madhi nyime ka. Koro aparo ni Victor gima dhi mbele ka e mondo mi mbolea wuog kata mana e NCPB mar piny owacho mano obede stored. Ere kama ne intelligence nitiere? Ere kama nyo DCI nitiere? Jogi te gi migawo mar obila gi migawo mar rit ok inyal wacho ni ne gikia gima dhi mbele. Mae en tugo mar mibadhi, otug gi jopiny, emomiyo jok motimo gini nyaka take responsibility mar dwanyo gima nyocha William Ruto ochako maber mar konyo jopiny. Erokamano jokanyanam, weche thoth kaendi to sa bende aneno kama wawang'o ka. Ang'e ni weche mag siasa bende nyaka wandim ka kaluwore koda yiero ma ochan tim mar kor gwenge mag duond buche ariyo UDA kod ODM. Weche mag mbolea John Allan Namu nyocha olieko ne komiti mar pur e bunge mar piny Kenya ni obro nyenyo e lela nying josiasa moko mag ntiere e sirikal gi mantiere opposition manie ng'e wachni nyakwar Mgajwang'. Kaka pile kaka Fred wache, dobed ni en gima Emma Jalamo jathum nowacho ni otug kodwa tumecheswa koso nang'o. Mago te wanaket tenge. To gie sani nyakwar Mgajwang', weche mag yiero mar kor gwenge mag duond buche mag siasa neno ka gima odhi bedo rapim mapek ne chia mag duond buche ariyo madongo mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto nyocha ochuo bura maduong' mar NGC mar party mar UDA eka bang'e jagoro margi Cleophas Malala ne ogolo ote mane odieko ni tarik 26 gichano timo dwene gichano timo yiero mar kor gwenge mar yiero party officials. Gie sani thoth officials mag party mar UDA tiyo e yor kojolo. Kumachielo bende ODM kokalo kuom bura mane ochuo e kom kod jatende Central Management Committee bende ne ong'ado wach matimo yiero margi tarik 27 mar dwe mar ang'wen higani. Neno ka gima dho wagunda okete ni odhi bedo litmus test ne duond buche mag siasa. ODM noteme higni 10 mokalo chien mane depe nogwe mane waneno yawuoyi mabede gi dong ma korgi dongo dongo men in black. Men in black. Yes. Kasarani. Kasarani. Ma dhi bedo round 2 koso? Odhi bedo mager. Ing'e ni gini BOJ adieri mantiere ni ODM gi UDA ni kama tek kabisa. Iluongo ni iwacho ni gin e catch 22. It's going to be a litmus test. Nikech kanyo chineno ODM nochoro yiero ni. UDA be nochoro yiero ni ne gichoro nang'o? UDA mokwongo ne nitiere nyaka barruok e chama. Mane ineno ka jo jok mane nitiere e chama nosechung' mantie kombe mane ji osepogore mamalo kapok wadoge mapiny kama gichako gi mapiny ka gidwa test ni to gin nade. Ni neno ka jo Central nodhi moketo ultimatum monyiso William Ruto ni mokwongo nikech king'iyo chama mar UDA katiba margi to wacho ni deputy party leader gin gi ji adi? Ariyo. To ne giwacho ni nikech Rigathi Gachagua e deputy president nyaka bed ni komno en komb ng'at adi? Ng'at achiel, ok riwe. To nyaka obed ni en mar Rigathi Gachagua. Mar ariyo ne giketo wach mar secretary general ma sani omak gi Cleophas Malala mane iwacho maber ni on acting capacity. Ne giwacho ni komno be nyaka dhi central. Ma komni giwacho ni nyaka bed mar Ndindi Nyoro. Kendo kidhi e chairperson be ineno ka be pod ni Mount Kenya East. Cecil Mbarire emokawe acting to gidwa ni ng'ato en emobed confirmed. Line up nitie manosewuok mar Mount Kenya East gi Lower Eastern. Mane gisepogore kaka kombe ni dhi tim ang'owa kombe mamalo gi mapiny. Koro ing'e ni sani be nitiere ywaruok kwanza mar UDA ni to nitiere UDA owuon to nitiere Kenya Kwanza Alliance. Ma iye ka be ginyiso jo Kenya Kwanza Alliance ni outfits manitiere ka mondo dissolve odonje UDA. Manyiso ni gimbe ka gidonje UDA kata ka gidhi e grassroots ka gimbe gibiro dwaro ni mondo gibed gi kombe. Nikech ka dieri an ka dissolve chamana ere ka gima idhi miya abiro donjo kanyo ni an koro awacho ni an mana jachama koso an be abiro dwaro position mantie. Koro William ncho injo kosiko kowacho ni ka obiro biro 2027 UDA biro bedo the party of choice. Manyiso ni ji te nyaka bed e umbrella achiel. Ting'e ni piny ka matek, ing'e ni ji ng'iyo ga ni malo kacha cha gin kombe matin mopogore. Ndiyo gin kombe matin, lakini ka grassroot ka ok strong, kionge support e grassroot ka, to onge kaka malo kucho idhi mako matek. Emomiyo ineno ka nche Malala ne dhi around Kenya ka katimo mass recruitment mar ji e UDA. To sani nitiere jok mibiro winjo ni planted. Jok mibiro yudo ni oyier kanyo mok jo chama but planted nikech nitiere jok mang'iyo kanye malo ka. To gino kopogore gi ODM. ODM be mare be elections mar grassroot ni ok dhi bedo abeda elections ayanga. Mae biro bedo even worse nikech sani koro nitiere weche ariyo. Nitie succession politics, nitiere be ng'iyo ni to grassroot nini biro bedo strong nikech ka dibed ni migosi Raila Odinga oyudo kom maduong' mar AU Commission chair cha. To manyiso ni ka dibed ni e equation mar 2027 obiro bet ka onge. To jowa mosiko ni baba ting'o bada malo. Bro nyaka koro gidhi mondo gigore piny ka. Omiyo grassroot ni e kama mae dhi bedo foundation margi. Jok mikelo ema biro support malo kachacha. Koro ibiro yudo ka grassroot ni ema dhi bede matek moingo yiero ma wane wawacho mamalo manineno mar Kasarani 10 years ago. Erokamano. Nyakwar Mwajwang', wabro gonyo joma winjowa kokalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM kaluwore koda ote ma wan go ka otenore kod chenro mar pith gi pur ma ikelonwa kod Fredi Janam. Watimo mos kendo wakwa ng'uono. Kata kamano ka inyalo yudo thuolo mar nenowa achiel kachiel e Ramogi TV to in kare nikech mbaka ni nyaka watieke kaachiel kod bende YouTube gi Facebook Live. Watimo mos makende, wakwa ng'uono. Wan gi geno ni kata mana juma mabiro wanatim mabere moloyo kaka watime kawuono ni to ng'uon mana kodwa. Ken, en kinde mar loso kata ketho, riwo kata pogo ne duond buche ariyo madongo gi. Mane mitne nikech ahinya to UDA ing'e ni ma dhi bedo rapim negi ahinya nikech ing'e ni ODM osebedo ka yudo tonge mabitho bitho mara onge demokrasia, mara un mana violent party. Apani UDA nigi kama tek nikech ing'e ni UDA sani nobedo ka nyako milaro nikech ne en e sirikal. Koro ji dwaro lemo madongo dongo madibed ni nitiere kuondego. Ji dwaro thuolo e iye kanyo. Kata ing'e ni ne giwuotho ahinya ma gindiko jokanyo mathoth. So jokanyo gi nitie jomoko mok odonjo adonja bedo jokanyo mag UDA. Ne gidonjo mondo gin bende gibile gimoro. Samoro ng'ato ne en jakom mar ODM e kar chung' od bura moro. To UDA noywaye mosoye kanyo. Ok obi biro kanyo ni koro ibiro tamori mok iyiere duoke leo manyicha ne entiere komachielo cha. Samoro ng'ato ne en jatend rawere moko e duond bura machielo, UDA noywaye mokele koni. Koro kochopo kinde yiero ni ng'ane nyaka dware leo moro marom gi mane entie cha, kata yude moro maduong' molo mano. Koro ang'e ni nitiere pek mabiro bedo ahinya kaluwore koda dwaro ma ji nitiere godo e duond buchegi. To gima ne Roslyn osewacho ni yiero mag duond buchegi ing'iyo gi bende kaka yo ma idhi ti godo e ng'iyo ni to siasa nyalo biro chalo nade kochomo yiero maduong' mabiro. Ji go kwano ma mbele cha. Ji go kwano ma mbele. Okay. Koro ng'e ni mano achiel kuom pek dhi bedo ahinya, duond buche madhi bedo gi pek ahinya en ODM. Nikech ng'e ni koro sani wang'iyo weche mathoth ahinya king'iyo ni Raila Odinga menyo biro mako leo machielo, mano mar riwruok mar tend pinje Afrika. Koro fuok madhi bedo kanyo mosebedo kwa goye mbaka kinde mokalo cha. Fuogni achiel kuom yore midhi ne kaka inyalo chak dine godo en kokalo kuom yiero mag duond bura mar ODM, nikech kae mosebedo ogai kuom thuolo malach kendo osebedo kaka gari motiyo godo e chwalo agenda mag siasa mage. Okay. Koro ang'e ni lemo machalo mar ogai, mar jalup ogai, lemo machalo mar jakom gi jagoro maduong' mar ODM. Lemo machalo mag jotelo mag counties mopogore opogore, motelo mag kuonde chung' ute bura. Magi dhi bedo kod pek nikech king'iyo ni samoro kiwacho ni ting'o bat ok dhi bedo ka nitiere kinde mabiro. Nyisi ni samoro gavana nyalo dwaro ni mondo koro en bende obede kod mbi moro motegno. Makata koro en makiny obede gi ngufu mar ting'o bad joma chung' e county mage. Samoro jaod bura moro, ng'ama laro kom od bura nyalo dwaro ni en koro obede kod mbi maduong' mondo obede kod yot ma samoro kotiko moro dibed ni obedo marach. To en machiegni kod otiko cha molo ng'at machielo maonge ei ofis. Koro wantiere kod weche mathoth madhi bedo e iye ka, to samoro gweruok dibed ni nyalo bedie. To ber kwa wacho ni nyalo bedie mondo ji oikre mondo kik bedi. Nikech kwa wuondore ni wadino itwa ni ywaruok ok bi bede, to wanyalo po ka koro biro muomowa ka koro chopo sa ma olokre yiero moro marach manyalo kelo koda ka hinyruok mar ji kata hinyruok mar siasa ma kinde mabiro. Erokamano. Wachni en wach matut ahinya, watimo mos kuom theche athecha. Chuno wacho ni nikech sa nyakoro Mogajwang', watimo mos makende. Governor, mapiyo piyo, wach mar yiero mar kor gwenge maduong' buche ariyo mag siasa gi. Hinyruok dhi wuok. Mana kaka Ken temo leng'o hinyruok. Ken temo ni hinyruok idhi leng', to onge yo midhi leng' godo hinyruok. Hinyruok dhi wuok. Kendo dhi bedo hinyruok malach. To mokwongo aparo ni king'iyo duond buche ariyo gi, nikech kuom sani gin e duond buche ma humbegi lach ahinya pacho kae. Kizungu wacho ni dominant political parties kata outfits kuom sama wawuoyeni. Aparo ni duond buche gi te gidhi e yiero e sama seche ok ber negi duto te. To ahinya duond bura mar ODM dhi e yiero ni sama sa rach negi e moloyo kata gik moko ok berie moloyo. Gima miyo gik moko ok berie moloyo en ni wuok mar jakom kadhi Ethiopia, ka jakom dhi AU Commission, wuok ne weyo gap mane onego bed ni ikuong idino mondi eka gidhi e yiero. Mar ariyo, gima miyo gini keto ODM kama rach ni succession politics ma nyara Rawila ne wacho cha. Koro ing'e ni gidhi mane onego bed ni gikuong gidino bugni mantiere, nikech nitiere ywaruok, to yiero kidhiye ok idhi sama ywaruok nitie, nikech odhi medo ywaruok bedo malach. Mar ariyo kata mar adek mamiyo ODM kapok abiro e Kenya Kwanza, ODM dhi e yiero ni sama rach en onge mar omenda. Victor, yiero gi dwaro omenda. To nyocha nineno ka kuku mar ODM cha ne owuok oko kendo giwacho ni piny owacho josediyo gi kendo ok osechiwo negi omenda mar political parties funds cha. Ting'eyo ni yiero gi gikawo gikawo millions malach mondo mi gibed conducted. Koro mae ma samoro ka omenda ni ok giyudo to nyalo biro duoko gi e consensus. Ema biro duoko gi mondo gigi koro idok losi e boardroom, kata koro idok los gi e gwenge ma samoro ng'ato neno ni mae line up na to mae maloso. Koro bedo sama ineno ma hinyo gi to UDA nigo omenda kocha. Gimachielo ma mae miyo bedo negi matek en ni ODM nyocha ne pod ok obedo piny ma gitieko mirima gadhonde ma nyocha nitiere. Emomiyo ineno ka nitie jok mosebedo okinyi godhiambo ka wuok e ODM kendo dhi e UDA. To pod ji medo wuok. Ok itim yiero seche ma lit gi po nitie. ODM pod ok ogore peksen ma ginwang'o ni to jogi mosebet ka wuok king'iyo Muron kocha nineno ka Ngira Yiecho Lweny owuok, king'iyo dhano wuok kamano, onego bed ni gikuong gibedo piny. Kabiro e UDA, aparo ni UDA kinde gi dwa bedo ni timing mar gini momiyo gin nyaka gitim mana margi ni sani. Ineno ka nitiere mutni e UDA ahinya Central. To ok onego bed ni girite manyaka weche dhi marach eka gidhi. Koro aparo ni gin to gidwa time sama bet berie matin mondo mi gikal godo. Mar ariyo en ni king'iyo omenda tiyudo ka UDA kaka duond bura manie telo gin gi advantage nikech gin gomenda. Koro gin kata ka gidhi tineno ka komachielo gidiyo ODM mondo mi kik gimi omenda to gin gomenda mana kaka ncha wacho ni en tuk pesa cha nikech ji nie chiro. Sani bende eminyiewe ma iyudo ka nitie samoro dhiang' ma Transfer window mar jotugo. En transfer window mar jotugo. Gimachielo ma bende miyo gini bedo maber ne UDA en lwasi maber ma wanyalo wacho ni nie kind Jakom to gi William Ruto. Nikech dinyocha bed ni gik moko nitiere ma en guok gapuoyo kaka nyicha nitiere cha to nyo bedo matek. Sani koro ing'e ni UDA nie lwasi maber kaluo ma ahinya ahinya kaluo kwa wacho kaluo nikech joluo ema winjowa. Kaluo nikech ginyalo usie sera margi. Sani ginyalo chung'i ma gimbe gidhi e liel ka en biro koni ma gikel kombe kendo gikel tent miyudo ka liend UDA en mar UDA ginyalo usie sera margi. Koro miyo e kinde ni ahinya kaluo en timing maber. To mogik en ni gini dhi chiwo alternative ne jok ma samoro ok omor koni mondo ring chon. Nikech ing'eyo ni kopogore gi political party nominations ma samoro bedo ga machiegni ahinya to jasiasa osego kwan moneno ni a kae aonge future. Koro ng'at moseneno ka onge future ODM yotne nikech yotne mondo mi otim ang'o? Oring odhi e UDA kata oa e UDA odhi e ODM ka samoro lek mane en godo mane ogole e ODM kodhi e UDA oyudo ka kucho bochako okete kure tielo. Taparo ni king'iyo overally king'iyo overally to UDA nie UDA nie in emiwacho ma kik idhiye gi Jaka Kimbo osiepa to mano bende en adier Demokrasia. ok en kende nikech osedonjo e siasa nyaka koro be wagoye ga wiye. Koro Victor mogik en ni king'iyo party ariyogi tiyudo ka UDA nigi advantage mar dhi e yiero sani maloyo ODM nikech gik makwanogo. Erokamano ahinya. Jomadongo kawuono kabi miyo thuolo mar wacho wach mogik nikech iparna ka ni wasehadho sa Wahadho. saa 4 okalo kod dakika 1 mar okinyi ma kawuono. Wan wane ni to jochiende manochieno ODM higni machien mag Men in Black ka gibiro chier kendo duogo kendo e yiero mar kor gwenge koso nang'o? To rapim mar demokrasia moloyo to ne UDA dhi bedo nade e yiero mar kor gwenge Nyakwar Mgajwang'? To dibed ni dhi bedo kinde mar keyo ne japiny nikech en tuk pesa neno ka gima aluf ji ok nyal pogo koso dhi bedo nade? Wanaket wang'wa Nyakwar Mgajwang' nikech pesa nyaka ti. Aluf ok wil. Tiyo kode phone, midog gi change. Nyakwar Mgajwang' wiki kwil ni Ramogi FM gi Ramogi TV pod oiko ni chenro mag twak mopogore opogore mar go mbaka gi jolony gi ji mopogore opogore mar poro weche mamulo ngima jopiny. Ka ok kamano bedo kod odiochieng' maber. Ma ne en chenro ma kaka waneno. Riti ma kawuono ilo producer marwa Ken Muga ma bende wan go ka kaachiel kod jowetewa Roslyn Obala gi Fred Alan Obiero be nitie kanyo, Simfros Okinda, Jael Lieta nitie kanyo kaachiel kod Nyaji Monyuongo, producers mekwa Bob Obado kaachiel kod Pilipo Jamigori County gi technical crew mangima, jogo picha, joma nitie TX, ero kamano maduong' ahinya. To maduong' moloyo in japiny mikawo thuolo mari mar nenowa kendo chiko iti kiwinjowa kokalo kuom Ramogi FM. Riti ma kawuono, ng'uono mar Nyasaye obed kodu. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. An Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi jong kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwatime mana kama. Kite mana ngoma wake nyinga en Papa Vic wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga twak mar rameny piny. Kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi jong kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Tich abich nyaka romo gi jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana ngoma wake nyinga en Papa Vic wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timo nu ma gima abiro timo ok notimo jo Kenya bu oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi ma duonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa adek otieno. Kik bai. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama, ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Mit. Puonj maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa ariyo okinyi. Mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penj ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayou ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi. E Ramogi TV. Oh no, I Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Machiegni Alice, penj laktar. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, Weche ne dong' mathoth. Runa nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakoromo gi jwang' machiegni wantiere kodi kaachiel kachiel wabedani kod ng'eyo ni chal mag thieth gin magi chenro mar mbako romo kawuono tarik 8 dwe mar 4 higa mar 2024. Watwak kae nyakoromo gi jwang' ka ng'anyo mag lakteche tinende ochopo ndalo mare kata odiochienge mar 26. Tiende nang'o ka ng'anyo ma kamae podhi nyime pacho kaka lakteche bende oramo ne gik mathoth adieri podi adieri nosebedo kacha katimore. Bed koda nyaka giko adhi bedo kata e chenro mar mbako romo. Nyinga Cleophas Luoch, jakisumo kanyakwar ma okew nyaka Chisango, arwakni machiegni. E weche mathoth mantie kar ka nyakwar mogi joma dabedo kae ka waluonu achiel kachiel, mano moting'o koda ka twak ma jatend piny Kenya ochiwo odiochieng' manyoro kane entiere e kaunti ma Uasin Gishu boma Eldoret. Noramo kanyo kendo kono oganda ni onge pesa kendo ji onego dak kaluwore kod gigi ma opogore opogore kaka ngima gi nyalo bedo ni nitiere. Jochiw thieth bende osechiwo twak margi kendo gisechiwo bwok magi mathoth ahinya. Kawuono antiere kae kod jakom mar KMPDU, riwruok mag lakteche mantiere Nyanza. Mano ka wantiere kod okinyi ma kawuono ma Daktari Steve Ndong'a entiere kodwa kowuok e studio ma Kisumu. Wadhi tudre kode achiel kachiel e kinde mantie sani. To motelo ne mano, nitie sigana moiknwa ka kod jafwambo wadwa Judith Omondi madwa ni mondo mi olernwa ne mathoth kotenore kod gino ma jatend piny Kenya owacho odiochieng' manyoro, kaeto bang'e ang' wadonje twak. Gikone to jatend piny Kenya William Ruto ogolo pache e ng'anyo mar lakteche ma osebedo ka dhi nyime pacho ka kuom ndalo 24 ma okalo. Ruto mane loso e kanisa mar AIC bade ma Eldoret olero ni sirikal onge kod omenda machano medo lakteche kaluwore ni Kenya yware kod pek mar chulo gope. We cannot continue to spend the money we don't have. And I am telling our friends, the doctors, that we mind about them, we value the service they give to our nation, but we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. Kwayo mar Ruto mondo mi lakteche oyie omenda ma piny owacho miyogi okwed kod jaod bura ma Matungulu Stephen Mule makoni piny owacho mar Kenya Kwanza choko osuru mathoth koa kuom jopiny kendo lakteche ok owinjo yombe tol ne dwaro ma gisebedo ka gikwayo. This government is collecting more taxes. Wanakata mpaka machifu nyumba ambao hawajui watainunua mwaka gani. Housing levy. Yet you don't want to pay the doctor. Hii maisha imekuwa ngumu kwa sababu ya utapeli wa uongozi. Mheshimiwa Ruto ulisapotiwa na kanisa 100% wakisema utatuendesha vizuri. Mule bende koni piny owacho mariek yie dolore mondo mi ores joge ma nyaka sani wito ngimagi nikech onge mar jochiw thieth e ute thieth. Naenda hapa Katangini kwa my neighbor kuzika mtoto wa less than 10 years. Mtoto alipelekwa hospitali Kenyatta, madaktari wamegoma, damu imeteremka kutoka mahali inafaa ikafika 4, hakuona mtu wa kumsaidia, ametuacha. Ni uchungu. Hao wazazi walipoitwa mtoto ameachwa, and I want to say this without fear of contradiction, mahali walienda kupata mtoto wao walipata more than 30 babies who died the previous night. E kaunti ma Nakuru, Gilgil, jotuo oyudo fuong'ruok bang' riwruoge ma ok mag piny owacho bago thieth manono ma gikoni okonyogi. Tumeenda Nakuru kutafuta matibabu, hakuna, huwezi pata daktari, ni shida tu, lakini ile siku ya leo tumepata nafuu, kwa maana tumepata madawa, tumepata madaktari, wamesaidia sisi sana. Ngoma ya madaktari imetupeleka vibaya, kwa sababu hata watu wengine wetu wamesha kufa, na tunafurahia kwa hii matibabu kwa sababu imekuja kutuokolea. Riwruok mar KMPDU bende ogolo oboke malero ni ok gibi kethni kata bed ni yo ma giyiero mar ng'anyo ok yot. E oboke mar KMPDU, gikoni doho ne omiyogi ndalo 14 mar twak kod piny owacho ka nyaka sani pok giyudo luong moro amora mar bedo e twak. Tich ariyo mar tarik 9 gichano bago ng'anyo maduong' e chuny boma ma Nairobi mar sundo piny owacho mondo ochop dwachgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Mano sigana mokelo kanyo kod Judith Omondi, erokamano ahinya. Antie gi wenda Sekoni, jakom mar KMPDU bade ma Nyanza, Dr. Kata mano Daktari Steve Ndonga. Oyawre ahinya e kaunti ma Kisumu chiwo yo machal nade ka iwinjo achiel kachiel nyaka sani. Jatend piny Kenya oramo ni onge omenda ne lakteche machiegni. Diwachi ang'o kotenore kod wach mawuok kuom jatend piny Kenya nyaka sani jal mane wuoyogo juma mokalo kata nondiko oboke ka wuorone ero koro oyudo duoko odiochieng' manyoro machiegni daktari. Erokamano kuom rwaka e piny Ramogi. An iluonga ni Dr. Onyango Ndong'a. An e chairman mar KMPDU Nyanza. To asewinjo ki ipakori ni ia Nyakach, aja Nyakach Koguta. To mano nyiso ni an very much a citizen mar Kisumu. To ng'anyo mar dakteche ma dhi mbele ni inya kaka common mwananchi. For the very first time e Kenya ka wan gi ng'anyo mar dakteche ma ok dwa medo msahara. For the first time wan gi ng'anyo mar dakteche madwaro ni an agreement that was reached in 2017 mondo obed implemented. For the very first time in this country wan gi ng'anyo madwaro ni dakteche omede osiptal. To mago dakteche ma waluongo ni interns. Nitie misinformation mar ma apani joma advice president omiye. Mano en the misadvice en ni dakteche matiyo kaka interns gin students ma are only paid stipend. That is not right. Kidhi osiptal, daktari midhi yudo mokwongo e OPD kacha kata e ward kacha gotieno during lunch hour, mano e daktari miluongo ni intern. For a very long time, medicine ipuonjo gi gima waluongo ni tutelage. Mano nyiso ni daktari luwo daktari maduong' for a number of years mondo oyud experience on the ground. Daktari no ok en student, oseyudo teaching from the university. Koro obiro e osiptal mondo ochak tich, lakini tijni nyaka obed supervised. Koro ng'ado mshahara, and that is the main thing. Ng'ado mshahara mar intern doctor from 150 to almost 79 minus taxes is not legal. Is a contravention of international labor laws. So it is very sad sama wan gi president manyisowa ni just accept a more than 70% cut in your pay nikech wadwa live within our means. Adwa bring your attention to Gazette notice mar 23rd of August, oh, 9th of August 2023. Gazette notice of 9th August 2023 showed that from all the way from the president to member of the county assembly, yudo increment in salary of up to 14%. Also, adwa bring your attention to gazette articles manyiso kaka government osebedo ka tiyo gi pesa marach. There's a statement ma wan go sani mawacho ni why is it that sama essential workers, mano dakteche, nurses and clinical officer, dwaro ni omigi wa implement CBA mane wa sign 2017, to president wacho ni oh, oyo sani wadwa live within our means. Lakini sama politicians, which for us we think is very bloated, dwaro ni mondo omedgi pesa, onge kata ng'anyo, there is no even public participation. Waneno mana gazette notice mowuok manyiso ni within the next one year wadhi bedo gi 14% increment. Bear in mind, mano just one year ago, government, or rather politicians, noketo 7 billion shillings mar cushion themselves from inflation and the taxes ma president and the very same parliament or pass. So wacho ni wabede wa live within our means is not right. Living within our means does not only mean ni dakteche koro ong'ad pesa gi. To Davji Atela owacho ni doctors will not be used as a scapegoat mar wage bill. Doctors gin assets of the country. Okinya wuothe boma tiyud ni nitie an army officer that is not working. Okinya wuothe boma tiyud police officer maonge tich. Nikech those are very critical aspects of the economy. Health, education, and security are the pillars of an economy. To ka wayudo ni serikal ketho this one pillar mar health, nyiso ni we are not headed in the right direction. Sama wan gi dakteche mosebedo trained to wuotho e streets without employment, that is dangerous for our employment. It is a waste of resources. Train daktari achiel kawo 7 years and cost you almost 10 million shillings. Why should we have 4,000 doctors e streets ma ok ti? That is the first question. The second question, in gi asset that earns you most of your revenue. King'iyo all counties manie Nyanza kae, health is the highest revenue earner. Some counties will even boast that health is 50% of their revenue. Does it not make sense ka wakawo pesa wa to wachulo appropriately? Ok awach ni omedwa pesa more than everybody else. Ok wadwa ni mondo we get paid more than the president. Gima wadwaro ni why don't we get paid appropriately according to the CBA? CBA was negotiated by the government and the union. To kanyo To sama wa tumefikia makubaliano, it is only fair that the government fulfills his or her part. Daktari Onyango Ndong'a, ilere yo makare. To bende ka warango kata higa mar 2017, kama winjruok ma kama bende koro ne ochope bang' ng'anyo manokawo ndalo 100. Utieko ng'anyo mane kawo ndalo 100, sani ng'anyo ma sani osedonjo e odiochienge mar 26. Jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta ne oyiere kod wechegi mag medo osara mag lakteche e kidienje mopogore opogore. To kirango mano mar health risk allowance kaachiel koda ka call allowance, mano nitie kata kod omenda mopogore opogore kaluwore kod kidienje ma opogore opogore mago mag tich. Nitie senior level, nitiere mid level, mana kama gintiere kar kanyo, kata mid senior level bende, kama opoge osara machalo kamagi. Ng'anyo masani ma walose ni en ng'anyo ma hie hie twak dhi bedo ewi jopuonjre mag lakteche kata interns, koso gin medical officers gi, koso gin lakteche ma sani tiyo? To penjo mantie, kaka jatend piny wacho ni omenda maromo siling 70,000 ni nyalo romo kendo jok moko nyalo bedo kacha ka tiyo kode e yo makare, bende en gi ratiro mare mar wacho gima chalo kamae? To ka yangore sani, KMPDU kokalo e telo mare wacho ni datero ng'anyo ni e okang' moro machielo. En okang' mane ma ponono KMPDU nigi paro mar chwalo e ng'anyoni. Erokamano. Vita ma wan go sani ok en vit, ok wadhaw gi patients. Nikech patients gi gin our parents, our sisters, waonge kodgi gi dhaw. Vita ma wan go en dhaw mar KMPDU gi sirkal. Sirkal ma goes back on its words. Kata kineno election promises ma most of these politicians nomiyowa kaka campaign strategy. If a whole government nyalo go back on a CBA that is a legal document, what about election promises mane gimiyowa e streets ni wadhi loso economy double digits, wadhi timo 1 2 3? Economy iloso nade? Economy iloso sama pesa nitie e mfuko mar mwananchi, nikech mano miye power mar purchasing power. Now, is 70,000 enough for a worker? Adwa wacho ni for any work, for anyone maonge tich, yes, 70,000 is something. Lakini wan gi statutes ma dictate how we interact between the employer and the employee. Ok inyal chiewo kawuono gokinyi tiwacho ni, "Oh, atiyo gi pesa marach, koro chakre kiny adhi chuli 20,000 from maybe 5, from maybe 100,000." That does not work. It means sirkal ok luw laws of the country. To for all the other workers, kata wan, kata un mutie studio kamaeni, what does that show you? Does it mean that all the other employers dhi wacho ni, "Ah, ka dakteche noyie ni mond msara gi ong'ad by 90%, why can't we also do that?" That is a dangerous precedent ma President Ruto dwa keto. We will not encourage it, and actually we are saving him from embarrassment, nikech kochako kamae, all the other employers are going to follow suit. Tidhi neno ni teachers gidhi wacho ni teachers, "Oh, these teachers are paid too much. We need money for curtains, State House. Koro we wang'ad teachers about 20,000 shillings." And we will not accept it. Daktari. So the Erokamano. last, yes. Erokamano ahinya. We mondo idhi nyime, to ka idhi nyime kar kanyo nitiere okenge mopogore opogore. Sirkal osechiwo kata osechiwo omenda maromo bilion 2.4, mano mar neno ni lakteche mapuonjore kata interns okawo oboke maggi kendo gidonjo kuonde monego bed ni gichake tijegi ayanga. Ne wan kodgi ka juma mokalo, gin bende interns go ne giwacho ni ok gidog e tich nyaka ng'anyo ni rum kendo dwarogi ochop kare. Bilion 2.4 kane sirkal chiwe kaka ofa mantiere bang' tend William Ruto ng'ado osara ma onego bed ni imiyo jopuonjre gi kata interns, mano maromo atamalo 70. Oketou kama chal nade mano kama untiere kanyo kaka lakteche? Iwinjo kanyo bilion 2.4 ni kende mana kama entiere kanyo en moro manya wacho noromo, koso en mabor ahinya, koso mana achiel kuom gigo mane ok uyierugo? No, it is very dangerous mondo president or throw figures around. Nikech saming'iso the common mwananchi who is very poor ni we have set aside 2.4 billion. Mano pesa mang'eny, that is true. Lakini it is not within the budget. Kidwa ng'iewo mtoka, tin gi 100,000 shillings. 100,000 shillings en pesa mang'eny, especially for somebody who does not have money. But is it enough? Is it worth the car midwa ng'iewo? The gima lakteche ma jopuonjre timo is a lot. And it is their worth is there in the CBA. They are supposed to pay a certain amount ma wandikre e CBA. Koro, as the strike continues, nachako giwacho ni wan ok wadhaw gi patients. As the strike continues, wasebedo ka wa offer emergency services, kata emergency advice to the patients. As the strike continues, idhi neno ka kata emergency services go dhi chunowa ni mondo wa withdraw mondo serikal owinjwa. We are not at war with the patient. Lakini kaka gik moko dhi ni, waneno ka serikal pod ok winjwa. Nikech pod wakonyo the common mwananchi. Pod wayawo ICU. Pod watimo dialysis. We don't want our patients to die. Lakini kaka dhi kamae, dhi chunowa ni dakteche ma offer emergency services, our university lecturers, our consultants, kata private facilities, wadhi golo our services mondo kata those people who are rich could add their voice to this war. Erokamano daktari. Ada ne okaw yueyo masani. Ka wakaw yueyo, waduogo kod penjo mathoth. Kiwacho kanyo ni en sirkal ma oketo maino e choko osuru koso chwalo chenro mopogore opogore. En choko osuru kendo duoko piny osara ma oganda nitiere godo. Kiwacho ni en wage bill man malo, tiende nang'o ne dakteche mano kama nitie sani. To bende nitie geno ni winjruok dhi chopo, to mondo geno ni obedi en gik mage monego bed ni giketo kare. Wakaw yueyo masani. Ka waduogo wadhi nyime kod Daktari Onyango Ndong'a ma wantie godo e studio ma Kisumu. Wakaw yueyo masani. Asewacho ni nyathini to ok owinja. To sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamo ni, fear, Ang'o matimre? sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. Iseketho mwandu wuoro. The son must choose his path and his own legacy. Idwaro mondo ayier nang'o? Anto idwaro mondo ayier nang'o? Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Ere gik moko? Gikaw gite. Mager onge kaka itimo gigi. Watch the best content on the go only on Viusasa. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Beatrice Kweyu Otuya. Otuya. 50,000 ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya lipi? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipie watoto fee. Exactly. Waende shuleni, wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakule, wakunyweko chai, wakuleko mkate, wakule kari pamoja na nyama. Hii pia hapa ni gift hapa yako mami. Nimeshukuru sana. Nilichagua Sikiza tune star 4 87 star 3 hash. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Alice, penj laktar. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chando ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni Dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar Rameny Piny, saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikeloni gi Lydia Okeyo. Koro ngajong'o twak mar Rameny Piny. Chik bai. Nyakoro mogi jong waseduogo kendo mor marwa ni pod ikete kar kae chenro mar mbaka oromo ka wantiere kar kae mondo wawinj ane gigo matimore kuonde ma opogore opogore. Okinyi ma kawuono dabed ane gi rango ni nyaka sani gik mage matimore to nyaka sani wach mantiere jafwambo marwa Judith Omori nitiere oko e pap kanyo kendo oleronwa kar ka ni nitiere ng'anyo madhi nyime en ng'anyo mar clinical officers. Kawuono gintiere odiochieng'gi mar aboro mar ng'anyo kendo gino ma gidwaro bende giwacho ni gik mopogore opogore ma otenore kod ng'anyo mar higa achiel koda ka kwayo maggi gin mage. Gikwayo sirkal mondo mi omede nyaka ndiko jogi mosetiegore kendo nitiere kod lony mopogore opogore. Machielo bende wacho ni weche mag risk allowance bende mapok ochop kare. Mano giloso kanyachiel kachiel kod jofwambo. Okinyi ma kawuono George Gibore ma bende en jagoro maduong' mar jokuko kata clinical mano Kenya Union of Clinical Officers ma bende nie ng'anyo odiochieng' ma kawuono gintiere boma ma Nairobi kendo Judith Omondi luonwa wach ma kamano. Ka wayudo ang' wabed kode achiel kachiel mwane sigana ni nyaka sani osechopo kama chal nade. Kapok adhi ir Daktari Onyango Ndong'a ka en e studio ma Kisumu, nitiere ote moko mantiere kar ka madane mondo mi asom kaeto bang'e ang' aduog kod wendo mantiere kanyo e studio ma Kisumu mondo mi ang' akoni kachiel kachiel. E ote man ka Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni ng'anyo mar lakteche hinyo ordinary citizens. Jatend piny owe kuoyo marach omany kaka onyalo chopo dwach lakteche. Ochung wach mar affordable housing. Awinjo twak ka an umo ma jo umoja. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni in this modern world, piny masani weche mag thieth gin moko monego bed ni rango e yo makare. Ruto nyaka koro bed advised to discuss this issue with some decorum. Ero, owach ka sani ka gima rach otimore ne pacho kae kata jomahundu omonjowa e pacho ka, onya chalo nade? Mano ka entiere kae, kodwa ni nitie confrontation mamoko bende timore e pinje ma ok ochiw ranyisi kaka mar Russia kod mago mag the West, pinje mag jo wasunge mamalo Amerka kanyalo timore kendo kel kata lweny e kidieny machielo. Donge jolweny dhi bedo of no help kendo lakteche madhi bedo kanyo frontiers. Ero, Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Kanyada East. Ero kamano ahinya. Brother Wilberforce Otieno wacho ka ni asedonjo e chenro ke Usango wach weche lakteche kelo pek mang'eny ahinya ne jopiny. Penjna daktari weche adek kende. Daktari ero penjo nitiere kanyo ang' indiki piny kata ka ang' iparogi. Penjo mokwongo. Ang'o ma